buch mar Onyango. Nyakwar Ramogi Ajwang', okinyi ma kawuono waikoni weche mathoth. Bang' mae abobedo kakeloni weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet nitiere weche mopogore opogore ma gazet omiyo pek okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Gazet mar Daily Nation aneno koketo kae ni SHA equipment plan cartel like says House team. Mano en kotudore kod mano kamiti mar od bura mar Senate ma nyaka sani osechako penjo penjo ma koni kod kocha kotudore kod omenda mago mag bilionde ma kono nochiw ne kembe moko mar mondo mi ochiw kata ochwal gige thieth e ute thieth mopogore opogore e bwo okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund matiyo e bwo Social Health Authority. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abobedo ka lidhoni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet mar Daily Nation oketo weche mopogore opogore ka bende nitiere mano Nation Shopping Festival mano chakore ayanga ka koro inyiso jopiny kae ni odhi onyiew gik mopogore opogore ma giola kaluwore ni nengo ogore piny. Kopogore kod mano bende nitiere mano skunde moko ma koro idwaro mar mondo mi kik lor. Wang'e ni yande migawo mar somo e pacho kae ogolo chik mar mondo mi olor boarding sections mag moko kuom skunde e pacho kae. Aneno ka koro ondike kae ni lawmakers want order on schools closure lifted. Nitiere skunde madirom 348 ma migawo mar somo nowacho ni boarding sections maggi ok ochopo e rang'iny madwarore mago moket piny ne e migawo mar somo. Kata kamano, jood bura koro dwaro mar mondo mi migawo mar somo odog ane chien onon ane matut kotudore kod okang' kata chik ma kamano mane gigoyo. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' wabobedo ka walidhoni e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. The Standard nyakwar Ramogi Ajwang' to koro oketo kae ich wang' ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo. Oket kae ni Ruto's angry tone and new megaphones. Wang'eyo ni e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod ich wang' mathoth kotudore kod jogo makwedo chenro mage. Odiochieng' ma chieng' tich ariyo ne waneno ka koro wacho ni nyalo bedo ni nitiere chunje moko maricho manyalo bedo ni ema kwedo chenro mage kaluwore ni gin giwacho ni sirikal pok otimo gimoro amora. Ruto ne wacho ni jogo obed e chenro mano mar gero udi ma nengo gi oyweyo gikwedo. Weche mag okumba manyien mar thieth gikwedo. Gino manowacho ni onego bed ni ikwedo chunje ma kamago. Kata kamano, e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod ich wang' mathoth, nitiere jogo manitiere kweth mano kata duond bura mar ODM ma nyaka sani osewuok oko ka koro giwacho ni sirikal osebedo ka tiyo maber. Mano moriwo kanyo jatend migawo mochung' ne wechego mag kunyo mwandu mawuok e bwo lowo mano Hassan Joho kaachiel kod Junet Mohamed ma en jatend kweth manok e od bura. Gisebedo ka giwuok oko gigoyo debe ne sirikal kendo gisiro jatend piny Kenya William Ruto. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abobedo ka lidhoni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang'e to e twak mokwongo okinyi ma kawuono wabobedo ka watwak kotudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e paw siasa kaachiel kod sectors mamoko e pacho kae. E chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono wabobedo kwagoyo mbaka kotudore kod loro boarding sections mag moko kuom skunde pacho kae. Ang'e ni nyalo bedo ni nitiere jopuonjre masomo e skunde ma kamago ma koro nogol chik nonego bed ni iloro boarding sections ma kamago. Jopuonjre ma kamago onego bed ni iloso kodgi e yo machalo nade? To jonyuol manitiere kod nyithindgi e skunde mag boarding onego bed ni gitimo ang'o gi sani ma koro sirikal nosegolo chik nolor boarding sections mag skunde madirom 348. Abobedo kae kod jopuonja kaachiel kod jalony e weche mag somo mar mondo mi wago ane mbaka, wapor ane wach ka mano e okang' makare koso onego bed ni miyo skundego thuolo mar ponono rekebisha kuonde mapok giketo kare mar mondo mi skunde maggi ochop e rang'iny madwarore mar bedo boarding schools. Nyakwar Ramogi Ajwang', mago kaachiel kod mamoko mathoth Nyakwar Ramogi Ajwang' itudri koda kochakore sani namba mar ote machuok 23600 mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Nyocha city manager obiro ka ni kelo ji, contractor biro, nyaka sani pok waneno contractor. Koro tinga nodhi owe kanyo marach. To ka noweye marach to koro e hinyruok ma pigni e koro hinyowago kar kaendi ma koro pigni obironwa nyaka e mier koni. Koro ka sani bank biro midwa yawnwa bank, wan wamor kabisa kendo wan gi ilo nikech kiyudo giri moro matin tinyalo kawo tidhi kano. Ramogi Ajwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Komiti od bura koro okoni sirikal mondo oduok chien nengo yudo opande e pacho kae, certificate mag nyuol kod mano mar tho, ka gilero ni medo nengo yudo obokego dhi kelo pek ne jo-Kenya. Kata kamano, jagoro mongirore e migawo mochung' ne chiwo opande kod oboke mag wuoth Julius Bitok odok ne sirikal kendo medo ni gichwalo bech opande malo mondo gigeng' timbe mag njore e yude oboke makamago. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. We don't register people who are born in Uganda, who are not Kenyans, who have come from Uganda. So I don't think that's not a good justification. Weche ne rumone kendo piny ogoye nyang'ing'a kaluwore kod liet mar kom mane otiele ka jo od bura odiye kod penjo malieto kendo poto ma ok akodh radhni. That you're saying for making a correction on a birth or a death certificate, or on an entry of that birth or death certificate, you need to pay 1,000 shillings. P.S. What happens if that mistake was caused by your staff? Jo od bura e dwaro ng'eyo gimomiyo bech opande omedi, bech certificate mar nyuol omedi, to kata mano mar yango tho bende omedi. The principal amount here, which is affects the majority of the people, is the one for 200. We increased from 50 to 200. But the last time it was done was 36 years ago. E nyim kamiti mar od bura, jo od bura okone jagoro mongirore migawo mar andika mag jo Kenya to kod chiwo opande kod oboke mag wuodhe Julius Bitok ni sirikal nyaka duok chien bech yudo opande pacho ka nimar beigo diyo jo Kenya kendo chiego kama lit. I'm not comfortable with the kind of increases here. Yes, 1,000. For the common mwananchi is a lot of money. Increase from 100 shillings to 1,000. So if the increase could be done gradually, even if they have stayed for many years without increasing, I think the common mwananchi should not be punished because of not reviewing the charges. Mondo ja Kenya moro amora oyud opande to kod certificate mar nyuol to kod mano mar tho nyaka gichul omenda maromo silings 200 kowuok e silings 50 ma yande chulo. So I hope that this increase will reflect with access to this thing called birth certificate, so that it's not like a privilege to some few. Ka opo ni opande odeko e kata certificate ariyogo to ng'ato nyaka chul silings 500 mondo oyudgi mapiyo eka timo lokruok ne certificate mar nyuol, opande to kod mamoko. Muonyo omenda kuomi maromo silings 1,000 kowuok silings 90 machon. There's a lot of attempt to fraudulently change documents around the country. And one reason why we put a little bit higher fee is to reduce fraud in correcting documents. Bitoko olwaro kwenyo jo od bura kendo medo ni ka ng'ato timo lokruok e oboke mosendiki to nyaka ochul silings 1,000 mopogore kod silings 130 mane ichulo chon. Wach mane ochwanyo jo od bura matamre gi nono. Put an amount, say, to issue a replacement for an old ID or to transition from the current ID to Maisha number, it will cost 300 shillings. It should be cheaper than replacement. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Doho mamalo ma Eldoret oyudo jago moro ma nyinge Jackton Odhiambo gi ketho mar nego Edwin Kiprotich mane ong'ere gi nying mar oledhi ni Chiloba. Nek ma doho wacho ni notim tarik 13 kata tarik 31 dwe mar 12 higa mokalo e kar dak ma Kimumu e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Jang'ad bura Ruben Nyakundi wacho ni giyudo neno moromo manyiso ni Jackton Odhiambo ema ne ni kod Chiloba mogik kapok otho otieno mane onegeno kendo kama ne gidhiye e kar tongona Malangas eka bang'e ne giwuok ka gidhiye e odgi kama ne gidakie kanyakla. Ringre Chiloba ne oyudi ndalo 3 bang'e e bath apaya ka ong'ad matindo tindo kendo oso e sanduku mar mabati. Jang'ad burano bende wacho ni giyudo neno manyiso ni Jackton Odhiambo notimo ne Chiloba tim anjao kapok onege. the scientific evidence, the direct evidence, the last seen theory, as you were in Tamasha, the mobile phone, the utilization of the M-Pesa account as if it was your own account. Jackson, this afternoon, having methodically evaluated the totality of the evidence presented before this court and carefully weighed the prosecution case against your defense, and having subjected the evidence to very high level of stringent standards demanded by our law and the Constitution, this court arrives at the inescapable conclusion that the accused Jackson Odhiambo, alias Lisa, is guilty of murder under Section 203 as punished under 204 of the Penal Code, and the same was committed with the malice aforethought. And not only the malice aforethought, but the one premeditated. I find you guilty of the offense and convict you according to the law established. Moko kuom jochiw thieth mago nurses mag riwruok mar Kenya National Union of Nurses odarie riwruogno kendo dhi e riwruok mar Union of Kenya Civil Servants ka ging'ur ni riwruok mar Kenya National Union of Nurses ma otelne kod Seth Panyako ok osebedo ka chwalo ng'ur margi ne piny owacho. Kaka Judith Omondi lero, giywak ni nyaka sani kata nyaka ne Seth Panyako kaw telo mar Kenya National Union of Nurses higni 10 ma okalo, onge ber ma giseyudo kaka jochiw thieth. Panyako! Panyako! Magi gin jochiw thieth, nurses mawuok e counties ma opogore opogore. Ka otelnegi kod jotelo ma giyiero, jochiw thieth gi owuok ayanga mar lando dar margi kowuok e riwruok mar Kenya National Union of Nurses nyaka e Union of Kenya Civil Servants. Ywaruok osebedo kuom kinde, ahinya to e higani e kind telo mar KNUN kod jokanyo makoni tend riwruogno ok osebedo ka chwalo ng'ur margi ne piny owacho. Nurses matiyo e osiptande mang'eny e pinyni nitie chandruok mang'eny ma gineno. Msara ok chulgi, ok wan gi jotich moromo kuonde ma watiye. To sirikal otamore timo ang'o? Otamore ndiko. Kaeto nitie jomondik be gi contract mayom yom, contract ma hinyogi. Useneno kata ka dakteche gi nurses ondiko suicide notes. Donge useneno? Gindiko suicide notes. Joma dwa commit suicide nikech chandruok ma gin go kuma gitiye. E ng'anyo maduong' mane obagi higa mar 2017, ne nitie winjruok mane obedie ma gikoni nyaka sani pok oketie tim. Nakumbuka kabisa in 2017 tulienda mgomo ya mwezi sita na tukatoka hapo na return to work formula. Ile return to work formula ilikuwa imetuongezea uniform allowance, ilikuwa imetuongezea nursing service allowance, na ilikuwa imeongezea risk allowance. And up to now, as we speak, hakuna kitu iliwahi ongezwa kwa payslip ya nurses. Ka jotelo ma owinjo bed ni telo e neno ni winjruogni oketie tim, gikoni medo mana ywayo gi chien. Na hii ni return to work formula. Ni kwa nini haikuwahi kuongezewa? Ni kwa nini serikali haijawahi implement hiyo return to work formula? Ni kwa sababu ya hiyo maneno umesikia wenzangu wakisema. Akiamuka tu akiita media namna hii, ni matusi, anatusi governor, anatusi minister, anatusi president, hata all the government officials. Na hiyo sasa inakuwa ni kama ana misrepresent nurses. Chak higani, jokanyo mar riwruok mar Kenya National Union of Nurses ne obedo gi ywaruok gi jagoro margi mane gitemo thicho oko mar apisi, kata kamano ne ok onyago olemo. Ka nyaka sani gikoni ok gibi dhi nyime kod bedie riwruogno. Bye bye Panyako. Bye bye Panyako. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak ma Kapuothe ei Kisumu Central ywak ni kata bed ni sirikal mar kaunti no nyocha ogolo singo mar yawo aora ma Nyamasaria mosebedo ka kelo midhiero mar oula ma osedaro oganda mathoth, nyaka sani onge gima osetimore manyalo konyo geng'o masira kendo. Jodakgo omedo ywak ni tend kaunti ma Kisumu mondo owuog oko piyo kaka nyalore mar mondo mi okonygi kata okony jodakgo ma bende kwayo sirikal mondo ochiwnegi kony mapiyo piyo kaka ginyalo dak e kuonde jot kaka nanga ma gisebedo ka gidake chakre ne gidara e miechegi. Matimore sama jokora chal mar kor lwasi to medo yango ni koth mapek pod ibiro medo dhi nyime chwe e pacho kae. Tich mane ka mane Kisumu Central ka othin aka nyaka Katuoro. En chakre Katuoro en lam nyaka ogo tong' gi Rosabuyu kocha. Chak en lam nyaka ogo tong' gi Sakil kucho. Sida tich mane ka en sakani pigni kende tich mane Kisumu Central ka. Ka ginyalo tiekonwa tijno to wadok gine waloso yore wachak wapuro e iye ka. Nyocha city manager obiro ka ni kelo ji, contractor biro, nyaka sani pok waneno contractor. Then wawinjo wach moro ne giwacho ne giseloso kanyo. Kanyo kata kidhi sani jolwedo ema nyocha loso kanyo ma be ok nyal. Gisechandore ndi, yiende osetong' ndi, gundni osetiyo kanyo mag simiti mwakete lo to wadinogo mondo dike no bi e level mane tingo kete. Ma mano giwacho ne gisetimo to jolwede mane timo mano. Ng'ato ae ode, pi oumo ne ot, puothe monyang'wede alot pi oumo, odhi otiyo kanyo, oduogo nindo kech kata kamoninde onge. To sirikal wacho ni oseloso dike no. Koro bi mondo ng'i ane ni to dike no nolose koso nokolose. Jotend arita kadho wath nam chumbi koni giikore mar rakore gi jogo duto makidek rocho arita to chutho e dweni ma Desemba ma oganda mathoth timo limbe e gwenge mopogore opogore kadho wath nam chumbi. Kane oloso Mombasa bang' bago romo mane okelo kanyakla jotend arita mawuok e counties duto auchiel, jata chenro mag piny owacho kadho wath nam chumbi Roda Onyancha okoni kedo gi njore, yedhe mamero ji kaachiel kod jiwo arita gin mana moko kuom chenro magiseiko. Gijiwo welo mabiro Mombasa mar mondo mi obed thuolo ma ka bende gijiwo jopiny duto mondo oti kanyakla gi jotend arita e yor chiwo ripode motenore gi weche makideka rocho arita kamoro amora. Na tumeweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba kama tuna wageni wanakuja huku na pia wenyeji wetu wa eneo letu la pwani, basi kila kamati ya kaunti imeweza kuwa na mipangilio bora na wameweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba katika kila kaunti zetu tuna usalama wa kutosha, na pia wameweka maafisa wale ambao wataangalia katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tuna utulivu. Every other person who is coming, feel free, be safe. Transact your issue, transact your business in a safe environment. Because we have sustained the security, what remains now is enhancing so that we can achieve our desired results. And our desired result is safety of the coast region. E kinde ma piny ngima dhi nyime gi timo campaign mar ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chwech, mine, deye, chwo, nyithindo modak e bombe kaachiel gi jogo mosekalo e lwet jobembo koro ywak ni sirikal wiye osewil kodgi kaluwore gi ni ratiro margi ok giyudi e yo makare. Giwacho ni sirikal ok osebedo kaketo maino kuom jogo makadhe lwenje mag udi ka bende achudhe matimo timbego mag maundu imiyo kum ma ok oromre kodgi. Jafwambo marwa Linet Undi ni kod mathoth. Lewni gi molier e tol kirango to chalo mana chiro kama uso dhi e nyime. Kata kamano, ma en chal mar gwenge ma oganda odakie. Gin e ranyisi ma odong' ma koro nyiso oganda njawo matimore ma opondo ma pok oyang e lela. E kinde ma kampen mar ndalo 16 mar jiwo kedo gi lwenje mag kit chwech dhi nyime pacho ka, jogo mosekadho e lwenje mag kit chwech obiro kanyakla mar poro wach kanyachiel kendo puonjore okenge manyalo konyo e duoko chien lwenje magore e udi. Sometimes as a man you provide financially and you think that you're doing everything in that house, but you are lacking the emotional provision that may bring temptation in a family. Oboke gi mobaw e kor ot nyiso lipode mag kes mosechwal e tesend obila kaachiel gi buche mane ogo chapa e oboke ka mamoko nomeny e wang' jowi pacho ka, to bende achudhe mane otimo timbe ma kamago koro owe thuolo kendo onge okang' mar chik mane okawnegi. Moko kuom oganda mosekadho e lwenje mag kit chwech bende nojiwo jowetegi gi sigana maggi ma bende giwacho ni osebedo kaka girocho makende ne oganda makadho e midhiero to onge jalo manyalo konyogi. I have been a victim of gender-based violence, and it was not easy for me. And so today I want to speak to the people who share their story. That once you go through a situation, do not let that situation bring you down. Let it be a launching pad that takes you to the next level. Every time I heard people talking about girls who've gone through FGM, and they would ask, hey, wewe ni Mkisii, wewe pia ulikatwa? I would quickly say no, because I didn't want to talk about it before, because I felt stigma. But when I got into this leadership space, I realized I need to use my voice to speak about it, because it is a practice that I am against, and I speak about it very boldly. Jogo matimo ocho kendo chiwo kar jot ne oganda ma midhiero okwako chunygi lidhonwa oboke ni ne gichako timo chenro ma kamago kaluwore kod nyawo ma sirikal oseketo e kedo ne ratiro mar oganda e kinde ma oganda modhuro medo wito ngimagi. Here we were dealing with young people who are born and living with HIV and who had not experienced sex and who probably did not have partners to present. It brought a lot of challenges. We were also dealing with young people who are defiled. You know, from defilement, when we have it here, for those who are here, it may be depressing. But the consequences are there, lifelong. E kinde ma piny mangima dhi mbele gi timo kampen mar kedo gi lwenje mag kit chwech maling'ling' mopondo e udi ma osuri gi onget ema ong'eyo kendgi ji ariyo koro medo nyiedhore e lela. Oganda jo Kenya bende koro ikwayo mondo owuog oko kendo ket arita e lwetgi kendo gichwal lipot momondo e kinde ma gineno ka ranyisi mag lwenje mag kit chwech medo limbo e mieregi kuma gidake. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Jolupo mag omena e dho wath ma Sori ywago lal ma giyudo ma ikelo kod luoch ma koro tamo omena tuo e kindeni ma koth medo chwe. Jolupogo bende ywak ni kwan omena osedok piny e nam Lolwe kendo yuto margi medo duono. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mathoth. Lupo mar omena en yor nweng'o ne familia mathoth e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori. Nyaka sani yiedhi maromo 120 e dho wath ma Sori itiyogo e lupo mar omena, kwan ma bende tend dho wadhni wacho ni osedhi malo ka ipimo kod higni machien. Mae nyiso ni kwan familia ma bende koro oketo geno margi e lupo mar omena medo dhi malo. To dok piny nikech weather, climate ema kelo dok chien. Again, jolupo ng'eny. Jolupo madonjo e nam sani ng'eny mohingo nam ma gilupe. Omena osebedo ka onge madhi ma dweche ariyo mangima, to fulu osebedo ka biro. Fulu samoro biro mang'eny ma kata joma kawo onge. Kata bed ni kwan familia mathoth oketo geno margi lupo mar omena e dho wath ma Sori, sani ng'enygi bedo kod pek e yudo gago ma pile ka pile nikech dok piny mar omena e nam Lolwe. Bernard Otieno en achiel kuom jolupo mag omena, tudo nok mar omena kod medruok mag kwan jolupo kaachiel kod kit kilo maricho ma itiyo godo e nam Lolwe. Kakawo ranyisi kuom yie achiel mane dhi nam, to ninyalo yudo ka seche moko ka en omena, to omena nyalo donjo kata trefe 10 gi wiye, 20 gi wiye. To sani inyalo yudo ka odonjo mana tabla ma seche moko ok nyal konyo. Kodonjo tabla kata 5, to demand to ni malo. Iyudo ka konyruok onge kendo thuolono gik kuma jolupo tiyo gi ngufu mang'eny ahinya mar manyo kendo giringo gidhi mabor kaluwore gi kama ne gintiere. Jagoro mar jolupo e dho wadhno ma Sori Justus Sabare wacho ni sani giyudo mana omena maromo kilograms 21,642 e dwe ka dwe, kwan mantiere piny ka ipimo kod kinde mokalo. Nyaka sani data na ma dwe ma 11 moloro sani wan gi 21,642 kgs ma mano ni piny kabisa ne kiwango ma Sori golo. Iyudo ka nitie space miluongo ni fulu ochako ka map ma kendo koro ohingo omena ma en sani kane ago kwan en 30. Nile perch is 17,000. E seche ma jolupo ywago dok piny mar omena e nam Lolwe, jolupo bende ywago lal ma ikelo kod luoch ma koro miyo omena ok nyal tuo makare. Piny marach kaka ka koth ochwe, omena no dhi lal te. Koro idhi tere mana chiemo mirege. Onge dryer mar omena nyaka sani pod waonge go. Notem ni kelo moro kacha cha. to pod ok nyal timo gimoro. Kuom kinde duto jolupo mag omena osebedo ka keto mana geno margi kuom chieng' mondo eka gituo omena ka bende kinde loch kaka sani koro gintie kod pek e tuo omena. Jolupo mag omena gidwaro mondo koro piny owacho koro okonygi e yudo masinde ma ginyalo tiyo godo e tuo omena e kinde luoch. Dieri makende en ni ne jo county through organization moro nobiro timo piloting project. It is here with us here. To ok onyal sustain omena nikech yieth omena mantie ka are 120 something boats, over 100 boats maluwo omena. Koro pek ne gima noketi ni mondo ochal gima tuo omena. Macha nyalo tuo trough achiel, ariyo, ma mano is very low. Onge gima onyalo timo kata achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala kod jodak ma Kendu Bay e kar chung' od bura ma Karachuonyo orwako gi geno mathoth chenro mar joket mwandu chako yore mag tero bengi e alworano nimar gisegombo bengi kuom kinde mathoth. Kaka ka piny ngima ne hingo odiochieng dhialo bengi odiochieng' manyoro, jokindu wacho ni bedo mar onge mar bengi e alworano koro osehinyo ohala kod keno. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mathoth. Boma ma Kendu Bay mane log tich mar sub county mar Rachuonyo North ne ochakore mohingo higni 100 mokalo kendo osebedo kar johala kod joket mwandu mopogore ma osebedo kata e chenro mage mag dongruok. Uma mar boma ma Kendu Bay osebedo kalandore kaka bomano maonge kod bengi kata odoko ni chenro mag ohala mathoth to dhi e nyime kendo johala e bomano osebedo kalawo chenro mag bengi e boma ma Homa Bay kod mano ma Oyugis. Gi sani jodak e bomano koro nyalo buonjo kaluwore gi chenro ma bengi mar KCB dhigo nyime mar yawo badgi e boma ma Kendu Bay juma manyien kendo en mor maduong' ne johala kod jopiny e bomano. Matin matin mwayudo kaka wakan tamowa. Koro miyo gini miyowa samoro wa end up ni wadhi e hand to mouth. Wakawo to wachamo. To koro ka sani bank biro midwa yawnwa bank, wan wamor kabisa. Kendo wan gi ilo nikech kiyudo giri moro matin tinyalo kawo tidhi kano. To bende ok wadwarie achiel kende, wadwa ni gibedie kata ariyo kata adek mondo wayud kaka wakeno nikech samoro ng'ato ohero yawo branch machielo, samoro ng'ama chielo bo ohero yawo branch machielo. Tunashukuru, tunawakaribisha, nasema karibuni. Bedo ni bomano kosebedo gi bengi nyaka ne chake, johala wacho ni gisebedo kod pek kendo weg dukni mag supermarket kod dukni mamoko bedo gi tich matek odiochieng' ka odiochieng' ka gidhi kano pes ma giseuso e dukni gi. Bank man machiegni mogik en Oyugis kata Homa Bay. To kuonde gidhiye, wadhi gi gari. Seche miwuok ni idhi timo deposit, chuno ni iloro ohandi, ikawo time e yo. E seche mintiere e yo no ero bende risk nitiere. Nitiere jok moko manyalo ng'eyo bende ni iting'o pesa at particular times ma bende nyalo hijacki ma lal gi pesani. To ka dipo ni bank wabedo go e iye ka, to jo minewa nyalo yudo konyruok kendo nafuu mar duoko pesa gikawo to giduoko, gikawo to giduoko. Biro mar bengi e boma ma Kendu Bay bende koro biro tieko siboi ma osebedo kigone jodak e bomano ni gionge kod bengi ka johala wacho ni biro mar bengi no biro konyo e ting'o malo ochumi mar bomano kendo tieko wach achudhe ma osebedo ka mayogi. Tiyudo ka nitiere pek mabedo nikech nitie ohala madhi nyaka seche mag odhiambo. Koro iyudo ka seche mag odhiambo go ka nitiere pesa mane jo ohala nigo, to mondo mi obed gi safe custody mar pesani bedo matek. Miyo iyudo ka seche mag kuo matindo tindo kowuok pesa lal. Aduoko erokamano maduong' ne jok moparo mondo okel bank ka. Omiyo daher mondo mi akwa jowa ni ka bank obiro to gibi ka mondo giyaw account. Pesa onge mathin. Bank dwaro pesa moro amora ma in godo mondo iken, ikano tigolo mondo itim nade? Mondo ikel. Kata odoko ni bengi chako ayanga tich juma manyien e boma ma Kendu Bay, johala wacho ni dwaro nitie mondo koro chak chenro mar chiwo negi puonj e wi ber ma opogore ma ginyalo biro yudo e chenro mag bengi. Gitem mondo gilos seminars ne jowa mondo ji ong'e ber mar bank. Koro emomiyo akwayogi ni kik gibi to giyaw bank giling' kamano nikech dhano kopuonji eka ong'eyo ber mar gimoro. Ka odiochieng' ma kawuono maningo odiochieng' mar bengi e piny mangima, jodak e boma ma Kendu Bay ni kod geno maduong' ni biro mar bengino biro konyo e ting'o malo uchumi mar bomano. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Ali Abich ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiera mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Sasa juu kuna goodie bag, acha tukupee check. Unaona ni shilingi ngapi ziko hapo Christopher? 1,000,000. 1,000,000. Ongelesha watu wa nyumbani, waambie vile wao pia wanaweza cheza wajipate. Ninawaambia hapa. kuna Mungu juu mbinguni, wakiwa na tumaini, wakicheza wakiwa na tumaini watashinda. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometre. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Ok abi ng'wononu. An mana dwa ni ipar gimoro achiel ka Sartaj. Ni guok ma goyo agoya bal ka ok nyal kayo ng'ato. Iweri gi wechena. Nimi, Rajvir bende chiegni chopo kae. An asingrani. Ok wabi yiene gimoro otimreni. En wach mane marach ma in itemo wuoye? Jogweng'ni oriwore ahinya, ok ginyal winjo kata polisi. Kata kamano, in ok inyal dak kodgi ka nyaka chieng'. Donge ibiro mana ka ilimbe matin tibiro wuok. To jatelo en ang'o ma in itemo wachona? Madam, an akwayi ni in ka item winjo gima awachoni. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers, and visa processing included. All these and more in 5 days, starting from 1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. E participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit to ijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine za mimi ni bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Nyakwar Ramogi Ajwang' asingo ni wakawo mana yueyo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi wayangni gigo mantiere e gazet okinyi ma kawuono. Wami siso gazet ma omori okinyi ma kawuono inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Asenyisi ni gazedi okinyi ma kawuono Daily Nation kaachiel kod The Standard ochiwo weche mopogore opogore, weche ma gimiyo pek bet opogore okinyi ma kawuono. Yawre Hansel, ichiew nade okinyi ma kawuono? To ka ing'iyo gazet mar Daily Nation kod The Standard, iparo ni mane manyalo usore ahinya kawuono? Jo Daily Nation oyawre ahinya mokwongo. Ruoth orita asechopo ka. Okinyi ma koro wachiew godo ma nyogowa kaka jo Manchester kaka to waling' aling'a nikech joka nyo oweyo opira koro nye gigo mana Nonindo ka chunyu lit. gimiluongo ni dark arts. Gin gikelo mana dark arts e opira mene ma gikelo e opira. Kata kamano to wasechopo ka ma koro wakete ma yande otimore nene. An aneno ka wach ma SHA moket e Daily Nation kani wanyalo miyo Daily Nation usre nikech SHA ni en gima omako jo Kenya ahinya. Kae to bende nitiere weche mag nyiepo mantiere deals mopogore opogore ma 5 day shopping festival ma Daily Nation oketo ka madhi nyime KICC kocha cha. Koro mago nyalo miyo ng'ato dwa nyiewo Daily Nation moingo The Standard nikech oneno ka dibede ni ber mondo ni ka giketo weche mag japuonjre ma mbalariany ma USIU be ma nyoyud kotho oket wachni ka bende gi midhiero manyokwako piny ma South Korea boket ka. Mana kaka isewacho kama nitiere weche mopogore opogore ma gazede gi omiyo pek okinyi ma kawuono. Tadwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono. Mana kaka isewacho, gazet ma Daily Nation omiyo pek weche mopogore opogore, weche mag SHA equipment. Ma nyaka sani wacho kae ni SHA equipment plan cartel like says House team. Mano Senate, od bura mar Senate nyaka sani koro gisechako penjo makoni kod kocha kotudore kod omenda kata oraka mano mar omenda mar bilionde makoro nochuna mar mondo mi counties kaachiel kod sirikal mamalo donje mano mar Kodesa mago gige thieth. Ka bende giwacho sani ni nyalo bedo ni chenro makamano notime ka governors nitiere mudho, ka koro giwacho ni nyalo bedo ni governors ne onge kod onge gima ne ginyalo timo kotudore kod ogiribiti makamano kaachiel kod yango ni ni gin suppliers mage ma koro nochiwo gige thieth ma kama. Kopogore kod mano, wach loro skunde kata boarding section mag skunde moko e pacho kae bende koro jood bura wacho ni aa ok onego bed notimore, onego bed ni sirikal dok e chien to koro miyo skunde ma kamago thuolo mar mondo mi oyangane kata olosane kaka boarding sections ma kamago nyalo dhi mbele kod puonjo e yo makare. Kopogore kod mano, wantiere kae kod iwacho kanyo ni Nation Shopping Festival mano ochakore ayanga, bende nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo some. Piny kanyo bende nitiere weche mamoko ma omi pek okinyi ma kawuono ma bende dagomb mar mondo mi wachak godo. E it gazet mar adek kanyo nitiere kaka japuonjre moro ma koro oyudi kokawo ngimane owuon. To tok kawo ngimane owuon nondiko barupe ang'wen miluongo kanyo kod dho ngere ni 4 suicide notes ma koro no oweyo kapok okawo ngimane owuon. Wach ma kamano ema adwa ni wachak godo Hansel. Wach ma kamano nitiere e it gazet mar adek mano mar gazetni mar Daily Nation. E, wachno to en wach malit ahinya ka koro rawera ma nyesome mbalariany ma USIU. Mbalariany ma USIU ang'e ni en achiel kuom mbalariany ma ok en aena Kenya ka kende but en e pinje maoko mamoko bende. Ma koro en wach malit ahinya ka rawera ma ja Tanzania miluongo ni Benedict Mberesero ma jahigni 21 kende. 21 mano ka ng'at ma koro ka ne en e second year mare nyotimo weche mag sinema sinema gi ema nyosomo kuro. To kata kamano to nonro ma okwongo wacho ni nyaka chal ka gima thone no nyowuok kuom negruok manyokawo godo ngimane en owuon manyochikore kuom koa e gorofa mar 11 malo. Tipo ma CCTV kaka ondika wacho ni ogolo ka kowuok e ode manyodake e gorofa mar 7 kodhi e gorofa mar 11. Gorofa mar 11 kanyo ema koro nyo wachore ni nyodirore molwar piny. Ema koro caretaker ema nyoyude gokinyi madhi saa 12:30 ema nyoyude gokinyi kanyo ero ka koro otho. Iwacho ni nyoyude gi hinyruok mopogore opogore. Nyoyude ka en gi skull fracture matiende ni chogo manie e wich ka nyoyud ka obarore, ni en gi fracture e lwetene gi tiendene gi kuonde mamoko. To note miwacho ni nyowego, suicide note miwacho ni nyowego, nyowene jo familia mage, nyowene wuon gi, min gi, gowetene gi nyithindgi mamoko kanyo ero ema nyo owe kanyo ero. Nitiere weche moko mag ngima ema nomiyo owacho ni emomiyo notimo wachno, emomiyo nokawo ngimane kamano ero, makoro nokwayo msamaha, nokwayo ng'uono ne familia mare, nong'uone kuom gik mosebedo kotimo ma ok ochako sano to chal nosebedo kotimore chakre nobed rawera, chakre nobed nyathi, ok kata rawera nikech pod orawera, chakre nobed nyathi manyaka koro nochopo higni 21 manochopeno. To bende nyaka sani kaluwore kod Okwach Kich ma bende ochung' ne timo nonro makamano miyango kanyo kod kaka Justus Ombati, nyaka sani koro mana kaka isewacho ni ne giyudo 5 suicide notes mane ondiko ne joma opogore opogore, ka bende giwacho ni nyaka sani nitiere mana japuonjre achiel ma nyako ma koro osendiko statement mare kaluwore ni en ema ne en kod Mberesero mogik kapok okawo ngimane owuon. To kaluwore kod statement mar japuonjre nowacho ni nyalo bedo ni nitiere kaka Mberesero nosechako nochalo ng'ama chunye ne chandore, mane momiyo kata kuonde ma ji ne nitiere kinde mathoth en noonge machiegni kodgi. Iwacho kanyo ni kata e klas en notimo atima gige ki en. Kata kamano wageno ni biro bed ka itimo nonro mar tut mar yango ni ang'o momiyo japuonjre mano Mberesero ne nyalo kawo ngimane owuon. En gino malit ahinya kendo wachwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare. Adwaro wadhi mana mbele mapiyo piyo e it gazet mar 4, mano mar gazeti mar Daily Nation Hansel. It gazet mar 4 kanyo mane wach ma gazeti mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono kotudore kod kaka governors nitiere mudho, kotudore kod wach mar Kodesa gige thieth ma koro tiyo e ute thieth mag piny owacho e counties mopogore opogore. Nyaka sani koro giwacho ni kata supplier mane otero gige thieth e ute thieth ma kamano governors kia contract mane mano mar bilionde mane ochwe kokgi. Nyalo bedo mana ni governors nochwe kokgi kata obedo ni gikia malong'o ni en ng'a monego bed ni chiwo gige thieth ne ute thieth mopogore opogore e counties. Hans, En wach malit ahinya midhiero mokwako sekta wa mar thieth Kenya ka. Ma ne waa e weche mag ng'anyo mag daktari kaling' matin to wadonjo e weche mag SHIF gi SHA. Nyocha waneno ka jo osuptal ma KU jochiw thieth nyocha odhi e ng'anyo, dakteche be buogo ng'anyo koni kendo osuptal ma Machakos bende nye ji odhi e ng'anyo, jochiw thieth nyo odhi e ng'anyo. Pok watieko mago ego to koro ma oseliekore kendo nang'o ni nitiere kaka mibadhi moro donje wach ma procurement kata mana wach ma nyiewo minyiewo godo gik thieth e Kenya ka ma counties iwacho ni governors mopogore opogore, governors counties 37 en counties mang'eny ahinya, out of 40, 47 counties, mano ni counties 10 kende ema pok odonje orak gi sirikal mamalo e wachni. Governors to wacho ni gini noketgi e mudho, nochun gi ni nyaka gi sign. Kata kamano to liekore ni nitiere duol moro kata committee moro mar lawyers ma advise county government, ma advise committee ma county government mochung' ne county government, no advise county government ni gini nyaka bed ni nitiere mibadhi, to governors gi ok nowinjo gi, ne gidhi adhiya nyime ma gi sign. An gima koro apenjora niya, governors wacho ni noketgi e mudho ka ok ne ging'e kata ng'at ma procure gini, ng'at ma supply gini, ng'at ma supply equipments mopogore opogore go, ere kaka ne gidhi nyime gi sign? Governors onego ketwa e ler ginyiswa, nikech wachni an aneno ka en wach ma ging'eyo. Ok inyal keto seini e orak ming'e ni orak ni to kata ng'at ma dhi provide gigi ema kia ni en ng'a. Koro komiti ma mochung' ne weche mag thieth ema koro kanye da dho governor, governor ma koro nye represent mano Mutai Kahiga manyo kel kanyo mondo olose e low governors ma koro nyipenje to nyowacho nang'o ni en gin noketgi e mudho. Koro nyipenjo nang'o ni ere kaka ne uyie mondo national government otim single handed procurement, kata iwacho nang'o ni national government en emotimo procurement kende maonge involvement ma ng'ato machielo, onge kata mana process mar accountability moketi, onge kata mana gima nyiso nang'o ni process ni quality assurance onge, ma koro bang'e to koro kendo ka unyiso ni ne une mudho to une mane uketo seini ma koro wach ni committee mar Senate wacho nang'o ni ginyalo kiro weche go oko mondo ji odog e drawing board, ma koro mane maneno ka nikech giwacho ni nitiere mibadhi moro be nosetimore kinde mokalo ma Kenya no lose billions mang'eny, ma koro gineno ka nitiere consistency kata nitiere chal moko ma kind mag procurement masani ni gi ma higni mokalo manotimore, ma giwacho nang'o ni nyaka bed ni mibadhi jogi copy paste mana gima notimore cha ma koro gikelo ka, ma koro Senate wacho ni magi gik ma gidwaro neno mondo kaka ginyalo kiro oko. To kapod wantiere wechego mag thieth, adwa ni wadhi it gazet mar 5 kanyo, mano it gazet mar 5 mar gazet ni mar Daily Nation, kama koro komiti mano mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo nyaka sani koro giwacho kata gilieko ni kidek koso miyo migawo mar wechego mag thieth omenda. Kaluwore ni nyaka sani mano kamiti mar od bura mamalo nyaka sani koro osingo ni ok gibi bedo ka gikalo budget moro amora mar omenda monego bed ni ichwalo ne migawo mar thieth e pacho kae. Nyaka koro giduok penjo kotudore kod omenda madirom bilion 24 monego bed ni inyiewo godo mano health promoters kits ma nyaka sani koro pok gilero makare kaka ne gitiyo kod omenda makamano. Mano emomiyo kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo sani koro gidwaro ni jogoro mongirore mane migawo no mar thieth mano Mary Muthoni mar Public Health and Professional Standards kaachiel kod Harry Kimutai mar Medical Services mar mondo mi obi ochop e nyimgi oler ane matut kotudore kod omenda ma nyaka sani koro pok giyango ni en nitiere kanye. Taparo ni ma en gino makare ahinya Hansel, kaluwore ni kinde mathoth ichwalo pesa to pesa makamago moko kuom gi lal. Sani wang'eyo ni jochiw thieth e ute thieth mopogore opogore kale midhiero. Sani bende lakteche obuogo mar bago ng'anyo kaluwore kod lwasi mar tich ma ok ni kare ma gitiye. Sirikal bende podi odagi chopo dwachgi. To kichiwo ne migawo mar thieth omenda to ok ler kaka omenda no tiyo. Od bura koro ka nyalo koso miyogi omenda nyaka giler kaka gitiyo kod omenda, seche moko nyalo konyo geng'o tiyo arietha kod omenda kata mibadhi ma seche moko nitiere e sekta no. Kenya waka gima gima gimoro gima chando en mibadhi. Ideas wan go malong'o nikech weche mag community health promoters gi nokel gi mondo gitim nang'o, gikony jopiny part ma primary health care ma iyudo thieth mapiyo but kumidake, mondo kik iwuog kaka iyudo ka ng'ato owuok kata mana koro kaka koro gweng'wa ma Kisumo kocha cha, iyudo ka ng'ato owuok Seme dhi Jaramogi Oginga Odinga Hospital, odhi manyo thieth. Mondo ogeng' gigi eki momiyo nokel community health promoters mondo promote health, ong'i nang'o ni jopiny tuoche matindo tindo gi jopiny ithiedho piyo. Ma koro jogi nomi kits moko nitie mane imiyogi mondo okonygi e tijgi no. Ma gin mago ne gin chenro maber ahinya, ma mago gin chenro ma onego wang'i kaka iloso malong'o. Kata kamano to koro mibadhi osedonje ka nikech kida dho jata chenro, mano Miss Muthoni ondi mochung' ne public health, Mary Muthoni mochung' ne public health and professional standards, mano bad e bad migawo mar thieth. Kinyida dhogi tiwacho nang'o, komiti no wacho nang'o ni onge chiwo moro en explanation no, onge manyo chiwo malong'o ma nyen satisfactory kata manyo romo ma nye explain kaka procurement ma promote kits mag community health promoters go notim. Iwacho ni nitie kata mana document moro nochiwo e mbele e mbele komiti ma od burano. Kata kamano ma koro nyida dhoge nyodwa golo, nyodwa withdraw document ma koro komiti no nyowacho nang'o ni gini ok nyal withdraw nikech sani koro en parliamentary document, osegoye sei gi weche mamoko. Suppliers mopogore opogore omi oragno. Achiel kuomgi en medical suppliers company, iluongo ni Sagimed Medical Suppliers Company, mano mawuok China, mosebedo ka supply gigo gik mopogore opogore kochakre higa mokalo. Gisebedo nomigi three orak ma higni 3 ma koro negi supply godo gigo eko ma mokwongo nonego gi supply madhi mana bilion 4, mar ariyo nonego gi supply madhi bilion mana 3, and then mar adek ne en bilion madhi bilion adek nukta ariyo gi mamoko. Koro higa ka higa onego bed ni nitiere gik monego bed ni gichiwo, onego bed ni gikelo makonyo community health promoters. Kata kamano iwacho ni process ma procurement no chal ka gima ok noluwo chik, chal ka gima onge chik manoket malong'o momiyo ma tendering ma manomiyo ochiw godo oragno, nikech kata oragni ok ne wawinjo kolandi, nikech orage mag sirikal onego bed ni ilando, ikete e gazet kata ikete ute mag fwambo mopogore opogore, to inyiso jopiny nang'o ni mae mondo ji obid. Kata mana bid manotim malong'o ema ne onge. Koro mae e gima komiti ma od bura wacho nang'o ni gini biro miyo ok wabi release pesa madhi e Ministry of Health ma monego bed ni ichulo godo weche mag community health promoters. Kata nyamrerwa mosebedo ka tiyo e kor gwenge mopogore opogore, ka moko kuomgi bende iwacho ni kochakore dwe mar auchiel mano higani ok gisebedo ka giyudo chudo moro amora. Onego bed ni ng'iyane chal margi kaluwore ni gin ema gikwongo chiwo thieth mokwongo e kor gwenge mopogore opogore, ahinya ahinya to e bwo okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Adwa dhi it gazet mar auchiel, mano mar gazedni ma Daily Nation. Nyaka sani koro anyalo wacho ni jood bura sani koro wuok oko mar mondo mi gichwal ane gigo makonyo jo-Kenya. It gazet mar auchiel kanyo, Hansel, bende nitiere sigana moro mondik kanyo kama koro jood bura bende koro gidwaro ni olokane chik ma koro dwaro ni omed omenda kata nengo mano mar yudo oboke mano mar nyuol, oboke mar tho kaachiel kod opande e pacho kae, nikech wang'eyo ni mano Registration of Persons Amendment nyaka sani koro ne dwaro mar mondo mi ka ng'ato isechopo higni 18, idwaro mar mondo mi iyud kipande, onego bed ni ichulo 300. Gino ma nyaka sani koro od bura dwaro mar mondo mi onon ane. To kopogore kod mano, opande ma kamano bende niwacho ni onego bed ni obedo renewable bang' thuolo matin, to onego bed ni ichulo pesa kendo iyudo machielo. To wach mar oboke mar nyuola kaachiel kod mano mar tho bende koro gidwaro ni onon ane kit omenda ma seche moko jo Kenya chulo kapok omigi oboke ma kamago. En wach ma nyaluwo e wang' jowi wa nyoro kanyo okete e TV wa mar Ramogi gi Citizen. Gima duong' ka ma nyaneno kacha en ni Joma nyobiro ga idea ma kata mana paro mar golo pesni mopogore opogore, kata mana medo bei mopogore opogore ewi barupe mopogore opogore ma Kenya ka ne onge explanation malong'o. Gin nye giwacho nang'o ni gini wadwa medo nikech osetieko higni 30 madhi gi wiye kapok omede. Chalo landlord ni machieng' moro chiewo achiewa to wacho nang'o ni kawuono koro aamua nadwa medo rent nikech pok amedo rent kuom higni mang'eny. Ing'eno kata in ng'at madwa chudo kanyo ero ipenjo ni to koro gini timede nang'o. To kata kare bed ni wamede, pok wamede kuom higni mathoth, ok wanya gole e siling 100 titere siling 300. Mano en pogruok maduong' ahinya. Nyaka watim gini progressively. Kata ka wacho nang'o wagole 100 kawuono, bang' higni 3 onego bed ni osechopo 100 kata mana 150, bang' higni 5 200 kamano kamano, mano winjore. Ok inyal chiewo achiewa tiwuok 100 tichopo 300. Nitiere kata mana mar loko opande, ka opande ni olal, iyudo ka onego bed ni ichulo siling 1000 to yande ichulo siling 100. Sani koro idwa ne giwacho ni onego tere nyaka siling 1000. Gi barupe mopogore opogore. Nyaneno kata mana welo mobiro Kenya ka nitie barupe ma ka gidwaro to nyaka gichul mana pesa madhi siling aluf madhi mana almost 20,000. Mano en pesa mang'eny ahinya. Gi weche mamoko. Kata kamano nye giwacho nang'o ni meto no ok bi mulo maisha namba makoro nye giwacho ni maisha namba makoro sama onyuoli timiyi, mano ok bi mulo. Gima biro mulo en birth certificate, opande. Sana sana joma dhi hinyore gin jok ma otimo late registration. Nikech late registration ema expensive. Late registration en gima osekawo dweche 6 kadhi nyime. Kanye ma koro chuno ni ibiro chulo siling 1000. Ma koro od bura nyo wacho nang'o ni wachno jogi odogo odhi revise obed piny opar nikech gini nitiere gi ng'ikruok mopogore opogore. Kata kamano aneno ni mae en strategy ma sirikal osebedo ka tiyogo. Iyudo ka gikelo gimoro gi bei mamalo, then committee ma od bura dhi nyiso ni gini utero malo ahinya, dhi u revise. Koro gidhi gi revise to giduoke bei ma ne gi intend originally cha ema koro gikel. Nikech ng'e ni koro committee be neno ni gitemo, giwuok e 1000 gibiro 500, gitemo ahinya. Kata kamano kuom japiny ma kawaida pesa ni pod ni malo. Explanation gi en ne giwacho nang'o mar ariyo, ne giwacho ni ochumi oselokore momiyo koro bei ma nyiewo gik mi iloso godo opande, iloso godo birth certificate, death certificate osedhi malo. Ok wadagi, but ok onya dhi malo by 200%, by kuonde moko kata mana almost 900%. Ok nya timore kamano. Gik moko ka medore medore progressively. Ok ichiew achiewa timedo ni awuok 100 to sani koro onego bed ni ichulo 1000. Ok make sense kata matin. Kopogore kod mano, mana kaka asewacho ni jood bura osebedo ka tiyo matek ahinya mar mondo mi ginon ane gigo ma hinyo ngima jopiny. It gazet mar 8 kanyo bende koro jood bura ogolo chik mar mondo mi jagoro mongirore, mano e migawo mochung' ne wechego mag omenda Chris Kiptoo, mar mondo mi ochop e nyimgi oler ane kotudore kod omenda, mano ma onego bed ni ichwalo ne jodongo. Kaluwore ni nyaka sani liekore ni omenda mano mohewo milion 100 monego bed ni imiyo iluongo gi ni senior citizens, nyaka sani koro noduokne migawo mar omenda. Iwacho ni nyaka sani ong'is Chris Kiptoo, mano jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag omenda, mar mondo mi ochop e od bura. Kok kamano tibiro chune kata ibiro ywaye gi thuon mondo otere e od bura. To kok ochopo bende inyalo goye fai mar 500 mar mondo mi ochiw ane ler kaluwore ni koso chwalo omenda ma kamano nyaka sani koro kelo ga backlog moro matiende ni jodongo wang'e ni pesa ma kamano kinde mathoth konyogi ahinya. Jogo ma jodongo manitiere e kor gwenge mopogore opogore ma ka omenda osegol to ok ochopo negi, omenda iduoko. Mano koro miyo jomoko kuomgi nyalo bedo ni ok odak e yo makare ahinya ahinya to e kor gwenge mopogore opogore ma gintiere. Mano omenda miluongo kanyo kod ni Inua Jamii Cash mosebedo ka jolo jodongo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wacho ni jagoro mongirore ni to oseluong diriyo. To osebedo mana kooro jal moro miluongo ni Mr. John Awala. John Awala ni osebedo ka en Ka dhi e en ema loye. osewale mondo koro odhi e nyim od bura mondo o explain to od bura osebedo ka riembe nyiso ni odogi nikech ok gidware gin gidwaro ja iluongo nang'o jagoro Gidwaro mongirore. Chris Kiptoo mondo Chris ochop Kiptoo kanyo owuon. owuon ema idwaro to Chris Kiptoo to koro osekawo lai ma Masengeli ma koro en busy. Owach ni koro kodagi tibiro obo bedo frog matched En nyaka ochop e busy ma ok parliament. onyal dhi. Kata kamano en wach malit ahinya ni pesa monego mi jok ma nigi midhiero mopogore opogore gi jodongo. Nikech pesa ni ok en mar jodongo kende, en mar jok ma nigi disabilities mopogore opogore kendo koro sirikal dwa kele dwa medo ng'ikruok kata dwa kelo chal ma gima nitie mibadhi moro manie iye. Pesa ni nochiwe to sirikal okawe kendo. Koro emipenjo ni pesa no to duok nang'o to jodongo to ok ochul. Ing'e ni kichulo jodongo modong', kata ni asechulo jodongo te, but pod adong' gi 100 To million. kata kodong' dong' onego medgi nikech jodongo giwegi bende ywak ni omenda mimiyogi tin, Tin. onego bed ni imedogi. Siling 2000 Joyce. Mano dwe ka dwe. Dwe ka dwe ang'e ni olo nono. Kata But kamano to otin. otin, siling 2000. Tin to otin nikech ngima to Kenya ka to oseidho. An aneno ni Daktari Chris Kiptoo onego dhi adhiya e mbele komiti no mondo oduok penjogi. Owe chalo Masengeli. Mano e gima anyalo wacho. Adwa ni wadhi e machinglo moro manitiere e it gazet mar 15 kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Machinglo ma kamano Hansel, gin weche matimore e pacho kae. Wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto sani entiere kama tek ahinya. Ka nyaka kanisa bende koro nowacho ni oyo wan omenda ma josiasa miyowa ok wadwa. Kwanyalo mana ng'iyo machinglo ma kamano, nyakwar Ramogi Ajwang' bende opong' ane gi wiye ni en onyalo pong'o nade. Kwanyalo yudo machinglo ma kamano e yamo achiel kachiel mondo wang'i ane. Kineno andika mondik kanyo to ang'e ni nitiere jago moro ma en entiere kod wanyalo wacho ni gin omenda ma koro dhiro kod wheelbarrow kata kamano nitiere jago moro ma nitiere e toke kanyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' kaachiel kod Enhance bende inyalo pong'o gi wiyi ni gin jomage. Ka aneno ka nitiere picha moro ma jadolo moro kama kandho romo. Kandho rome ka. To wang'e jodolo marwakore kamano e pacho kae. Jodolo wang'e kama ma cha, ing'e ni wach ni to en wach manie public space sani koro ma wang'e ni jodolo mowuok e kanisa ma Kopere osebedo ka obal gi sirikal ma Kenya ka, ma kata pesni ma yande sirikal odonate negi, ne giwacho ni gidwa duoko ne sirikal. Ma en chung' maduong' ahinya nikech kanisa osebed iseyo nang'o ni gin gikawo ma pesa harambee to jopiny to chandore, gin gidak mana ni giwero sirikal to pes jopiny, ni jopiny to chandre. Koro kanisa nyicho owuok oko monyiso sirikal nang'o ni wach Adani ogol, wach SHA gi SHIF ogol, gi midhiero mopogore opogore mag JKIA gi mag Kentraco, mago sirikal onego ng'i malong'o. Ma koro mano e gima nokelo liet kind sirikal gi kanisa. Kanisa to chung' mongirore sani nang'o ni pesa. Kata kamano bishop moro nitie ma nyicha waneno ko e mbui kacha ko nosedhi okwa sirikal pesa. Koro waneno ka tipo ma jal manigi wheelbarrow ni, ma to chalo ma tipo ma jatend piny Kenya ka, en wheelbarrow ni to wang'eyo osebedo godo higni To madhi wheelbarrow ma kamano opong' gi pesa. Opong' gi pesa. Jalupne to en gi jalupne chien kanyo, jalupne manyien. Mano chalo tipo Kindiki kaka nene. To nitiere wes moro mondik kanyo, Integrity 718. Wacho nang'o ni it is better to return money from politicians than receive it. Mano Mane adier. mbaka ma jo kanisa sani goyo. Penjo en ni mane giseyudo kinde mokalo chien dak giduoke, mana ma sani ema koro giduoko. Ing'eni kata mana Muma wacho nang'o ni kinde mag koso ng'eyo Nyasaye oseweyo. Ketho mani ketho kinde ni mane Oseweni. oseweni. Mano Muma, Adwa mano ni watiek gazet okagolo Hans. integrity. It gazet mogik, mano mar gazet ni mar Daily Nation, kama koro od bura mamalo, koro dwaro mar mondo mi migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae, odog ane chien, Kotudore kod okang' mane gigolo kata chik mane gigolo mondo olor mano boarding sections mag skunde madirom 348 e pacho kae. Nyaka sani koro mano kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo dwaro mar mondo mi skunde makamago migi ane thuolo onon ane chal mar boarding sections mag gi kapok olorgi. To ang'e ni magi duto timore ka picha moket kanyo en mana picha mano mar nyithindo mane owito ngimagi mane masira mar mach mano muoch e skund primary mano mar Hillside Endarasha Academy mane okawo ngima mano mar jopuonjre 21. Mano emomiyo migawo mar somo osebedo ka wuok oko kendo giwacho ni ne giwuotho e skunde ma kamago to giyudo ka rang'iny mar boarding sections maggi ok ochopo e mano madwarore nikech nitiere moko kuom gigo ma giketo piny ma gidwaro ni skunde nyaka chop kare. Katiyo kod ranyisi, dhoudi nyaka yawre kadhi oko, drishni bende nyaka yawre kadhi oko, kaachiel kod kwan mar nyithindo ma nindo e od nindo ma kamano ok onego bed mathoth ahinya. Hans, adwa ni watiek nonro mar gazet gi kanyo kotudore kod wach mar od bura mamalo madwaro ni koro odog ane chien kotudore kod loro boarding sections mag skul ma, skunde mopogore opogore. Inspection mar sikunde en gima ber. Kata kamano to ki inspect gimoro to idhi yudo ka samoro rach, kata gari kidhi ki inspect to iyudo ka ok ober, itero inspection to iyudo ka ok ober, inyisi ni dhi lok ma, dhi lok ma, dhi lok ma kae tiduogi. Ok nyisi ni gachi ni waloro, inyisi ni dhi los ma gi ma gi ma eka iduogi. Ma koro aneno ni compromise ka en nang'o ni omi sikundego nikech sikul olor sani. Sama koro olor sikunde ni, omigi opportunity mar keto infrastructure, mar keto gik mopogore opogore mondo kik wa Januar kochopo kik nyithindo monego bed ni dok sikul chandre, nikech wang'e ni yudo kata mana sikul Kenya ka ok en tich mayot, yudo sikul malong'o Kenya ka, nikech samoro jonyuol be tero nyithindo e sikunde gineno nang'o ni performance e skund cha ber molo ma, emomiyo janyuol tero nyathine kanyo ero. Samoro be mane sikul machiegni gi janyuol ma janyuol ok nyal afford tero nyathi e sikul machielo. Ma koro magi gin weche monego ng'i. Inspection to nyaka tim, nyaka wa make sure ni nyithindo odak kuma ber ka gin e sikul. Mago to ok wanyal compromise on. Kata kamano to nyaka wa work within a given time period, nikech ok wang'e ni gi inspection nochako karang'o to deadline mano mi sikunde gi ne gi meet koso ok ne gi meet, nikech nitiere procedure ma nyaka lu. Ok inyal chung' achung'a tiwacho nang'o ni sikunde gi waloro, procedure no nyaka lu. Waneno ka jotelo mopogore opogore ogolo dhogi ka kawacho ni procedure nyaka bed ni ne nitiere ng'ikruok moro. Sikunde moko be e mbui kocha ne wawinjo ka ywak ni nyaka bed ni gin ne gibedo targeted, ma mago gin weche ma be nyaka ng'i. Kata kamano gima wacho malong'o en nang'o ni these two sectors nyaka bi kamoro achiel, joma timo inspection gi riwruok mag sikunde obi kamoro achiel mondo gi wabed gi a unified procedure mar timo gini, ma kik bed ni nikech koro accident moro notimore kamoro koro wachung' waloro sikunde. Accident ni ne en eye opener, ma, which was a good eye opener to us. Kata kamano ni nyithindo nowito ngimagi, ma mano ne wago mos, to wati gi ma kaka example nang'o ni magi kore procedures kata magi e chenro ma waketo mondo sikunde obed safe, kik waring loro sikunde. Magi sikunde madhi 350, magi nyithindo ma idhi ter kanye te ma sikunde magi madhi kawo to sikunde wa mag sirikal to wang'e nang'o ni gin overpopulated number one, to infrastructure be onge. Wachni mogik, Hans, ka watieko thuolo marwa maneno korumo. Wachna mogik en mana jiwo jotendwa manie party mopogore opogore, sama waloso wapime ni jopiny winjo nang'o. Nyicha winjo ka moko nyowacho nang'o ni gin ok ginyal kwedo sirikal ma gineno ni en sirikal maber, matiende ni itgi ok giketo e ground. Ok giwinj ground. We alose kaka ja truthful man, ok giketo itgi e ground. Moko wacho nang'o ni gin Zeri Ruto en ok ginyal pingo. Mano ing'e ni en sycophancy number one. Number two, en aneno ka en gima sarcastic ma ichalo ng'a nyiero jopiny ni un ema nugone ng'ani ombulu, inyre ahinya uru. Kata kamano to jood bura gi jotelo mopogore opogore nigi mandate mar kwedo sirikal ka sirikal odhi marach. Mano e ywak na kende. Ni sama waloso wapenje niya, japiny ma kawaida to winjo nang'o? Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi walidh ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Gazet mar The Standard, Nyakwar Ramogi Ajwang' bende inyalo yudo ka thuon wach ma gimiyo pek en ni Ruto's angry tone and new megaphones. Kotudore kod kaka jatend piny William Ruto chieng' tich ariyo mano ma jumani e kinde mane entiere kaunti ma Taita Taveta, koro nowacho ni nyalo bedo ni nitiere chunje maricho kata evil spirits moko ma koro owuok oko mar kwedo gigo duto ma otim e pacho kae. Ka bende nowacho kanyo ni nyaka sani koro gidagi nyaka sadaka ma gichwalo e kanisni. To bende wantiere kanyo giketo picha kanyo mar Hassan Joho kaachiel kod Junet Mohamed, mwang'eyo ni gin achiel kuom jogo ma osewuok oko mar siro motegno chenro mag jatend piny Kenya William Ruto. Gazet ma kamano inyalo nyiewo tisome e yo makare. Piny Namibia bende oyudo jatend piny mamiyo ma giwacho ni giyudo e tielo mokwongo, kaachiel kod weche mamoko mag jiwo arita e kor gwenge mopogore opogore ahinya ahinya to e dweni mar 12. Inyalo dhi nyiewo gazet to isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Huyu Mungu amefanya kweli. Amen. Kwangu mimi amefanya kweli. Amen. Tunaona kagari. Amen. Mwanzoni siku kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gwe to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 otieno e Ramogi TV. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pok opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni e telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach, kendo idwa hewe, kendo iriambo mohingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi Ajwang' osekalo dakika 20 tok sa achiel mar okinyi ma koro nyiso ni wadonjo achiel kachiel e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama wadwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho kae e paw siasa kaachiel kod sectors mamoko e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' to twak maket kod mae ok abi bedo godo ko kenda. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jonon siasa kaachiel kod josia kata jasiasa e pacho kae mar mondo mi wang'i ane ni to piny Kenya ochomo kanye gi sani ahinya ahinya to bang' mana thuolo matin kende kata bang' ka jatend piny Kenya William Ruto chieng' tich ariyo nowacho ni nyalo bedo ni nitiere chunje maricho makwede kaluwore ni nitiere jogo ma owuok oko ayanga makwedo chenro mage duto e pacho kae to par ni jatend piny Kenya owuon ema nowacho ni odwaro jogo mapingo piny owacho kendo keto piny owacho tesre manyalo nono kaka sirikal tiyo mar mondo mi sirikal mare obed motegno kendo tinde jo Kenya e yo makare. Nyalo bedo nang'o momiyo sani koro jatend piny Kenya nitiere kod ich wang' kata chunye lit kotudore kod jogo makoro wuok oko makwedo chenro mage magiwacho ni moko kuomgi hinyo jopiny kendo koro miyo ngima oridore ne jopiny. Mano emomiyo okinyi ma kawuono asenyisi ni antiere kod welo adek. Antiere kod yawuot Luo adek e studio marwa e county ma Nairobi ka. Antiere kod Victor Oindo, janon siasa, Dennis Allo, jasiasa, kaachiel kod Tom Nduku, janon weche mag siasa. Oyawore Tom Nduku kachako kodi, ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiew maber. Machiegni. Erokamano. Dennis Allo, jasiasa, ichiew nade okinyi ma kawuono? Erokamano, achiew maber kendo en okinyi maber. To atimo mos makende ne jo hera mag adhula mag Manchester United. In be ja Manchester? Ok ija Manchester, ija Arsenal? Ok abi wacho sani. Okay. Kata kamano machiegni twak okinyi ma kawuono. Victor Indo, oyawore ichiew nade? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. Ni ja tim mane? An aja Arsenal. O ija Arsenal, ok ija Manchester Nduku? An aja Arsenal. Aya, obedo maber na onge kod ja Manchester. De sani koro chunye lich ma kata notim nang'o. Aya, kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, mage welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Ka in bende kamoro amora ma itudri kodwa, inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wachak ane kod gino mane jatend piny Kenya William Ruto owacho e kaunti ma Taita Taveta mano chieng' tich ariyo. Manyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni nyalo bedo ni nitiere chunje moko maricho makoro odonjo kuom jomoko makoro miyo kwedo chenro mage. Kachako kodi Victor Indo, gin chunje maricho kose jatend piny Kenya William Ruto nitiere mana kod ich wang' moro ni chenro mage ok dhi mbele e yo makare koro ok odwa ng'ato ang'ata makwede? Erokamano ahinya Joyce. An anyalo wacho ni nitiere gima iwacho gi dho ngere ni the king is naked. Inwang'o ka Mheshimiwa Ruto, president, nyocha obedo ka onge joma ochung' kode manyalo jiwe, manyalo support policies mag sirikal. Nyocha ochalo ng'ama odong' duk. Ema mineno ka Gen Z kata jowa man e social media nyowuok oko koro kawo role mar opposition. Nikech jowa manie opposition be koro ose join sirikal. Koro Ruto nonwang'ore kama delicate nikech onwang'ore ka koro odong' kende. Niwinjo sama ne itimo swearing in mar the deputy president Kindiki nowacho ni nyocha onwang'o ka en kende nikech onge ng'ama nyalo konye nyiso jopiny policies kata gigo ma sirikal timo. Ting'e ni Gen Z gi simu masani wan go gi social media mantie sani menyo sirikal kendo ng'iyo gik ma sirikal timo. Ka nitie mibadhi moro amora to gimenyo. To adieri mar wach en ni wach mar Adani to nyocha ok dhi maber. Nikech nyocha ok okete yo mar ayanga. Nok otim public participation to kendo ineno ka nyokoro president ochungo wach mar Adani kaluwore gi ni nyocha Adani otam timo ohala gi jo Amerka. To ok ni nikech ne oneno en owuon ni mondo Adani ok ber mondo otim ohala e Kenya ka. Koro Ruto sani ineno ka bang' ka nosewuoyo Taita Taveta to jowa ma jochambwa mar ODM nyowuok oko kendo ochako sire. Nikech joge Ruto manche nyalo sire sama nyo en e telo kaendi, nyocha osekete lemo mag ministries kendo nyo gidhi giling'. To jowa makoro nyo obiro donjo e ministries gi to koro wigi owil ni gin ministers, gichako giduogo gigo siasa. Man dakwayo ni osiepewa ma experts magwa ma gin joma waluoro. Noluongi ni technocrats. Technocrats. Wan waoro gi kacha gidhi gikonyo sirikal. Ne wakwayo gi ni giti gikonyo sirikal. To jowa modong' e opposition machalo Junet gini, machalo kata Governor Gladys Wanga gini, ema nyalo wuok oko mondo kuonde ma giparo ni sirikal time maber, ginyalo chung'e motegno. To sirikal To kata kamano Junet Mohamed bende waseneno ka owuok oko, ok otim tije mano mar wang'e ni jatenda kweth manoke e od bura kacha. Kata kamano sani dong' en bende osiro Ruto, en bende nyicho owuok oko kowacho ni sirikal mar Kenya Kwanza ok giseneno gimoro amora marach ma gitimo. Kanyo be anene makosa matin. Nikech ka wan opposition, ing'e ni jowa manyocha wamiyo sirikal gi no resign mowe kombe mane gintiere ge chama mar opposition ma gidonjo e sirikal. Ka wan opposition to onego wabed watchdog. Onego bed ni wa offer gima iluongo gi kisungu ni alternative solutions. To ka wasedhi ma wabedo ni koro wadhi wasiro sirikal lwedo, to wachalo joma abdicate, wachalo joma weyo tich ma marwa ma jopiny expect onego watim, koro wa support sirikal. We wawinj ane Dennis Alo bende karwaki e twak okinyi ma kawuono. Iparo ni gin evil spirits mage ma jatend piny Kenya William Ruto ne wuoye ma koro wacho ni chunje maricho ma koro sani gimoro amora ma owacho to gikwede. Chunje maricho gi kata evil spirits gi gin jomage ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro wanyalo wacho ni owuok kodgi tung' mosuo? Erokamano. Kachako anyalo wacho ni pile pile iwacho ni adieri en adieri ma kata ji gana gi gana otamore. Miriambo en miriambo ma kata ji gana gi gana oyie kode. Kwedo sirikal ok rach kama sirikal rach. Mano iluongo ni positive criticism. Gima jatend piny William Ruto osetimo emokete kuma entie sani. Achiel, jatend piny always act on issues when it is too late. Kachako, nonyise wach mar finance bill. Nokawe thuolo marom nade ma oganda miluongo ni Gen Z odhi e ng'anyo mowang'o nyaka parliament e koko withdraw. That was too late. Ochako ng'ise ni some of your ministers, jok mikete tend migawo mopogore opogore, moko kuomgi incompetent. Bende ok gitim gima owinjore bed ni gitimo. Okawe thuolo marom nade ma en bende oduogo yie ayanga e mbele ji ni mano ne en adieri. Aya, onyise marom nade ni Adani is not a good deal. Okawe thuolo marom nade ma nyaka US otimo investigation kok oduogo yie e mbele parliament ni Adani was not a good deal. Koro gima rach rach kata jatend piny ok dwa yie kode. Emomiyo iyudo ka jatend piny bende is contradicting himself. Koduogo wacho ni Adani rach, kendo duogo chako oseyo jok mapamo nikech deal mar Adani okethi. To en owuon owuon en emoketho Adani no. Kuom mano adwa wacho ni jatend piny should accept criticism for the good of this country. Kendo ok wanyal bedo ni ji te ungo lwedo government kata sirikal nikech mano bende onge jok ma onge kumo jok ma biro nyisowa gik maricho ma sirikal timo. Emomiyo kata na jatend migawo mar mining Hassan Joho apogora kode kabisa e tim manyotemo timo ni odwaro 310 the young people for criticizing the government. Mano is taking us to the back dark old days mar impunity and dictatorship ma freedom of expression is highly suppressed. Mano e gima anyalo wacho kanyo. Tom Nduku, chunje maricho mage ma sani koro jatend piny Kenya William Ruto wacho ni onego bed ni wakemea, onego bed ni wakwedogi mar mondo mi giwe nyiso richo ma sirikal timo. Ahinya ahinya to wang'e ni magi nowacho jumbe 3 kende bang' ka nose thulo oko kata rucho oko orak mar Adani. Ema bang'e jogo mane omor kod wach ma kamano ema koro Ruto nowacho ni ang'o momiyo koro ni un umor gi wachni mar Adani. Bende nong'iso nyaka moko kuomgi ni umor ni Adani koro onge pacho ka to un pok unyono kata paw ndeke ma JKIA. Ang'o momiyo koro owuok tung' mosuo kod jogo makwedo sirikal mare. To en owuon ema bende nowacho ni odwaro jogo manyalo keto sirikal mare tesre. No, an aparo ni Gima timore en ni jo Kenya bende dwa mer ahinya. Ang'o mamerogi? Nikech jo Kenya gin so happy with gik manyien pile pile. An mano ema tieko Kenya. Nikech kirango ne nitie kane wasungu owewa. Wasungu nowewa higa mamoro. Mane giwewa gi somo, giwewa gi chieth, giwewa gi chiemo. Gigi wan ema waketho. Nikech kaka watimo yiero gi kaka wadongo. Wadongo bu sani gima chando piny en gima ji kaka Mboya, Jaramogi, Nyerere ne gineno chon. Emomiyo kane idwa los African Union mane iluongo ni OAU to ng'ato ka Nyerere nowacho no nenre ni pod wamoko e ukabila mar pinjewa. Watemuru walosre mondo bang'e wa protect regions. Mano ema nochako East African Community. To president marwa en onge gima no adopt kata achiel ma Kibaki notimo, Uhuru notimo, nobiro gi mage manyien. Without doing, onge nonro moro motimo monyalo wacho ni Auditor General mar Kenya kani oluongo bomiye no mae kama wantie economically, mae kama wadhiye. Onge chieng' moluonge kata minister mar security kapok ogoli e ofis. Bong'iso ni mae kama natiye, mae kaka chal. Onge chieng' orango kata no value mar Kenya to ni kanye. Nikech value mar Kenya ni lowo, security to gi industries. Mage area mane onego orango strength mar piny. Kobiro to biro gi gik manyien te. To gima nyien kobiro to obiro gi problems mang'eny. An mano emomiyo ineno ka president ni en gike gi koro biro dhi adhiya marach. En makosa nikech awinjo ka osiepewa gi pod jo blame ga joluo ma serve government to gi associate gi ODM. ODM jogo nosewuokie. The only thing ma gi make mistake en ni ochung' to owacho ni wan joluo wa support sirikal. Ah ah. Mondo wan wachop kama wabro support e sirikal, Odungi Rando wuoyo, Jakom Raila owuoyo, wan jopiny bende waneno gima sirikal notimo. Eka wabro chopo kama wanyalo wacho ni koro wadwa go ni president kura in the second term. But an kaka ang'eye, to ang'eye ni Kenya osegik kama nyaka wabed gi an elderly president. Ng'ama duong' ma can forgo many things. And that's why ineno ka Kenya no o shape within 3 months. Ka Kibaki ni loch. To kinyal biro tibedo president ikia ni jomimiyo tag ni nyaka chul pesa e university gi gigolo pesa kanye ka in to tich ok imigi to ng'ato to president wadu to nyo okaw ki ofis ni kowe free education owe education ma affordable owe bursary owe ang'o ma gima ne watimo ne nego all these bursaries to waketo free education. Ing'e ni Joyce an adhi e klas achiel ka buk inwang'e klas. Idhi adhi e skul kacha tibo yudo buk e skul. Yes. To gigo no adhi kanye? Iwinja ka ndalo cha mane piny yom yom to ema gigo ne free. Osuptal ka nichiedho nyathi ma below 5 years free of charge. Kenyatta ka. Iwinja? Nochopo kanye ma gigi nolal. To gima rach en social media ma wadwa ni wuoye. Joma tindo masani ok ne kiny. Gin giwe ni gidak kawuono kende. And they are also part of the problem. Reasoning Bende mana adier Dennis. Dennis e ng'a tin mwantiere godo. Reasoning mar jowa are looking at income ma giyudo. But they are not thinking about tomorrow. Iwinja? So what we need to do right now, ka president dwa konyre, koro we ywak. Okwongo rango strength mar joge. Kesa ni joma tindo somo to gionge tich. To kinyal jopiny ok nyal goni kura. Tiwacho ni dwa tero gi loka ni export gi. Ni koro Tich mok onya tiyo e Kenya ka, koro idwa nodhi oti oko. Nodhi ywecho, odhi timo ang'o. You see, and those jobs wabe wanyalo create kae. Kochuno nyaka waywech. There was a time when I was young, I think niwacho ni jo Nigeria, even a university graduate can timo cleaning. But you can do cleaning ki understand gima pinyu nitie tirango ng'ama oteloni. Seche moko in gi degree achiel, to ng'ama ni ng'ama nigi table cha to nigi degree ariyo. You know you will understand. To ok nyal chopo kama wan watiyo maonge a progression mar assessment. The next thing ma president onego otim, ing'e ni Kenya kae ema igolonwa ga budget ma wan ok onyiswa ni to pesa manyo donjo to gin adi. Iwinja? And countries manage. Sani kirango, wan e joma education chando. Uganda is stable, Tanzania is stable. And kidwa ng'e ni education chandowa, to kawuono adwa ni iorie jambetri maru Busia, to rang population modhi school gokinyi, kendo mang duogo Kenya godhiambo. Ibiro neno ka chiegni ni rom, chiegni na half of that Busia. To kidhi Tanzania the same thing. Obed health, joma nie borders ka. And mano emomiyo iwinjo ka joka ne wacho ni the founders Jaramogi ne wacho ni waket East Africa obed thuolo. In fact ne gin ga pinje adek, sani neno ka gimedre. Mondo kopo ni chieth expensive e Kenya, kaka wan koro waso design gikwa duto, gin gik matek. And aneno 20,000 Joyce can make you alive in Tanzania. Bibed mangima e tuo ma very complicated. Ma Kenya ka to akia ni maneno tanda kende. Kinindo wik achiel. To Tanzania to 20,000 chiedhi bibed mangima, biwuoth biduogi bed mangima. Joka to yudo yien kune ma wan ok wanyal yudo. To wan bende wan gi strength economically miwacho ni wan e the star. Kose pesa wagi gin ka oyudgi to gidonjo e ofuke ji. To bende kuo bende nigi gikone. Ing'e ni inyalo kwal e gweng' gikone in ema in gi pesa ma in ema koro ichak ikwali. You understand? So the best thing is ma president otim. Nikech Joyce, ing'e ni kidwaro e piny tirango kuom strength ma joma indiko. To kineno ka strength ma joma indiko, pesa lal e lwetgi. Ngeche ni gino obiro bogi kuomi ka. Ngeche ni ng'ama contribute cha wang'. So gima jo otim, ma adwa nakwa, joma ne odhi bo join sirkal, they are there to sell the party. Mondo party chiemo form loch. Gisel party mane gi Ka sani? gitiyo maber, eka ji nyalo wacho, eh, kara ODM ni ema nonego rit piny. To we dhi, no pod owuoyo ga ei ODM, pod owuoyo ga ei Luo, ah ah, kanyo koro onge. And wan joluo, we will only speak kwa neno gima sirikal otimo. And nyaka bende ing'e ni iwuoyo kanye. And I really regret this from Joho kata Wandayi. Ing'e Taita Taveta no, mano bedrock ma jakom. And jok ohero jakom nikech joka thagre. An asoti piny no Joyce. Make joma un uwacho ga, ing'e ne ji piero kia culture ma ji. Mage joma odhier mogik manyalo wacho ni e piny mogik economically. Especially kidhi kama area kama Mwatate minyalo nwang'o kapod ng'ato odak e od jwala, ng'ato odak e ot mojwa gi ginene. Gima konyo gi en ni chieng' rieny mang'eny. To joka thagre. Iwinja? Piny gi be nodhi okaw lopegi kata ma magi kaka anyuola. Bwasungu nokawo bo tiyogo marach. Iwinja? Joka thagre. Kidwa ng'eyo jogo msungu, mjumbe odak e town. To ok inenegi ka mjumbe. I'm telling you. Nitiere wach moro kanyo miwacho madagomb mar mondo mi Dennis owachane ka gin adiera. Dennis iwinjo kanyo ka Tom Nduku wacho ni joma tindo nyaka sani un kaka joma tindo ni ok urang mbele, urango mana masani kende to ma mbele ok urangi. Bende en adiera ahinya nyaka otudore kod gigo matimore e paw siasa gi sani? Daher mar duoko nyawadwa Tom Nduku gi muma. Nitie muma moro e ngeche mawacho ni ka joma kare nie loch to ji duto mor. Ka joricho nie telo to ji ng'ur ang'ura. Jaricho en jaricho kata oti. Jaricho en jaricho kata otin. Ng'ama kare en ng'ama kare kata oti to bende en ng'a kare kata otin. We are not short of history. Wan gi historia mag ji mang'eny mosebedo e telo kata sani ka gin jomoti. Mabe ok adwa kwano nikech respect of the or and sovereignty of the countries to pinjegi ok dhi maber. Moko ni kata 90 years. To bende wan be gi historia mar ji mang'eny mokawo telo ka gin vijende to ne gitiyo because they were informed. Achako gi kata na wuod Luo Obama kane okawo telo e US nok en jaduong'. Nonyalo mana bedo kata na kambas Ruto no, donge? Adwa ni ong'isa ka Obama noketho kata noloso. To bende wan gi historia mar a revolutionist mane iluongo ni Thomas Sankara. Nokawo telo ka jahigni 33 e piny Burkina Faso. No transform Burkina Faso within 4 years. Nyawadgi kane okawo, oduoko Burkina Faso almost a century back. Koro, David kata mae muma nokawo telo ka jahigni 30. Nonyiso telo maber kabisa. Ok en ng'ama oti, kata ng'ama duong', kata kijana ema wadwaro e telo. Wadwaro ng'ama ong'eyo gima odhi timo. Nitiere ji moseketi kata na e tend migawo gi, ma hikgi oniang'. To bende moko nitie moseketi ma hikgi tindo. To ok, performance margi has got no relationship with age at all. It is their performance is based on their competence and merit. Koro, leadership is not about age. Yes, it's about the vision to transform. Yes, if you ka uonge gi vision kata maono ma idwa miyo jopiny, ma samoro be ema paro ni ne chando sirikal mar Kenya Kwanza ni nikech chal ni kane ne ok giikore ahinya mar kawo telo. Kasto bende ne gikawo telo ka gin gi mirima mang'eny kabisa. Koro gik mane gitimo e phase mokwongo mar tendgi ne en chulo kuor. Gwe ng'ani oko, gwe ng'ani oko, ket ng'ani. Kasto gi rewarding osiepe. Kata osiepni no en gi case ka EACC kocha mar corruption ikete aketa. Mano e gima notimogi. Koro nok gidonjo gi vision mar transforming Kenya, to ne gidonjo gi vision mar kwanza chulo kuor. Emomiyo iyudo ka sani koro they are coming back to their senses. Koro sani gichako miyo ji tend migepe kaluwore gi competence. Ok ochuno ni support kata nok support. Kata en Ker William Ruto tok kane Gen Z osemonjo parliament, iwinjo Express kane oloso gi jopiny owacho nang'o? Okwa ng'uono. Owacho ni oyie ni nitie gik maricho ma osebedo kadhi mbele. The government kane okawo telo pursuing after Uhuru, kia ang'o ang'o, emomiyo iyudo ka giduogo gikethore nikech they did not even have a unified vision. Jalup ker mano yier kode sani ni dala. Mano nyis just within 2 years, nyisi ni sirikal did not have a proper vision to transform the country. Koro nyawadwa Mr. Tom, it is not about age. It is about the vision to transform that you require to lead the people and to show them direction. Ka wadhi mbele kod twak marwa, bende wang'eyo ni jogo manitiere ODM, mana kaka wasewacho, Nduku bende owache, Victor bende nosewache, ka bende ka koro ni jogo manitiere ODM, kata mago mane jo ODM to nodonjo tie sirikal. Ni nyaka sani koro moko kuomgi osewuok oko ka pamo ne sirikal. Matiende ni gisebedo ka giwacho ni sirikal osebedo ka tiyo e yo makare kendo sirikal onge kod richo moro amora. In bende ilieko kanyo matin ni ok gisebedo ka gitimo maber ahinya kuom pako sirikal, kata obedo ni adiera adiera kata jo Kenya ma kawaida to ng'eyo ni sirikal ok osebedo ka dhi kod jo Kenya e yo makare. ODM sani ochung' kanye? Bende ODM podi nitiere opposition? Nikech adiera adiera kwang'iyo kata jogo ma sani koro Ruto owuok godo tung' mosuo ni gin chunje maricho ma kwedo sirikal mare. Wanyalo wacho ni gin mana Kalonzo Musyoka gini kaachiel kod Martha Karua ma podi ochung' motegno mar mondo mi okwed sirikal e gigo maricho ma gitimo. Kata kamano, chung' mar ODM sani koro en mane? E sirikal gi sani. Nyalo bedo ni gin koro gisewuok e opposition, gin e sirikal, koso ang'o matimore, Victor? Erokamano Joyce. An kaka ja ODM anyalo wacho ni pod wan e opposition. Gimomiyo pod wan e opposition nikech jowa manyocha watero e sirikal ka nyocha ineno kogwe tao e kombe manyiche gimako e chama mar ODM. Koro gidonjo e sirikal, koro gin civil servants. To emomiyo ineno ka nachako wacho maber ni gitimo makosa mar bedo ni gitiyo ne sirikal to pod giwuok gidwa chalo joma go siasa. Gima de gitimo en ni de giketo wigi e tich momigi mondo gi deliver. Nikech bang' higa achiel bang' ma, ji biro chako ng'iyo ni to nyocha wamiyou His Excellency Joe mondo obed minister mar mining. Ang'o gini mosetimo higa achiel mosekalo? To Mheshimiwa Oparanya osetimo ang'o higa achiel mosekalo? Koro gima onego bed ni gimiyo pek, monego bed ni gimiyo priority kaka joma oket e tend migawo en ni to Ang'o gang'o ma ginyalo deliver nikech wamiyogi nying maduong' miluongo ni experts. To kapod wigi owil ni giduogo gidwa duokore gi jopiny to ok dhi nenore maber. Sani kom mar ODM en wan wadwa ni oti tich mar opposition. Wadwaro ni wane kaka sani wan gi the three deputies. Wan gi Mheshimiwa Osotsi, wan gi Abdul Somad, wan gi His Excellency Governor Simba Arati, kendo wan gi jakom mar chama Her Excellency Gladys Wanga. Magi e joma koro dong' monego bed ni menyo sirikal kasto miyowa alternative solutions. To be waseneno ka gitimo mana adiera. Nitie confusion moro mosebet ka matin ma ji lombore alomba ineno ka samoro gidwaro ni ginind gi sirikal, samoro gidwaro ni ginene. Confusion ne monego koro giwe mondo giwuog oko gibed ni ginyalo nyiso sirikal kama sirikal dhi nikech wan kaka chama an ok apar kama ne wane gi manifesto mar bedo gi affordable housing to affordable housing nigi tabu. Ok apar kama ne wane gi manifesto mar bedo gi mar kelo SHA to SHA nigi tabu. Ok apar kama ne wane gi manifesto moko machalo mar kelo Adani to Adani nche nigi tabu. Ang'o miyo wa support gik ma kamago kaka chama? Wa support gi nikech wiwa odhi owil. Nitiere kisera moro ma nyo odhi obedo e kindwa gi UDA ma wiwa odhi owil gi gik mane wadwa ni watim kaka chama. To dakwayo ni the new leadership mar chama mar ODM odog piny mondo ging'i anena ni to vision marwa kaka ODM ne en nang'o. To ang'o gini mane UDA dwaro, Kenya Kwanza dwaro ni mondo otim, ma gitimo to ang'o ma ok gitim. Mondo mano e gima onego bed ni wang'iso jo Kenya. To ka dipo ni the leadership oamua ni gidwaro ni gilos partnership gi Kenya Kwanza, then giwacho awacha e yo moyangore nikech wanyalo paro ni 2006 Uhuru be noweyo former president, sorry, Uhuru noweyo bedo leader of official opposition mo join sirikal to nowacho e yo moyangore ni an to koro atimore nade ajoin ariwora gi sirikal kendo adwa support sirikal. Emomiyo ODM leadership mar ODM be sa ochopo ma nyaka giwachi ni to wan e opposition to ka wan e opposition be wadhi offer alternative solutions koso wadwa partner gi sirikal mondo wasirgi e gik ma gitimo. Kok watimo mano to mano emomiyo ineno ka joma tindo sani owuok oko ema koro offer opposition. To joma tindo gi ok inyal ignore. Awinjo ko osiep nowacho ka ni joma tindo ni dwa kasore ahinya. But ne joma space mar social media ok inyal ignore e siasa masani. Ineno gima nyo timore South Korea ka ji march ochomo the presidential palace. Gigo osetimore kata na the Arab world ka e. Joma tindo social media ji tiyogo to nyalo tiyogo ma gol nyaka ng'ato e kom. Koro en position moro ma sirikal ni onego bed ni neno mondo otim gima onego otim e yo makare. Kamano. Tom Nduku, aneno king'iyo Victor e kinde ma Victor loso, e kinde ma koro en bende okwedo wach machielo miwacho mano mar joma tindo. Kata kamano, Junet Mohamed en jatend kweth manok e od bura kacha to en bende nyaka sani waseneno kowuok oko mar mondo mi opam ne sirikal. To wang'eyo ni bende oja ODM. Chung' margi nyaka sani en mane? Ahinya ahinya to kotudore kod keto sirikal tesre. Ing'e ni Joyce, gima chando ji mang'eny en experience. All of us ne wan joma tindo. Kendo kirango from 1992, kata ka biro bi ng'ato kaka Orengo, Ombaka, kuom joma joluo Raila gini. Ne gin joma no believe in something. Kendo ne gitiyo to nitie kama ne gigikie. To the leadership ne dhi nyime. Bochopo kama gibe gi take over leadership. Iwinja? Gima chanda joma tindo sani, and I don't, I comparison moko nitie ma adwa ni sama ikelo comparison, tichiwo the how those people are achieving it. Social media ma Kenya ka ng'eny go half-baked and fake information. As opposed to democracies mawako on those social medias mawachogi. Joka kinwang'o to giwuo on bare facts ma guide gi to reality. Iwinja? And jowa matindo gima temo wacho en nyaka ng'ato ka ng'ato ng'i kama ochakie kama ogikie. Nitie kama kata kwaso agitate to kama nitie koro gik wawe leaders wuoyo. Kaka sani koro ineno leaders wanwang'o ka are missing the gap. To Kenya bende wawe neno Kenya onge opposition by now. System marwa masani en we are a government ma can lead and support gima ber to wanyalo oppose be gima rach. Mano e gima miss i mind mar ji mang'eny. Ji we ni Kija ODM to ineno jo opposition per se. Onego ibed mana guided with the principle. Ma gima osetimore marach en ka agenda nitie maduong' to party needs to sit down. To gikolo iye, gikolo iye, to giwacho ni kaka party ma e position. I remember an mane winjo ka nyisi about experience. Kanene Moi oketo piny matek mogik, nene nitie budget day ma Moi ne biro e bunge nikech Moi ne neng'o tek. Koro Kibaki, Shikuku, Raila, Orengo gidhi gibedo piny Intercontinental. To giwinjore ni kawuono wadwa dhi attack the government. Omiyo kwadwa dhi attack the government, wadwa chung' under what grounds? Wan gi standing orders, ere kaka wadwa dhi make government ungovernable for them to understand us. Machieng'no nitie joma ne honorable members anyalo paro Mulesia, Molosia nyaka sani. Ne joma dongo go oting'o placards, mane wating'o nigi placards mwadwa migi mane bunge kanyo, mane gidonjo. Ma kane Moi donjo to Orengo chung'o na constitutional matter to wacho ni ok wanyal dhi nyime go budget. Ka no, reforms ma Kenya ka ok wanyal yudo. There was a strategy. To macha to ing'e ne pod nitie opposition. Iwinja. So gima osiepena gi wacho nyaka warang ni katiba en ang'o. Gima walak pinyni en ni parties wa onego bed ka bedi bura to winjore ni mae gima wadwa dhi yalo. Wan gini okele to agenda ni ok wamor go as a party. So wadhi attack e nang'o? Iwinja? So that we are seen to be progressive. To ok wanyal wacho ni wan koro wan jo opposition to wakia kare gima oyiernwa. Nikech wan gi gik mang'eny ma sirkal ni onego bed ni tero thurwa which needs to be measured in that house. Nikech ndak isomo budget to onego in sama kapok igo kura onego irang to in constituency magi to benefit nang'o in that budget. To burden mage mowego your constituency. Nikech economic empowerment man Turkana ok rom go man Nairobi. Ok rom go man Siaya. Koro in seche moko inyalo chung' on a point of order tiwacho ni ah, gima call about health ni an joga pod bor ok nyal yudo chiedhni unless numedo na mae. Mano e parliament ma sani wan go. So it's not a question of opposition or what, but any leaders ma mag party onego bed ni concentrate kaka ne jowa timo chon. To ka nitie agenda ma strong tikelo in the house in a more standing order. Growth mar political management ok jowa nyaka ng'e ni piny dongo with experience. Leadership ma Kenya ka sani gore piny nikech onge experience. Everybody wants to be a leader. Kata joma tindo mineno madhi e forum go ng'eny gi dwa bedo jotelo. To odwa bedo jatelo pok notelo anywhere. Oonge in income onyalo sustain go himself. Oyudo tijno kawuono corruption is back. Kech obe ok onyal deliver. Obe en go problems mage. Chon ne nitie values. Gima nyaka warang in this country en kaka wanyalo make everybody engaged mondo onwang' an earning mondo sama idhi telo to nitie reason ma koro goli idhi e telo idhi serve jopiny ok nene first employment gima rach e Kenya ka ni Kenya ka politics has become as an employment ji oloke gir tich iwinja and that is where the problem is mano emomiyo ineno kata ji mang'eny ma agitate gi agitate ga nayud ing'e kata politicians gi mabus mag joma tindo gi ma ka kioro gimoro gokinyi to in in in, in mabus ka ginene to in nyingi onge e social media ayanyo romi you understand so an it is adi so the best thing this country must sort out nyaka wakwong wa identify no population mantie ni wa engage gi nang'o wabro engage gi through education nyaka wa streamline education oro ma standard maber to wang'eyo ni ka ji ease out jomo ease out kapod jomoko dhi nyime gi somo gi gin to gidhi kanye jomo ease out kodhi kotieko diploma gin to gidhi kanye when we engage the population in a working environment in a reasoning environment to wabro solve many issues mineno gi the question here en ni opportunities tin. To kuno opportunities tin nono, jotelo mantie, including everybody ma is around politician, they only think of how to milk what has come. But kaka wa generate moro onge. That is where we have a problem. We have never understood value mar Kenya. Ne en musungu nyalo biro kaw gold. Oketo jo Taita Taveta kunya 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 konwang'o ni to monwang' chande to wacho ni koro din uru nyaka duog. To okawo macha odhi go oko. He makes a kill. Kendo duogo. So ka minerals only made Tanzania to achieve what they achieved during Magufuli time. Wan to ang'o momiyo wawe gigo pod wadwa tax jasokoma ma e kor ndara ng'ama uso mandas ng'ama onego irom go e duka. Ng'e ni kata na Tanzania kae aneno gosiepna iwuoyo about age. Tanzania gine Uganda kae. As much as Museveni may be bad, ting'e ni chiemo en ga affordable. Mano be ing'eyo. Education ing'e en affordable. Uganda ka. So gik ma ji orango waranguru how we can progress as a community, as a country. Iwinja. Kaka wan joluo gik mwadwaro sani en ni nene wan gi gik manene miyo wan gi lope mang'eny mane ipidhe niang', ipidhe mchele, ipidhe cotton, gitimo ang'o sani? Magi gik monego warang. Nikech governors wadak gi gimoro ni fattening. To gidhi ginyiewo dhok mang'eny to bang' higni higa achiel to dhok otho te. Nikech extension officers. We wawinj ane Dennis, pach Dennis Allo bende jasiasa kotudore kod kweth mapengo piny owacho. Bende pod wantiere kode motegno e pacho kae kose koro nikech wang'e ni kinde mathoth jogo manitiere e ODM bende mane wuok oko motegno mano mar kwedo sirikal. Kata kamano nyaka gi sani waseneno ka moko kuomgi koro odonjo e sirikal, pako sirikal gokinyi gotieno giwacho ni sirikal ni ber. Kata gigo mane gikwedo e kinde mapok ne gidonjo e sirikal, sani koro giwacho ni ber, sirikal osetimo makare kinde duto. En gima jalup ker ker mane en jalup ker ndalo President Uhuru Kenyatta ne luongo ni a mongrel of a government ma be sani koro en e ker ma pacho kaendi. Kadwa chako en ni Kenya en piny demokrasia. Tiende ni tend jopiny gi jopiny ne jopiny. Sa asaya ma nitie demokrasia tiende ni nitie yiero. Kotim yiero nyaka ng'ato yombi to nyaka ng'ato yombi. Ng'ama oyombo kawo loch to chako telo ne oganda. Ng'ama oyombi e democratic countries chiwo gimiluongo ni alternative governance. Criticize the government where they go wrong to bende gimiyogi support kuma gitime maber. Ng'ama oyombi cha ok oolo ni koro en adui mar government. Ochiwo mana gimiluongo ni alternative governance. Seche ma wawuoye kama, sirikal matiyowa en mar Kenya Kwanza. Sirikal manobedo, jok manobedo namba 2 ne gin ODM kata Azimio. Ne gidong' kaka jok machiwo alternative governance. E sechegi, e parliament kocha gin wan gi majority, the leader of majority gi leader of minority. Leader of majority is supposed to oversight. Of minority is supposed to oversight. Koro gima timore e ODM sani ok en gima ber an kanyalo wacho nikech chal ni ODM kata king'iyo pok gibedo piny ma giwinjore ni gin kanye. Kiwinjo kaka Secretary General mar ODM wuoyo opogore gi kaka minority party minority in the National Assembly wuoyo. Kiwinjo kaka jomoko kaka jok moko e MPs moko e ODM machalo kaka Caleb Amisi wuoyo opogore gi kaka jok moko wuoyo. Kiwinjo kaka Babu Owino gini wuoyo opogore gi kaka Junet gini wuoyo. Mano nyiso nang'o? Onge direction ma jatend ODM osechiwo e yo maler. Gima ODM nyalo timo en ni giluong bura giwinjre niya wan broad based government. Ang'o ma wa support e government to ang'o ma ok wa support. Otherwise gima nenore e lela en sani ni en koro en jotelo e ODM wamechanganyikiwa, they are confused. Gitemo somo language mar baba to gikia kata gisome maber kata gisome marach. Nikech onge kuma Raila be osewuok oko mowacho ni chakre kawuono wan koro wa wasiro sirikal lwedo 100%. Onge kuma osewache kamano. Koro jok machalo kaka Sifuna wacho ni we are strongly in opposition kendo wa correct government. Jok machalo kaka Junet wacho ni wan wane e government mia kwa mia. To gima nyalo daher mar kwedo kabisa en gima iluongo ni blind sycophancy. Ma jok machalo kaka Junet gini dwa tero wae. That is not what we have been known for. ODM en chama mosedak kuond kinde mang'eny moloyo party te, parties te masani koro wan godo almost 20 years, And we have been known to stand with the citizens of this country. Gima koro wadwa timo ni wachalo koro wachalo okal tako kata ondiek manokawo yore ariyo cha. Wamako migepe tetetetete mag opposition to iye no be ei government ka be wan ema wa support. Koro wageng'o jok moko kuom correct sirikal nikech wan ema wan ema positions machalo kaka minority whip, wan ema wan minority leader, wan ema wantie to sirikal be ok wa correct. Let us be truthful, wabed piny kaka jo ODM, wawinjre ni kata obedo ni wan e broad based government, coming together was not meant to support everything the government does. Nonego bed ni wamiyo sirikal yot mar neno ni sirikal otiyo ne jo Kenya nikech waduto te kata obedo ni wan e chama mopogore opogore, dwachwa en neno ni lokruok obiro e Kenya ka kendo japiny ma kawaida winjo lokruok no. Ok ni inyise e TV ni kia ang'o ang'o odok piny. The functionality of a government must be felt by the citizens. They should not be informed. Mano emomiyo ok ayie gi jok madwa support government kata kuma nenore ni government rach. Emomiyo be awacho ni ODM kata jatend party mar ODM ma Ogai Raila Amolo Odinga sani koro onego luong party mondo mi omigi direction makare. Bende ok wamor ka waneno ka party leaders ochiko. Sani koro ng'anene Edwin Sifuna osenyisowa ni odhi luongo jo e Senate mondo jo owach gino miyo threaten jopiny. All those people are Baba's people. That wrangles is not going well for ODM. Mano nyiso ni pok giyudo direction monego bed ni giluwo. Aneno ka Dr. Jerry bende nyisa ka en ayie kod rawerano, age cannot define leadership. Most good leaders who have been leaders, who have taken leadership position when they are young, managed to do so because they resonated with the people at the time. Wacho ni the youthful leadership connects the extreme generation. Onyisa ka en tell Tom ni leadership is God given, ok en experience. Management need experience, not leadership. Wacho ni joma dongo go gi experience go. Gi experience gi no emoketowa e shida ma wan go. Erokamano ahinya Dr. Jerry kuom ote ma ichwalo no. Nyaka romo gi Ojwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1,060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira awira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ohala dwa ni mondo kiyawo kichake to account mar ohala bedo account mar ohala. Ok inyal riwo pesa mar ohala to gi pesa ni mar ofuku ni. Tugo koro eka iye ochacho. Eh, party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit to inyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yonya untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kapo ni ikitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, Tom Nduku, janon weche mag siasa, Dennis Alo, jasiasa, kaachiel kod Victor Oindo, janon weche mag siasa. Med chwalo ote magi, anenogi, abobedo kasomogi kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Gi e thuoloni, dagomb mar mondo mi bende watwage kotudore kod kaka kamiti mar riwruok mar kanise ma pacho kae. Mano the National Council of Churches of Kenya. Nyaka sani koro giywago chal marach ma piny Kenya ma gipimo mana gi jatuo ma ohewore manitiere kind akuru gi asumbi. Ka bende nyaka sani koro nitiere moko kuom gigo mane giwacho ni onego bed ni iketo kare ma giwacho ni kotim ka mano to nyalo bedo kata nyalo miyo jo Kenya odhi mbele kod ngimagi e yo makare. Kwanyalo mana ng'iyo ote mano mar riwruok mar kanise, mano mar National Council of Churches of Kenya, ote mar NCCK, ting' ma jo Kenya nitiere godo. Ne giwacho kanyo ni bed gi ng'eyo ewi chal mar Kenya, sund sirikal ochuog IEBC. Gol jotelo ma ok ti e apis, sund sirikal ober sekta mar thieth. Mano ote mane gichiwo ne jo Kenya ewi ting' mar jo Kenya. Kotudore kod chal mar Kenya, NCCK nowacho ni jo-Kenya onge nyalo mar nyiewo mwandu, ohelni podho, kwan ji ma onge tije medore, chan medo nyorore. Bende ne giwacho kanyo mano ote mar NCCK kotudore kod chal mar Kenya onge luo, onge luor ne chik kod ratich oganda. Ka giwacho ni joked ne oganda odak gi luoro, jotelo, jo-Kenya, jo-Kenya luor nikech inyalo lal kodgi sa asaya. Wach machielo ma bende ne giwacho kanyo mano kotudore kod miriambo otimo newe e sirikal. Mano kotudore kod chal mar Kenya, giwacho ni miriambo omayo jo-Kenya geno kuom sirikal. Machielo kotudore kod chal mar Kenya, giwacho ni katiba igeto e yo marach. Luoro ni katiba itemo rochi, timbe mag kelo chike ma ok beyo, timbe mag loko chike e yor ang'enge. Wach machielo ma bende ne gilose kanyo kotudore kod ting' ma jo-Kenya nigo en kwedo jotelo ma jomibadhi, lokruok tim e yo ma jopiny opuodho kaachiel kod kedo gi akweda. Mage moko kuom ting' mane giwacho ni jo-Kenya nitiere godo. Mano kotudore kod ote mane riwruok, mano mar komiti mar riwruok mar kanise ma pacho kae. Nyaka sani waseneno ka kanisa adiera adiera, Victor osewuok oko ayanga, mano mar mi okweda jo-Kenya. Bende iparo ni gigo duto mane giwacho mar mondo mi jo-Kenya otim, bende jo-Kenya nyalo wuok oko mar mondo mi owinj duond kanisa, to bende sirikal nyaka sani bende osewinjo duond kanisa kotudore kod kaka kanisa osebedo kaloso e wi chal mar Kenya, mani kama rach ahinya kaluwore kod kanisa. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo dawach ni duond kanisa en duond jopiny. Nikech jopiny gi romo juma ka juma e kanisni. Mar ariyo, ok inyal pogo sirikal gi kanisa. Waparo maber ni sirikal mar Kenya Kwanza odonje telo kaluwore gi ni ne gimakore gi kanisa. Kendo ne giketore kaka joma beyo, joma oluoro Nyasaye, to ne gineno jo Azimio kaka joma ok otimo neno mok oluoro Nyasaye. Koro weche ma kanisa wacho gi eki, tiende ni kanisa odhi ofwenyo ni ng'ama nomakore kodgi cha ne ok odhi ochopo singo kaluwore kaka nowacho. Emomiyo sani ineno gi giwuok oko kendo giwacho ni jopiny koro onego wuog oko mondo ochung' motegno mondo osiem wang' sirikal kuonde ma sirikal dhiye marach. Adiera mar wach, Joyce, en ni jopiny neno matek. Purchasing power odok chien. Civil servants nyo msachgi odeko. Kinwang'o kaka mi, kuom ranyisi jopuonj, inwang'o ka purchasing power odok chien e yo mang'eny kabisa nikech oketgi gi ting' mapek. Pesa ming'ado jopuonj ni malo moloyo, inwang'o ka jopuonj gi nigi loan, nigi ang'o, to mae kaka odhi o cut across all other sectors in the public service. Emomiyo dawach ni kanisa otimo maber kuom wuok oko mondo ochung' gi jopiny osiem wang' sirikal. Mondo ka sirikal neno adieri gik matimore, to onego gidog chien. Kendo an kanyalo advise president, ma is unsolicited advice. Sano onego dog chien, ong'i anena kama koro wantiere. Nikech gik michako manyien mang'eny gi, ok wane ni bitiek gi karang'o. Sani wan gi tabu mar IEBC pok oketi. Ma mano be e gima nyalo biro miyo ji medo wang' kadhi meke ji neno ni mano nyiso ni opango kaka onyalo timore na kaka kura nyalo dhi marach samoro mbele kacha. To dadwar ni okwongo ng'i ane projects mano ochaki kata gi the former government. Be inyalo tiekgi kapok wakelo manyien gi. To manyien mikelogi be ketgi e yo ma open, tim public participation mondo mi jopiny ong'e gima, nikech sani wan gi public awareness. Ji ong'e gima timore e Kenya ka, onge gima inyalo tim e yo masiri. Kotim public participation maber, to jopiny ng'eyo ni to sama koro wadwaro ni wa improve airport, nikech airport to nyaka wa improve, wadwaro ni wa improve airport. Wa improve ni ng'ama wakelo mondo improve, to improve at what cost. Gima ji dwaro en gima tin malich. To mano ka sirikal otimo, to wadhi dhi adhiya maber, kendo ka dipo ni sa oromo mar yiero, to Ruto nyalo chung' ma wach ne jopiny ni jodala wa nyocha umiya thuolo, to mae e gima atimo. E thuolo ma wantiere ni, to ka nitimo yiero kawuono, ni koro ng'ato nochung' gi Ruto, to ne pie kata janeno ka jomoko osendike e social media memes moko ni kata Nagweno ka nochung' kode, I'm sorry to say that is not really right, eh? To ne nyalo yombe, lakini an gima dadwar Nikech an kaka ng'ama nie chama, chamba support the president, kendo support the president. Lakini nyaka owuog oko mondo o retrace his path. Nyaka owuog oko mondo one ni ang'o gini manosingo ne jo Kenya, to ere yo maber monyalo timego. To ere yo monyalo tieko go ywak ma jopiny nigo niendi. Koro an achung' a support wach kanisa, kendo awacho ni kanisa timo maber kendo gidhi adhiya mbele gi siemo wang' sirikal. Dennis, kabiro korka kori kanisa ewi chung' mare ewi kaka osebedo ka oloso kotudore kod chal mar Kenya, gichomo track maber monego bed ni gimedo luwo mondo sirikal owinjgi okelane lokruok ne jopiny e yo makare koso? Erokamano. Anyalo wacho ni kata kapok adhi e kanisa, dini gi siasa en gima osebede chakre nene. Kendo dini emosebedo katayo pinje. Pinje mang'eny kaka kikawo for example pinje mag Islam, dini dini e sirikal. So and for years, for centuries, rulers have used the church and religion to legitimize their authority. Sirikal masani nie lochni, almost over 70% kanisa okete e loch. Ayie gi nyawadwa Oindo ni mano adieri makende. Koro mano nyisowa nang'o? Ni kanisa be kare nyalo bedo marach seche moko. Wawachuru adieri. Nikech pinje mamoko mwang'eyo ma bende kanisa oseketo jotelo e loch, ok ni giduto gisetimo maber. Koro kanisa nyaka kuong yie ni seche moko kare gimbe ginyalo bedo marach. Jatendwa masani tayowa ni noluorore e kanisa chiegni duto. Ne en e roho, en e Anglican. Ma bende chieng' mane oyombo ma Chebukati lande, jatend Anglican Ole Sapit ne ni kacha kalemone. To bende kanisni masani koro pinge gi ogoye harambee turi. Ok ang'eyo ni sechego ne ginene ko ng'ama ber kata olokore sani. Emana ni gima kanisa nyalo learn, the information, the a lesson ma ginyalo learn sani ni giti gi roho mar Nyasaye ma giwacho ni gin go no, visionary, to foretell the truth about a person. Nikech kanisa ok nyal support ng'ato makete telo, tok mano kendo koro gin ema gipinge. To kuom kamano, kata kamano, en adieri ni kanisa wang' gi oyepo. To ng'ama wang'e oyepo moneno ni gima osebedo ko omiyo oungo lwedo en gima rach, ok wanyal gure. En adieri ni gima kanisa nyiso sirikal sani en gima adieri. To bende ok walack examples. We have several of them. Nyaka sirikandni ne donje telo. Gisetimo mistakes modhuro. For the first time in the history of Kenya, we have seen fire in parliament. Just for the first time in the history of Kenya, we have seen that. And for the first time, you realize there's even a time ma there was an order for military to take control. Mano nyiso nang'o? Kanisa ni, nigi jopiny sani. To kanisa gima nanyalo nyisou kanisa, bede uru gi jopiny seche te. Ka ji dhi e yiero, nikech sani jopiny nitie manyalo wacho ni koso nitie gima ne sirikand ni koro ok otimonu chini ya maji ma wan wakia. Eh? Mano e adieri makende to kendo daher ni uwinj mano kabisa. Wachung' e adieri seche te to bende kwa wacho wach Nyasaye, wawache moriere ok ni tok kuse nyisowa ni ng'ato en ng'at Nyasaye to tok mano koka uchako lokoru kode. Otherwise, the church is very right as at the moment. The government is not on the right track. And the church is a voice of reason and a voice of God. And therefore the president should tone down and listen to the church. Yes. Tom Nduku, pachi kotudore kod kanisa ewi chal mar Kenya. Kanisa wacho ni Kenya chalo jatuo ma ohore ma sa asaya chunye nyalo chot. Ing'e ni aneno ka ji blame kanisa. To ing'e ni kanisa wan gi tieng' ariyo mag kanisa. Wan gi jo evangelist, wan gi religion. Catholic is a religious church. ACK the same. Magi are foundations mag the church, but in a more in the Old Testament. They pick on the New Testament, but on vision matches a fulfillment. Wan gi evangelist. To kirango kanise mane Ruto owuothie mang'eny, ne gin jo evangelist. You understand? Catholics never spoke. ACK never spoke. This time round, manche gi take a position. To all along, jogi mosemiyo changes osebedo kae. I remember ne kata kane wachako multi-party in 1992, ne wan gi Gitari, ne wan gi Kulu, ne wan gi Muge, Manasseh Kuria would speak last. And Otunga would only speak when it is necessary as a church. Ne evangelist churches gi ne komi duong' ahinya. But this time round gin ema ne gikawo pap and jogi notho kuomgi mang'eny. So we can't blame the Catholics now nikech gibende ne gi measure nikech gin gi congregation. And the church osebedo kochung' firm kuonde ma sirikal ok osetimo maber. The only thing en ni koro the foundation matters. And wan jopiny bende nitie kaka koro wang'e e kanisa. Nitie ng'at moro ma en kong'ise ni Nyasaye wacho ni kiny dhi maber. To mano ema more. To magi ng'e ni you're the evangelist. You understand? Koni to nyaka iwuoth wach Nyasaye. Ma discipline mari gi Nyasaye ma biro miyi Nyasaye reward something. So sama wakelo comments bilagi, we need to be having a data research on how we are blaming the church. Me, I think ni the church nyocha wacho niya, it's good kikelonwa sadaka. And this is the message mane gisend the president. Ber kabisa kikelonwa sadaka. But en gima rach kikelonwa sadaka to joma miyowa sadaka pile to ywak. Kuong ilos jogi, then come with your sadaka, we'll pick it. That is the message to the president. Kik wakaw gino negatively. It was very proactive. Ni kuong ilos, nikech gikuongo giwuoyi gik momiyo they are making that decision. Koro gima ne giwacho ni president, kuong ilos jowagi, nikech jowagi ywaknwa ka. Eh, miyo kata sermon mwalando koro sanche moko nyaka walok, warang Biblia mawuoyi thagruok. Manyalo hoyo chuny Eh, ji. manyalo hoyo chuny ji. Koro duog pesa ni mondo chieng' ma jogi obedo kare, wabende waneno ka gin kare nikech waneno e bop mar sadaka. To ka gichandre to waneno ka sadaka odok piny. That is the message to the president. So gima nyaka ji differentiate. Ing'e Joyce, that's why I'm saying let us not be politician in everything. Joma nye gini oduoko chien ma koro must reason gi gima Yesu ne dwaro gin jo evangelist. The religious were okay. The moment now gi take a position, now people started knowing ni kara the foundation of the church nigi something. So the best thing en niya, nikech kirango jo evangelist mang'eny go, moko bende ywak aywaka nikech ng'ate manopako sirikal oleng'o oko. You understand? Emomiyo koro giwuok aggressive. Ing'en when we come back kama koro wan wa analyze the things, it's different with the way people see things. But I think ni ultimately nyoro the church ma Catholic nyorange manwang'o no wan wan ga major following to jowagi ok dhi maber. That's why nye gi take a position. And ibiro neno sani the church will have a sound. Iwinja? En an seche moko bende nyaka ing'e ni to churches ok gibedo governed nade. Nikech seche moko things are not good in Nyanza. To following mare to wacho ni ng'ane mwadwaro. Nduku inyisa ni thuolo marwa ema orumo. Achak kodi wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. An kanyalo wacho wachna mogik, adwa nanyiso osiepewa nagi. Ing'e ni government ma Kenya celebrate sani en mar Kibaki gi Raila. Mane man gi values, mane man gi achievement, mane man gi core values mane odwa tero piny somewhere. But nikech ang'o? Ne gin joma dongo. To nigi reason, gidongo in that struggle bochopo kama koro gibende Nyasaye omigi opportunity bu gi lead. Sirikal ma sani kethore ga ni is the government for the young people. Makata ka nineno, the young people were full. Mang'eny gi ne ok winj kata jonyuolgi. Today ineno kama sirikal ni oterowa. So the best thing is, nyaka warang to ng'ano ma wuoyo sensibly manyalo tero piny somewhere to bende onyalo maintain. That one can only come nikech corruption mwaywago sani gi waywago nikech ng'ama nyo odonjo pod dwa nobed gi pesa mang'eny. Erokamano ahinya Tom Nduku. Victor Indo wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Wachna mogik en ni en ote ne jotelo mag mar chama mar ODM. ODM oseting'o lek mar jo Kenya mang'eny kuom higni mang'eny. Emomiyo iwacho ni en the longest party in East and Central Africa. To confusion masani nie chama ok en gima ber. Onyalo wito johera mang'eny kaluwore gi confusion mantiere nikech iwinjo duonde ji wuoyo mopogore opogore. Gima jagoro mar chama wacho opogore gi gima majority I mean minority whip wacho opogore gi gima jo osiepe mag chama be wacho. Koro da tero ote ne jotelo mag chama niya, giwuog oko mondo gichiw a position mar chama mondo jopiny ong'e ni to chama wane pod wan e opposition, to ka wan opposition wa dhi offer alternative solutions, koso wase move from miyo jowa gi experts ma koro wa partner kodgi. Are we partnering or collaborating with the government, koso pod wan e opposition? That confusion must be made clear mondo mi johera mag chama obed kong'eyo kaka gidhi mbele gi siasa. Erokamano ahinya. Dennis, wachni mogik ka watieko. Yes, mana mapiyo piyo. Otena en ne jotend piny tetetete, kata obed governors, MPs, president, ministers, mana gima nasewacho mondiki ni ka joma kare nie loch, ji mor duto. Joricho ka nie loch, ji ng'ur ang'ura. Penjre uru ka in jatelo, bende ji mor kodi? Mar ariyo, kendo mana mapiyo piyo, daher mar wish Right Honorable Raila Amolo Odinga success e campaign mare modhigo mbele sani mar bedo jatend commission matayo weche mag Afrika. Kendo mogik, ang'iso jopiny ni sechegi makamagi, pidhuru yien. An kaka ng'at ma support weche mag environment, ang'iso ni pidhuru yien. Yien gima ber, en gima ber kendo luoko aluora marwa. Bende onyalo konyowa e weche machalo kaka oula makoro hinyo jowa e seche makamagi eki. Erokamano, erokamano ahinya Dennis Alo, jasiasa, Tom Nduku, janon siasa, kaachiel kod in Victor Indo, janon siasa, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwag kotudore kod chal mar Kenya. Wageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak mar jo-Kenya ewi chal mar Kenya ma ok ni kare, kendo mar mondo mi giket okenge piny e yo makare ma inyalo miyo ngima temo mbekore ne japiny, mar mondo mi japiny owinj ane mit mar bedo ja Kenya maonge achiedh nade moro amora. Nyakwar Ramogi Ajwangi, kanyo ema wachopo godo e giko mar twak mokwongo okinyi ma kawuono. Kata kamano, chenro magwa pod dhi mbele. Akawo mana yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' mae en pok opogore ma itayo kod Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Josigana ganwe. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre sa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ne gin sigendni Lakini yani ngine sa mimi ni bazuu mazee. Najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa, koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi, koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, sa 2 okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore sa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar pok opogore chenro mikelo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono chenro ma kama akeloni kantiere e kaunti ma Siaya kama bende adhi bedo kalimo group mong'ere kaka CDPO mano Siaya Disabled People Organization ma bende osebedo ka loso pok mopogore opogore ahinya ahinya ka bende gitiyo koda tigo. Tigo mong'ere gi dho ngere kaka beads. Gitiyo godo e loso mwandu mopogore opogore. Adhi loso gi nyadendi mong'ere kaka Quinta ma en achiel kuom jokanyo mag CDPO mosebedo ka timo pok ma kama. Omiyo bed koda nyaka giko mar chenro ma kamae machiegni. Nyakwar Mgajwang' bende gi sani koro asebedo piny mano mar bilo wach. Donge nanyisi ni antiere CDPO man e kaunti mano ma Siaya. Kineno ng'iya, ineno mwandu mopogore opogore ma bende olos koda tigo. Nitiere bege kanyo, nitiere beads, to bende ineno ka tich bende dhi nyime. Kata kamano, antiere gi nyadendi ma bende biro bedo ka leronwa tich ma bende gitimo CDPO kae. Arwaki ni machiegni, ma en chenro mar pok opogore. Kwachako, wachak anena gi nyingi, bang'e wanilernwa tich mitimo. Erokamano Sharon. Kuom nyinga an Quinta Awino, an nyar Siaya, nyar Alego, nyar Karapuol. Erokamano ahinya Quinta. Quinta, kwachako, nikech nanyiso nyikwa Mgajwang' ni wantiere CDPO. Kinyisgi ni CDPO en ang'o bang'e gi gimutimo kae? CDPO in full ochung' ne Siaya Disabled People Organization. Gimwatimo CDPO kae, wa konyo jogo man kod ng'ol mopogore opogore kaka mar wang', wakonyogi mondo ging'e ndiko e braille, kendo wakonyogi e ng'eyo tije lwedo mopogore opogore. Nikech odiochieng' ma kawuono tij lwedo bende mwabiro menyo, chenro en mar pok opogore. Aneno kuloso mwandu mopogore opogore ka. Kinyiswa historia kaka kelou kanyakla nobiero. Kachako, an natimo business administration ma an gi degree mara. Koro ang'eyo ni ji nyalo penjore to ang'o momiyo Quinta to nigi degree to timo kama. Ne niya, naneno ni kaka sani en adier chuth ni tije onge. Koro nwabiro gi paro ni mondo wachak gimoro manyalo miyo wayud go nweng'o mondo wadak dak moro ma ochanore. Nikech kaka ung'eyo pile, joma kod ng'ol okaw kaka jogo gin joma kwecho, joma ok nyal tiyo, joma tijgi en mana bet. Koro nwatemo mondo wagol parono kuom ji. Koro nwabiro nikech kaka uneno ka an kod ng'ol mar wang', to wan nyaka gi jogo man kod ng'ol mar fuonde ma kizungu wacho ni physical disability. Koro nwabiro kanyakla mondo warang go tich mar nweng'o. Emomiyo wabiro gi grubwa ni. To kod kuom grubwa ni wanyuolo welfare marwa ma iluongo ni JLAC Welfare Group. To kuom mano be osekonyowa mondo wayud pesa matin tin mondo wanyiew go tigo gi mondo wadhi mbele gi tich. Quinta, to grubu ni un ji adi? Grubwa ni wan ji 13, but ok waloro ne oko ni en mana mar joma kod ng'ol, lakini thoth joma ni iye gin joma kod ng'ol mopogore opogore. Koro wachaka ni kit pok ma bende untiere godo, pok mar loso tigo, tigo loso godo gik mopogore opogore. Nuchopo nade muyiero ni koro tigo emulos godo mwandu? Siaya kae ne gik maloso gi ok ging'eny ahinya. Koro ema waneno ni mano en opportunity mondo wami walos gik mopogore ma jomoko loso. Nikech kwawuotho to waneno ni nitie aina moko ma jomoko loso. Koro mae waneno ni en unique. O stand out kuom moko go. Mwandu kaka mage muloso godo tigo? Kaka mating'o ni en kikapu, wan gi kibede, wan gi gik nyiri, kaka study, bangle, necklace, tigo miketi ng'ut, kod mege tieng' masani kaka moko ma giero keto e lwedo, moko ma oliero liero e lwedo gi. To tigo ma kamagi ugolo kanye Siaya kae mar mondo mi ulos godo mwandu ma jobecho kamae? Kuom adier mano osebedo obadho nikech wayudo gi mana Nairobi. Siaya ka to ok giyudre, giyudre mana Nairobi. Nikech Quinta, kaka iwacho ni kae utiyo gi jok man gi ng'ol gi jok maonge ng'ol, inyalo mana lero ni kaka in iwacho ni intiere gi ng'ol mar wang', bende joweteni bende nitiere gi ng'ol mopogore opogore. Ere kaka uchopo? Bende nitiere ng'at matiegou mar nyisou kaka gik ma kamagi timo? E, nikech kaka awachono emomiyo koro wakete mondo obed ma open. Nitie ng'ama tegowa ma nyinge iluongo ni Lucy. Lucy en kaka japuonjwa, Lucy Atieno en kaka japuonjwa, en mopuonjowa gigi. Kaka in Quinta, nyaka sani koro to niwach ni nitiego nokawo nokawi kata thuolo maromo nade mar mondo mi ing'e loso kata bag, gik mopogore opogore ma bende iloso gi tigo kanopuonji? Kanopuonja nokawo dweche 3. To nikech ma achiel kuom bege ma bende iting'o en gi colour white gi pink. Ng'ato nyalo penjo ni Quinta samoro kanoloso ma to en gi ng'ol mano mar wang'. Lucy konyou nade mar yango kaka uketo colours mar mondo mi odhi kamowinjore? Lucy koro en kaka wang'wa koro. Lucy en koro kaka wang'wa. Sama waloso no to wawachone ni Lucy, sani koro adwa loso bag ma colour marateng' gi ma marachar kata adwa loso ma colour ma pink gi white. Koro en ma opogonwa, oketonwa e dise mopogore opogore. Koro omiyowa tich mayot mondo koro kata kwaloso to wang'e ni waloso machal nade. Koro Quinta, ng'ato nyalo kata mana penjo ni kae uloso bege gi koso nitie kaka unyiewo bag ok uduso gi tigo? Erokamano Sharon kuom penjo no. Bag wanyiewo mopogore mana kaka ineno ni ma to en bag matin. Koro wanyiewe mopogore, magi be wagolo Nairobi. Kasto mae to wathedho koro. Kwasethedhe, koro irwake, irwake kaka dirwak law. Koro irwake kamae. To mano duto dhi kuom bage gi te. Koro ma wanyiewo yore, asto kwasechweyo to koro eka warwako ne kamae. Tuchwe gi gi ang'o? Sandan gi usi be tiyo, but kuom thonde gi nitie iluongo waluongo ni net, fish net. King'eyo thonde moko machal gi mege lupo matek ka, maka ema watiyogo kae iloso magi. But sama ang' wariwe, wariwo bag ni, sama koro oserumo ma koro wariwe to nyaka watwang'e gi sindan gi usi. Diwach ni tich ma kama usebedo kutimo kuom thuolo maromo nade to ber mane mosemiyou? An kaka dawach asetiyo mae koro dhi higa achiel, lakini kuom Lucy, Lucy taparo nosetiye ndalo moromo, but an koro kaka na ariwra kodgi to osedhi higa achiel. To ber mwaseyudo kuom magi kaka nasewacho, iyudo ka kinde duto joman kod ng'ol okaw kaka gin jomoko ma gin mana kwecho. Koro osebedo miyowa koro wadak gi ngima moro maber nikech koro kwauso wanyalo ritrego, wanyalo nyiewogo chiemo, wanyalo nyiewogo kata lewni mwarwako, be wanyalo nyaka konyogo jonyuol bende. Koro osebedo omiyowa yuto. Achiedh nade nikech tich ka tich nyaka bede gi challenges. Lakini challenges mage ma bende usebedo kukadhe? Achiedh nadi to dawach ni ng'eny nikech mokwongo kaka awacho ni gigi ok yudre locally, ok giyudre within Siaya. Koro imiyo nyaka ior Nairobi. To mago duto kitimo business, iyudo ka cost ng'eny nikech kiketo idwa kete e mtoka, idwa oro ne ng'ama ioro ne pesa. Koro iyudo ka mago challenges ng'eny. Alafu kod kinde masani iyudo ka bei osiko pogore, bei osiko idho seche duto. Jumani inyalo nyiewe gi bei ma kamae, kendo next week kidok bei omedore. Koro mano osebedo challenges nikech koro ka idhi uso ne ng'ato, idhi uso ne ja customer mari, ting'ise ni seche moko kaka mae wauso ga 500. To koro sani wanyalo use 600 nikech kaluwore gi nengo ma koro oseidho e chiro. To kidhi nyiso customer kamano, customer koro neno ka gima kara idwa kwale. Koro mano osebedo challenge maduong'. Alafu bende challenge moro en ni market osebedonwa nini kaka challenge moro nikech iyudo ka market ok ber ahinya. Kaka sani be piny tek, koro iyudo ni inyalo loso to market inyalo loso gi to iyudo kata ni inyalo kata uso achiel e wik kata 2 e wik, koro ok osebedonwa maber ahinya. Kiwacho ni market ok osebedo maber, akia ni uuso gi kanye? Dibed ni uuso gi kamulose koso nitiere chiro mutere? Wauso gi mani chiro ma local kaka koro sani Siaya town kae ema watero gi ga. To mbui bende untiere ma samoro jok moko nyalo yudo gi kata mana e mbui nikech sani aneno ka piny tindo olony, ji nyiepo nyaka e mbui. Ai piny to oselony adier Sharon mana kaka iwachono, lakini koro eka koro wadhi wadwa manyo yorno mondo waketgi mondo gibed e mbui. Kaka koro ineno ni wan joma kod ng'ol mang'eny gin mege wang', koro iyudo ka mano en ga challenge moro, but koro mano ni pachwa, nwaparo ni mondo wamany ng'ato mondo okonywa keto gigi e mbui. Geno marwa ni ubiro yudo machiegni ni. Kata kamano, ne jogo eko ma diher mar nyiewo mwandu ma bende uloso, akia ni ginyalo choponu nade, ahinya ahinya jok maonge Siaya, nikech koro Siaya wacho ni use chichni. Ang'e ni nitie samoro jok manyalo kata dwaro promote u, uketnegi e mtoka. Ya, mana kaka iwacho no, sani wan e global market to mano ok tek. Ka wan gi namba to waketo nigi aketa mtoka to giyudo. Bende Lucy nikech iwacho ni pod ung'iyo kaka unyalo dhi e mbui to ageno ni untiere gi namba mar sime ma samoro ng'ato nyalo ywanu tol ka dwaro order kata dwaro loso kodu. Inyalo mana chiwo negi namba ka in thuolo. Namba ma inyalo yudowago en 0727 547 537. To bende Lucy kinyisogi to iparnegi nikech untiere gi ng'ol mopogore, jomoko ing'e ni nyalo oronu kata mana ote e simu. Koro ber kinyisogi mar mondo mi gigochi, donge? Ah, Sharon, mana kaka iwacho no, sani piny olony. Koro mano ok wasiwasi. Kaka an anyalo timo gimoro amora gi simba. Koro kati gocho, kati oro message. En mana ni message indiko gi kizungu. Nikech application mwatiyogo no ok som Kiswahili kata language moro amora. Koro kindiko na gi kizungu to yot mondo ayude. Ayudra e WhatsApp, ya Facebook be ayudra. Koro kata kinyalo text e Facebook be. Bende wach machielo nikech beads niwacho nugolo Nairobi, akia ni untiere gi kastombu. Lucy kwadhi nyime, erokamano ahinya kuom lero mano. Kata kamano anyalo lero negi nikech nitie jomoko ma samoro riwo English gi Kiswahili, moko bende ndiko sentences kata mana statements machieko chieko. Ilernegi kasto iparnegi ni mbui mari mar Facebook kata mintiere itiyo gi nying mane. Erokamano Sharon. An e Facebook ayudra ni Quinta Awino Nyar Siaya. To mana kaka iwacho no, lony matiyogo en gimiluongo ni screen reader talkback. Koro iyudo ka messages mosomo en mana mege kizungu kende. Koro kuom jogo manyalo dwaro mondo gichopna kata e Facebook, indiko na andika gi kizungu to ayudo tabo duoki. Penjo moro amora ma inyalo bet go ma seche moko Sharon ok openja kae. To jok madwa riwore kodu nikech tiegruok na Lucy bende timo, akia ni Lucy time nono ne jomoko bende koso nikech ang'e nitie joma biro biro ka biro e organization une be. Oh, erokamano Sharon. Gima na nok awacho mokwongo, Lucy ok time nono. Nitie pesa moro matin ma wachulo. Ma kata an be kana ariwra kodgi, nariwra kode, nachulo pesa moro ma opuonjago. En mana ni koro paro mar mondo wabed kamoro achiel no ema koro an mana biro go koro mondo wakete mondo obed gimoro achiel. But koro ng'ato ang'ata mabiro to nyaka ichul gimoro. Ji te nyaka chul gimoro. Bas bende Quinta bende ninyisowa ni beads ugolo Nairobi. Dibed ni untiere gi duka kata ng'at ma oronugi to kawonu to kelonu kae kama untiere. Ok, gima timore wan kod osiepwa achiel modak Nairobi. Koro en mwaorega to oketonwa mana e mtoka. Koseketonwa e mtoka to choponwa kae. To wadhi to wakawo i ofis. Nikech in gi pok to ma bende makelonu yuto. Ne jok man gi pok kata bende gintiere gi ng'ol kata gionge gi ng'ol. Akia ni en ote mane madibed kodgi okinyi ma kawuono. Dawach ni jowetena man oko kanyo man kod ng'ol, ng'ato ng'ato nigi pokne to kik ibed kanyo ni koro in kod ng'ol. Wuog awuoga, tim atima giminyalo timono. Kik icha tich, kik ine ni koro seche moko isomo koro ok inyal timo tije moko. Mana kaka nawacho no, an gi degree lakini ok aneno ni koro an gi degree dak atim gik tije lwedo gi. At the end of the day gin gik makonya mondo adag ngima moro ma ngima maber ya. Koro wajiwre uru nikech wanyalo timo. Kik wabed ni koro ng'olnwa no ema describe wa mokwongo kapod ng'ato owuon ok obiro. Kaka koro an kik inyal wacho ni Quinta maonge wang'e cha. Nyaka ine ni macha Quinta mondi. Koro ng'olno kik bed ka gima en ma gima define ni. Yeah. Wach machielo ma bende nyikwa Ramogi Ajwang' degomb ng'eyo en nengo nikech giseneno mwandu mopogore opogore mabeyo ma bende untiere godo. Nengo to akia ni oringo nade kae? Nengo to koro luwore gi midwaro. Kaka koro mae wauso ga 2000. Mae dhi e 500. To mae 2000. Mae to 1500 dong mae tin ne mae. Yeah. Koro mae 1500, mae 2000. To bende ang'e ni nengo mopogore opogore, ang'e ni ka wan gi gochoni ibiro bedo kiyango negi donge? Mano to koro luwore, ing'e ni e chiro be nyaka wawinjre. Nitiere bende loso. Yeah, nitie loso. Kata kamano ang'e ni Quinta mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' ng'e ni bende un emuloso mwandu ma kamagi nikech jowetegi osebedo kadhi nyime gi tich. Wachni mogik debed ang'o? Bang'e wadhi tang'nwa kaka iloso mwandu ma kamagi. Ago erokamano kuom kawo sa mondo ibine gima watimo to kuom nyikwa Ramogi man oko kanyo manenowa Promote wa. Promote wa mondo wamed loso gik mabeyo. To jok mantiere e alwora mar Siaya bende ginyalo biro e tiegruok, kik gibed Ya, abeda. kuom jonyuol man kod nyathi moro amora, nitie en ani weche moko ok yudre gi dholuo, but nitie kaka nyithindo man gi psychosocial disability, intellectual disability, kik iwe nyathino ot ni ok onyal. Tije kabila, tije kaka ma watimo ni ofit ng'ato ang'ata, especially joma kod ng'ol mopogore opogore, gin tich ma nyithindo kata ji man kod ng'ol mopogore opogore nyalo timo. Bi mondo wariwre kode mondo watiegre kamoro achiel. Weche motenore kod braille work, unyalo puonjogi koso? Watimo kae kaka braille work, adapted ICT, kaka nupenja wach sim. Sim sani waselony. Koro kaka an ng'ama ni kod ng'ol ma wang', anyalo puonjo jano ma nikod ng'ol ma wang' mondo oti gi simbe maber. Orwaku duto, watimo gik moko mang'eny kae. Koro kaka wabo medo tudore to kaka ibo medo ng'eyo. Lakini maduong' en kaka braille no. Mano kaka yudo ng'ol gi nyalo yudo ng'ato ang'ata kamoro amora. Nyalo bet ni nyathi oyudo kata ng'ol kapod ni ok otieko skul. Mondo odhi oriwre gi jomoko go nyaka otimne ong'e braille. Koro braille be watimo kae, adapted ICT. En ni obedo adapted ni koro computer no wuoyo. Koro sama itiyo kode to owuoyo kodi. Mano mar joma kod ng'ol. Koro mano be watimo kae. Kod kwariwo nyaka gima. Alafu be watimo nyaka rehabilitation kaka koro wuotho no kamano. Mondo ya, koro watimo nyaka rehabilitation no mondo ing'e koro ibed ng'at ma nyalo chung' kar kende. To magi duto te utimo gi omenda donge? Ok, ya, watimo gi omenda. Erokamano ahinya Quinta kuom nyisowa kit pok ma bende utimo kae. Kata kamano nyakwar Mgajwang' kapok watieko chenro ma kama, donge ni chenro mar pok opogore, ok en mana loso alosa. Koro kaka waseloso, iseng'eyo Quinta gi jok ma bende otiyogo. Gi sani, koro abiro bedo ka aweyi gi Quinta. Quinta ilernegi. Koro wadwa neno kaka iloso mwandu maket kod ma. Lucy nitiere toke kacha, ang'e ni biro bedo ka konyou mano mar yango kit rangi mag beads kata tigo ma bende ubiro bedo kutiyogo. Kok mano, nyakwar Mgajwang', we wane anena kaka Quinta gi group ma bende nitiere godo loso mwandu mopogore opogore kaendi. Kik dhi mabor. Lucy, dong koro wasebedo piny, inyis nyikwa Ramogi Ajwang' gimidwa loso gi gik mutiyo godo e loso tigo. Erokamano Sharon, mana kaka nang'isi ni watiyo gi gik mopogore opogore. Mae waluongo ga ni fish net. En ye tol otegno kabisa. En ye tol mwatiyo kodo. Magi waluongo ni tortoise, wooden. But ineno ka shape gi chalo kaka mar opuk. Koro waluongo gi ni tortoise. Alafu mae round beads. Alafu wan gi moko ma bende en kod en gi shape machalo mar chupa. Mae iluongo ni bottle shape. Nasewacho ni Lucy en japuonj na ka adwa chako twang'o Lucy ketona gi mopogore opogore. Koro kaka sani oketona wooden ma blue to magi ma black round beads. Magi iluongo ni round beads ma black. Koro adwa chako. Idwa loso ang'o? Adwa loso kikapu. Kibeti moro matin chande. Akwongo gi ma. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Koro nyaka ifil. Koro make sure ni thonde gi rom. Koro iywayo gi mondo gibed marom kamae. So koro adhi round bead. Koro chal ka gima iketo wooden achiel, kasto iketo gi round beads ariyo. Alafu mae a criss cross, akalo gi. Kamae. Akalo gi. Kamano. Koro the procedure dhi mana mbele kamano nyaka ang' watiek. Ting'e nade ni bag romo nade, mita mutiyogo, koso nitie kaka ung'ado? Dong koro en gima wasetimo kuom aming'a, but nitie kaka wang'eyo, wadhi kwapimo. Koro kaka tol ni kwa odhi in rounds, ok odhi kama, okete kata achiel mabor nyaka tung'. Nitie kuma kochope to koro idole. Koro itwang'e ka koro odhi malo. Ok itwang'e atwang'a kamae kodhi tir kama. Kosechopo kuma koro idwaro no, luwre gi koro midwa twang'o, kata ka en kikapu, kata ka en nini. Kidhi godo mbele, to awinjo anena bende Lucy gima ton wach kotenore kod puonj ma bende osebedo kochiwonu, donge? An japuonj gi Quinta, an ema asebedo kapuonjogi. Koro kadwa chako puonjogi, kaka Quinta en nyako mok nen, apogone beads, kata ka en colour kaka sani otwang'o colour blue to kod colour black, round beads colour black, alafu to wooden colour blue. Koro apogone colours Alafu to anyise kaka ochako timo. Ma tich manopuonji koso nang'o to isebedo kitime kuom thuolo maromo nade? Abe napuonjra e organization moro mar jok man gi ng'ol man Sigomre Small Home. Koro ka nasepuonjra bang'eyo, koro abe natwang'o tauso tayudo kodo kaka dak tayudo kaka akonyra. Koro abe nahero mondo abe apuonj jowetewa man gi ng'ol. To tich ma kama diwach ni ber mane mosekeloni kaka Lucy, puonjo kipuonjo Quinta gini gi lange, achiedh nade mane miyudo? Aseyudo kaka akonyra ki an, mok ategemea ng'ato, kendo ema asebedo kadak kode e ngimana. Gimoro, koro anyalo yudo kaka akonyra gimoro amora manyalo dwaro. To puonjo Quinta giri, to bende ok gima sida ma wan kodo matin, en mana marketing. To bende kata mana puonj ma kama, inyalo wacho ni marketing Quinta nowacho ni utere chiro ma local mane gweng' ma Siaya ka. Koro akia ni kaka japuonj in diwach nade kotenore gi achiedh nade mar marketing no? Sida mantiere en mana yani kaka gik mwauso gi beads gi, yani gin gik moko ma bet, yani giber to dhano neno ka bech gi tek. To kaka dhano neno bech gi tek, dhano nyalo bargaining mang'eny, lakini koro emomiyo sida mar bargaining no kende. Atieko kodi kapok awinjo ir jowetegi mamoko, bende nawacho ni tiegruok ichulo to in kaka jal mosebedo ka chiwo tiegruok ka, to ok ichiw mana tiegruok ne jok man gi ng'ol kata jok maonge ng'ol. Kilose mano kotenore kod tiegruok to nyalo kawo pesa adi? Kaka watimo, ing'eni watimo mar beadwork ni, alafu to watimo moro mar kikapu kod moko mag necklace gi. Koro pesa ma wakawo en ga mana 10,000. Erokamano ahinya Lucy. Kata kamano kopogore gi Lucy nyakwar Mgajwang', dong' bende pod wantiere gi jok machielo ma bende onego bed ni walosogo. We akelni mic machiegni. An kae aloso mana bangli mirwako e lwedo. An iluonga ni Tekla Auma Ochieng', anya Ugenya, to ayudra Siaya ka nikech wach puonjruok tij lwedo. Ang'o mane iloso okinyi ma kawuono gi mwandu mamoko ming'e loso? Okay, okinyi ma kawuono tamwa ni mondo alos mana gik lwedo gi eki muneno ka gie. Magi kawuono ema apango ni alosi. Nyalo kawi thuolo manade mar losogi kasto gi nengogi? Magi ok kawa thuolo mang'eny kaka sani dong ineno ni aseloso ariyo, koro ma ka aloso gi odiochieng' mangima anyalo loso gi kata 20 sama an gi thuolo maber. Tiegruok ma kama nokawi thuolo maromo nade mondo mi puonji to gi Lucy? No kokawa thuolo mathoth ahinya, nokawa gimo dweche 2 kama. En tich ma iwinjo godo mor miyuto koso nang'o? Yeah, ayudogo abet mamor nikech abende ang'ol to nitie gima anyalo loso mayudgo gima matin manyalo konyrago e ngimana. Erokamano ahinya. Dhi adhiya nyime gi tich makare, puoch gi pak. Sande bende antiere godo ka. Sande konyalo mana chako, in aneno ka in bende idhi nyime gi tich ma Tekla timo. Chak gi nyingi. Kuom nyinga niluonga ni Steven Sande Otieno. Aoda Alego Nyajuok. To sani an Siaya kae, Sidipo ka. Atemo tiego pacha ewi loso beads gi kendo puonjra braille. In mwandu mage ming'e loso Sande? Mostly mang'e loso en sani kaka asechako tiegra kamae, anya wacho ni beads ni tigo ni anya loso go pete to gi bangil mek lwedo gi necklace. Kana neno ma Tekla loso gi miloso, aneno ka miloso dwa pogore gi ma Tekla loso. Ing'e nade coordination kaka iketogi? Koro coordination kila kitu tegemea gima isekete pachi. Nikech ing'e kaka ikwanogi, nikech kwano be ka in go, ing'e ni kae kiseketo 2, diere kamoro idhi keto 1. Kendo en aena gima dhi ka coordinate, you interchange. To in itiegori kuom thuolo maromo nade? Okay, en aena gimoro lingana gi be gi pach ng'ato gi chir be ma en go. Nikech an awach nachaki dwe mar 4 to sani wan e dwe mar 8. Manyiso ni ka ber zaidi to dweche 2 miseng'eyo coordinate kaka inya wuok gi design mopogore opogore. Kasto dweche 2 dweche 3 in aina sawa idhi mbele. Wach gi Pak Sunday nyalo mana dhi nyime gi tich mitimo, tich makare ahinya ma bende utimo kata bed ni untiere gi ng'ol. Kata kamano nyakwar Mgajwang', nitiere jago achiel ma bende adwaro mar mondo mi ne ma jatelo ma ka ma nyaka bede walos godo. Jaduong' amosi ni oyawore, nyalo mana kawo thuoloni mar nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' nyingi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Gi nyinga iluonga ni Charles Juma George. An e jakom mar Siaya Disabled People's Organization kama wantiere ni e Alego Usonga Sub County. Donge Charles koro in ma koro intiere thuolo mar leronwa kotenore kod organization ni nochako karang'o gik mutimo e iye ka? Erokamano. Organization marwa mar Siaya Disabled People Organization ne ochakre kaka self help group kata riwruogno mar konyri kendi matin e Siaya town ka e higa mar 1996 kae kochopo higa mar 2004 to koro wa graduate mondo wabed community based organization. Koro kanyo wasekabedo kwa timo tije mang'eny, wakedo ni ratiro ma jogo man gi ng'ol, chakruok nyithindo nyaka joma dongo, ma bende wan gi tudruok e sub county duto ma Siaya, e sub counties auchiel duto wan gi tudruok ma kae bende kama wantiere ni bende ye headquarters ma Siaya Network Disability. Koro gik mwatimo, watego jogo man gi ng'ol ni mondo number one ging'e ni gin dhano, seche ma pod Nyasaye omiyogi ngima, gimoro amora ginyalo timo i oganda kama gintiere. Kendo wajiwo ni jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol mondo otergi e skul. E skunde wan go mopogore opogore, ma jogo mok nen, ma jogo mok wuo, jogo mok nyal wuotho makare, jogo ma pachgi ok ler ahinya. Skunde gi duto wan go e Siaya ka nyaka oko ma Siaya. Ne jip ne jonyuol ma nyithindgi nitiere gi ng'ol, lakini jip ma dichiw negi kotenore gi ang'o? Anyalo jiwo jonyuol, gima wang'eyo ni ng'ol, ng'ol en ga en gi nengo, ng'ol dhi gi nengo. Nikech sama ng'ol odonjo, kuom ranyisi ka in tuo, to chuni nyaka idhi osuptal. To osuptal kaka wang'eyo, thieth en pesa. Koro iyudo ka jonyuol mang'eny gi chunygi give up, chunygi chido. Koro ineno ka seche ma chunyi ochido ni ok idwa tero nyathi e osuptal, ok idwa nyathi mondo odhi e skul, nyathini en ng'ama dongo. Ipoyo apoya kosebedo ng'ama duong' ma koro kaka ikonyri kode onge. Koro ajiwo kabisa jonyuol e society ma wantiere ni, nyaka jotelo ma wan go kaka chiefs, assistant chiefs, village elders, nikech gin ma gidak gi ji e kor gweng'. Sirikal puonjo jopuonje manyalo puonjo nyithindo man gi ng'ol, jogo man gi ng'ol. Koro gi riwruoge ma bende civil society organization be nitiere oko ma okawo ting' mar puonjo jogo man gi ng'ol nyaka society duto. Koro gima duong' kabisa, nyathi en gi ng'ol, oonge ng'ol, nyaka odhi skul. Charles Kwacheko, adani lose tich ma Lucy osebedo ka timo ka mar puonjo Quinta gi nigi grubni. Bang'e baneno kin gi braille moro ka koso mok mar Tije watimo mang'eny. In fact, watimo kata mat weaving, though ni sani ok wan gi materials ready, watimo mat weaving be iye ka. Now, kuom tijni, aduoko erokamano kabisa ni Lucy no train Sigomre Small Home ni Ugunja Sub County. Kae ne wayude mondo obednwa kaka instructor. Osekonyo ji mang'eny, osetrain ji mang'eny, jogo man gi ng'ol, jogo maonge ng'ol be. Ma sani, kuom ranyisi, wan gi nyako moro ni Karo ni, ni Boro, Boro ya Alego Usonga ka, wan gi nyako moro bende ni obede ni Ugunja, not really Ugunja, ben Nyadhi, ya, wan gi jogo mopogore opogore, moro be ni Matera, you see. Koro ineno ka seche mosepuonje ka, odhi timo gigi kende, matiende ni koro osendikre kende. Koro kwecho moro mane nitiere ni mama miya sabun, nera orna pesa ma kama, koro gigi te onyalo timo kende. Gima duong' kendo kuom ng'ano ma onge nyalo mar neno en somo. To somo nitie kido ma ng'ano mok nen nyalo ga somo, somo to ndiko ma waluongo ni braille. Ka kuom ranyisi otas mating'o kani, ma e owadwa Sunday, Sunday eka nyocha wang'e olal e higani, chakruok mar higani January. Koro wapuonje braille mondo ong'e ndiko so that gik mane ong'eyo ka kik lal ni nikech koro ok onyal mako kalam mar bik kata somo buk. But still koro wa translate gigo to braille. Pod koro nyalo dhi adhiya gi somo. Koro ajiwo kabisa ni jogo ma wang'gi nyalo lal kata e duong' Kik gi chunygi tho ni koro ok ginyal somo. Wanyalo somo, buge wan go, kata katiba ma Kenya wan go in braille, wan gi muma in braille, wan gi story books in braille, gigi te nitie ma kik itho athoya dich ni koro ok inyal neno. Akwayo ni jogo ma dwaro hero mondo ong'e braille, ginyalo biro e center wa ka kendo wanyalo puonjogi braille mondo gidhi nyime gi somo gi ndiko. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' gi sani kapok aloro chenro ma kama dong' waduog wadog anena ir Quinta wane ane ni Quinta osechopo kanye gi beads kata tigo ma bende noloso. Aseduogo ka ir Quinta. Quinta aneno kisesongo. Ya, mana kaka awacho ni no, ka an gi japuonjna ni to adhi piyo nikech kaka Karo nawacho ni ni opogogi opogogi to kisemako momentum to onge matek nikech itiyo nyaka gi wiyi, itiyo gi obwongo ni koro already en ni obwongo ni koro dhi piyo piyo. Koro kuom ranyisi mano korumo akia isoye e bag ma kama. Ma, Mano wacho ni mae unyiewo Nairobi kasto uloso magi. Koro gigi wanyiewo mopogore opogore. Aya, koro do inyalo tang'o negi ranyisi. Ranyisi. Koro kaka nawacho bag ni opogore. Koro warwake e bag ni. Koserumo koro. Koserumo. Neno koro kumochope ni pok orumo. Koro nyiso ni pod an gi steps moko kaka ariyo mondo orumi. Mana kaka nawacho no dong' koro kochakre to ochakre mabor. But koro kwasepime gi bag to koro ok wadhi mbele kamano. Wadole asto koro watwang'e koro oumre kama. Giko mar twang'o obo bedo gima chalo kamae. Watwang'e ei bag cha. Tuketone nyaka lwete. Waketone nyaka lwete. Be nitie joma ok ohero lwete no be koro luwre gi customer. Nitie nyaka custom made. Kidwaro maonge lwedo be wagolo. Moko be ohero joma moko be ohero ma lwete gi boyo. Koro kihero ma lwete boyo be walosoni. Koro luwre gi hero mari. Ma koro kisetieko mano ma niwacho ni uso pesa adi? Ma en 500. 500. 500. Wachni mogik watieko debed ang'o Quinta? An dan med mana jiwo jonyuol man kod nyithindo man kod ng'ol nikech pod wantie ndalo ma pod jonyuol ok oyie, pok okawo nyithindo man kod ng'ol kaka nyithindo mamoko go. Koro an medo mana jiwogi ni ka in gi nyathi moro amora, obed ng'ol mane, kik iluor ni nyathini no onge gima onyalo timo. Bi mondo omiyi advice kaka inyalo konyo nyathino mondo obed gi ngima moro maber. Koro kik jonyuol kik upan nyithindo man kod ng'ol nikech kaka uneno wa kae ni wan kod ng'ol to wanyalo timo gimoro. Ya, mano e gima anyalo jiwo. To kendo mar ariyo akwayo nyikwa Ramogi ni ube ukonywa e tijwa mwatimo ni mondo wayud market. Kiwuok kamoro amora Siaya kae, penja penja kama ong'ere kabisa en Kitumoto. Koro kin Kitumoto kanyo kipenja penja to ing'isi nikech fence wa omakre gi Kitumoto. To ka ok mano ni wan gi Jaramogi University be. Koro en opposite Jaramogi University. Nyakwar Mgajwang' mana ka Quinta oselero ok daher mar mondo mi amed mang'eny. Koro nosechiwo namba gi kanyo kidwaro mar mondo mi promote gi inyiew mwandu mopogore opogore mabeyo ma bende giloso. Inyalo ywanegi tol kanyo kata indiknegi ote machuok kitiyo gi dho Kiingereza. Puoch gi pak kaluwore kod tich mutimo, uloso mwandu maber. Geno maro ni nyikwa Mgajwang' biro bedo ka promotu. Po nono ni orone Quinta ote, orne gi dho English. Mano ema biro miye yot mano mar somo kendo duoko messages ma kamago. Kaka mano gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono, chenro ma bende nakelo ni Sidipo ma bende nitiere e county mano ma Siaya. Warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Aneno ka nitiere achiel kuomgi ma bende aneno kondisore, we abiro bedo katemo. Rituru. Ok iting' kikapu. Angalia ndani, hakikisha mambo iko fiti. Wacha nikupe cheki yako. Jina ni hiyo Gladys Kanini. Ongelesha watu nyumbani at least wajue vile wao pia watafika hapa. Ningependa watu waanze waingie sana, waendelee kucheza mchezo kwa sababu ni wa ukweli, hasa watu wa Meru County. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika osekalo 11 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono ka wachako chal Mbaka Oromo, tadwa nachak kod chal mar fwambo mago weche mwaluwonu odiochieng' ma kawuono minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibo bedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono, Nyakwara Ramogi Ajwang' jatend migawo mochung' ne wechego mag pi e pacho kae mano Eric Mureithi obiro bedo ka odhi kata olimo gwengego mag Lambwe mayudore Suba North e kaunti ma Homa Bay kama obiro bedo ka otayo chenro mar pith mar yien mano e kaunti ma Homa Bay, mano Lambwe e kaunti ma Lambwe mayudore Suba North e kaunti ma Homa Bay. Mane wach ma jafwambo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka luonwa odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Mombasa, Nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar mokelo kanyakla jogo makelo mwandu kata suppliers mathoro tero mwandu obede kembe obede skunde mopogore opogore pacho kae. Odiochieng' ma kawuono romo ma kamano biro bedo katimore e kaunti ma Mombasa kata suppliers conference biro bedo katimore e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Wabo bedo ka watudore kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mar mondo mi olernwa matut kotudore kod romo ma kamano mano mar jokela mwandu kata joter mwandu kuonde mopogore opogore. Wang'e ni suppliers bende osebedo kod ywak kata ng'ur ma koni kod kocha kotudore kod koso chulogi e wang' sa ahinya ahinya ka gisetero mwandu mag gi obede skunde kata obede kembe mag piny owacho ma seche moko adeko ma ok chul suppliers kaluwore kod onge mar omenda e wang' sa monego bed ni ichulo gi godo. Mago wabobedo kwaluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori, Nyakwara Ramogi Ajwang' wang'eyo ni okenge osebed ka iketo piny kata itemogo mano mar tieko chuth nyange mar joma nyiri e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono mano riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kata civil organization, civil society organizations odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo mar mondo mi gine ane kaka inyalo tiek weche mag FGM kata mar tero nyithindo manyiri nyange ahinya ahinya to e gwenge mag Kuria mayudore e kaunti ma Migori. Gichano twak kod ute fwambo kar saa 4 mar okinyi. Kapo ni gichako to wabo bedo ka wadhi kura achiel kachiel mar mondo mi wane ane ni to nyaka sani gisegoyo okenge mage mag temo kedo kata tieko chuth wach tero nyithindo manyiri nyange ahinya ahinya to mathoro timore ahinya e gwenge mag Kuria mayudore e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma luonwa machiegni wach makamano kendo bobedo ka oleronwa matut kotudore kod kedo kod wach tero nyithindo manyiri nyange. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono jodongo mag Luo kata Luo Elders gibiro bedo kod romo kama bang'e gibiro bedo ka gilemo kuonde limbe mopogore opogore mayudore e kaunti ma Siaya. Mano motelone mano Piny Luo Festival ma ichano mar mondo mi obi obagi e kaunti ma Siaya mano e dweni mar 12. Mano emomiyo jodongo mag Luo kata Luo Elders gibiro bedo ka giromo. Bang' romo gibo dhi kuonde mag limbe mopogore opogore manyalo lombo jolimbe kata nyalo lombo ji mar mondo mi ochopane Siaya kuro. Mano e Luo Festival, mano Piny Luo Festival mabiro bedo katimore e kaunti ma Siaya mano e dweni mar 12. Mano e wach maluwonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' tarik 5 dwe mar 12 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' lo, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni World Soil Day. Ka bende thuon wach mano mar World Soil Day ma higani en measure and monitor soil healthy rigorously, kama bende ijiwo kembe, sirikal kaachiel kod jogo manitiere sekta mar pur mar mondo mi opim ane lo e yo makare, kaluwore ni kopim lo e yo makare eka koro inyalo ng'eyo kit pur minyalo keto e lo makamano kata kit cham minyalo pidho e lo makamano mar mondo mi iyud yuto e yo makare. Mago duto nyakwa Ramogi Ajwang' wabo bedo ka waluwo odiochieng' ma kawuono e kinde ma piny ngima hingo odiochieng' lo odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' weche to waiko ni mathoth mak mana ni e chal mar fwambo wanyisi mana matin moko kuom gigo ma waluwo odiochieng' ma kawuono kaluwore ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka iyudo mano e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1,060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Iwang'e duto, oh, keloni, akeloni. Akeloni, mondo itimna. Keloni. Ruoth akeloni. Japuonj akeloni. Akeloni, mondo itimna. Hey, opakruok Macaron Gift. Kidwaro wenda mar Ruoth Akeloni to di star 860 star 419 hash. Pare niya, Ramogi TV en od jower duto. Paro man go en ni wadwa nobed go Salma level 5 kata level 6 e higni mabiro mondo wakony jowa mang'eny wathiedh ji mang'eny. Ohala dwa ni mondo kiyawo kichake to account mar ohala bedo account mar ohala. Ok inyal riwo pesa mar ohala to gi pesa ni mar ofuku ni. To ohala kidwa timo mabiro konyo ji mabiro bet higni duto en ni nyaka iyie ni sama lal nitie to i understand ni lal nitie sama yuto nitie tikano pesa moro matin mabiro konyi ndalo ma lal nitie. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowanjawa untie kik ubed mabor nyakoro mgenya nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Nyakwara Ramogi Ajwang' asingoni ni bang' yweyo madundo to abobedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Mbaka mwadwa goyo otudore kod chik ma yande sirikal ogolo mar mondo mi olor boarding sections kata bade mar nindo kata ma jopuonjre dakie e moko kuom skunde mag primary e pacho kae. Kaluwore ni ne giwacho ni boarding sections ma kamago ok ochopo rang'iny madwarore mar mondo mi nyithindo omed dake. Kata kamano, paro ma kamano osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol kaachiel kod jopuonj. Ka bende od bura mamalo bende koro kwayo mar mondo mi sirikal kaber to dogane chien mar mondo mi omi skunde ma kamago thuolo mar mondo mi giket kare rang'iny madwarore e boarding sections maggi mar mondo mi nyithindo odhi mbele kod somo. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang'a, in kaka janyuol, in kaka ja Kenya, pachi nyalo bedo mane kotudore kod loro kar nindo kata kuonde nindo e moko kuom skunde mag primary pacho kae. Kachiwo ranyisi, nitiere moko kuom skunde mag primary mayudore e gwenge ma Kaluo mane koro sirikal owacho ni olor boarding sections maggi. E kaunti ma Migori, wantiere kod skund primary mano ma Huruma Dola Academy, wantiere kod Matare Boarding and Day ECDE, wantiere kod Marindi Grace Academy, Sony Sugar Primary, wantiere kod St Benedict Sony Academy Boys, mano Boys Boarding Wing, mano e kaunti ma Migori. E kaunti ma Kisumu, moko kuom skunde mane sirikal owacho ni olor boarding sections maggi oting'o kanyo Obala Primary, Kisumu Elite, Ng'eny HI, wantiere kod St Gabriel Sofa Academy, Kimberley, Mandela Shiners kaachiel kod St Anthony Inclusive Academy. Mago moko kuom skunde mane sirikal owacho ni olor boarding sections maggi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Nairobi kae, skunde mane owach ni olor boarding sections maggi wantiere kod St Hannah's Primary and Junior School, Happyland Academy, Kasarani Group of Schools, Don Bosco Primary kaachiel kod Wanja and Kim Primary Schools. Mago moko kuom skunde mane sirikal ogolo chik mondo olor boarding sections magi kaluwore ni ok gichopo rang'iny madwarore mar mondo mi nyithindo omed dak e skul. Ka e counties mamoko wang'e ni e county ma Nairobi kae nitiere kwan skunde 44, Kisii kwan skunde 16, ka Kericho bende nitiere kwan skunde 26 monego bed ni iloro boarding sections magi. Kata kamano, paro ma kamae ere kaka jopiny okawogi? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kod welo adek e studio marwa e county ma Nairobi kae mar mondo mi wago ane mbaka wapenjre ni to okang' ma kamae mar loro boarding sections e primary school gikawe yo machalo nade? To wang'eyo ni mbaka ma kamae ahinya ahinya mar nyithindo dak e skul ka gintiere e primary en mbaka ma bende nosenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol, jokanyo e sekta mar somo kaachiel kod jomamoko. Ka jomamoko wacho ni nyathi ka nitiere primary ok ber kodhi e boarding kaluwore ni pod otin. Jomoko bende wacho ni ber abera tero nyathi e boarding kacha kaluwore ni mano emomiyo otegno. Kata kamano, okang' ma koro okawni, ere kaka obiro bedo kohinyo japuonj to ere kaka obiro bedo ka ohinyo japuonjre ma seche moko nitiere moko kuom skunde ma sirikal owacho ni onego bed ni iloro boarding sections magi. Mana kaka asenyisi, antiere kod welo adek, antiere kae kod nyionagi ariyo kaachiel kod wuodonagi achiel mar mondo mi wago mbaka ma kama. Yiena mar mondo mi achak gi the gentleman ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Kawuono en the only gentleman e kind three ladies. Dishon oyawre, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber. Machiegni. Asante. Nyakwar Ramogi Ajwang' mano Dishon Otieno, japuonj e skul mano mar Merishaw. Maureen Okal jalony e weche mag somo machiegni, oyawre ichiew nade? Achiew maber Joyce. Aduoko ne Nyasaye erokamano. To pile pile nyaka nyisga nyikwa Ramogi ni aherogi. So we are here. Wago ne Nyasaye erokamano. Aya, nyikwa Ramogi Ajwang' bende kinde mathoth oro ote kae ni gin bende giheri kaluwore kod mchango misebedo ka iketo makare ahinya ahinya to e sekta mar somo. Rolex Ong'ute machiegni, ichiew nade? Achiew maber Joyce. An maber. Agone Nyasaye erokamano aa Homa Bay. Achopo ka, dong' mano Nyasaye. Mano Nyasaye, ng'uono mar Nyasaye momiyo in ka. Amen. Machiegni uru duto e twak mar okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende arwaki ni machiegni kamoro amora ma intiere. Yie mar mondo mi ichwalnwa pachi, ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, Maureen, in ben in ema dagomb chako kodi. In kaka jalony e weche mag somo, chik mane sirikal ogolo mar loro chenro mag jopuonjre dak e skunde moko ma kwan gi romo 348, mago skunde ma boarding mag primary. In kaka jalony e weche mag somo, ikawo chik ma kamano e yo machalo nade? Joyce, wach ni en wach ma abro wacho ni en complicated. To complication ne en ni gimokwongo ma nyaka wakwong wayiere godo waduto te ni safety kata mana alwora manikare en gima ok wanyal tugo godo. En gima very very important ma ok nyal weyo aweya kamano. But again, gimomiyo achako awacho ni en complicated en ni gini ok en gima nonego bed ni sani eka koro ne sirikal buogore ni koro eka wadwa ni mondo watime. Nikech kapok ka nyalo mana chwalo iye matin, iyudo ka sa asaya mapok oger ga skul, nikech sirikal nosega nyaka keto safety standards manonego bed ni itiyo godo e skundewa mamiyo nyithindo bedo gi environment manikare. Koro ipenjori ni ang'o momiyo sirikal ohero ga mana timo gik moko ma waluongo ni reactionaries. Gi react to situations ka situations osetimore, yet onego bed ni sa asaya ma kata kigedo, donge wantiere gi jok mochung' ne kidienje mag gedo ma make sure ni policies ong'i, wantiere gi jok ma make sure ni kata kapok ogedi, ang'ono giri monego bed ni bedo in place kar kacha cha. To wantiere gi jok ma wachulo gi pesawa, taxpayers money, ma mano tich monego bed ni gitiyo. Tiyudo ka koro ka gisekoso tiyo tijegi, koro eka gibironwa bang'e ni koro ne wadhi wayudo ka gima kama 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 ok otimore, emomiyo koro waloro these boarding sections, kata koro miyowa ok wadwar gik machalo kamagi. Koro ing'e ni kanyo ero iyudo ka giketo gigi mobedo very complicated, but still an pod a blame sirikal, kendo ok en wach ma amor godo kata matin. Yes. Dishon, in korka kori, paro mar loro kuonde nindo kata boarding sections mag skunde mag primary 348 ikawe nade ka wachako generally? O ago erokamano. An kaka Dishon, parono kana winjo en gi kuonde ariyo mondo bed ni ing'iyo. Nikech mokwongo, sama ne igero skul ni, mane koro ichako gini, nang'o mane ochake boarding ni section, nang'o mane ochake? Onego wang'i ni importance mare, gimomiyo nochake gini. To kapo ni disadvantage mage ng'eny moloyo advantages mage, then nok onego wachake. Koro kanyo to en goruok mar sirikal, abiro keto ni sirikal ema otimo kosa kanyo, nikech en ema onindo e parono adier. Nikech kapo ni kok ofwenye sani ni onego bed ni iloro skul, to sama ne ichake to ang'o mane timore? Mar ariyo, nikech ing'e ni skul kigero, tigero ka wuon, let me talk about private schools, kata I'll just talk generally, private gi public. Ka igero private school, to wuon school nitie gik ma ong'iyo ni mondo oger, mondo obed go. Nikech sama government miye permit mar yawo school, nyaka obed ni osedhi e ground moneno gimoro amora. But iyudo ni Kenya kae wahero pesa. Jotendwa ohero pesa. Koro ng'ato en oling' aling'a, obiro miyi ma pesa matin, obiro to okawo pesa, ng'ato kawo kata monthly. En en ma e payroll e school. To gimoro rach. Koro makosa ang' timore, kaso bedo matek, koro sirikal temo mondo olor skul, to gin ema ne ginindo e tich. Koro kanyo to ok anyal yie gi sirikal. Ok ayiera kodgi e loro skul mag boarding. An aneno kade pacha dwa medo yawo mang'eny, nikech boarding no nigi advantages mang'eny moloyo disadvantages. Kaka self independent, nyathi dongo ka ongerore kende owuon. Ageni advantages kaachiel kod disadvantages bende wabo bedo ka watwak e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Rolex, karwaki e twak okinyi ma kawuono, in paro mar loro kuonde nindo mag skunde 348 ikawe e yo machalo nade? Kata kamano sirikal to wacho ni ne gimiyo skundego thuolo mar mondo mi onon ane, mar mondo mi orekebisha gigo ma ok ni kare. Kata kamano ok gitimo mano, to mano emomiyo koro nogol chik mar mondo mi olorgi. Erokamano Joyce. Mokwongo adwa ni mondo ariwra gi jowetena ariyo mosewacho ni ok en gima kare. Kendo sirikal osenindo kore, kasto ka gisetimo makosa, koro giduogo gimiyo jo weg skul bedo gi mzigo mang'eny. Mokwongo, mana kaka gisewacho, ni nitie jomiluongo ni quality assurance. Jo quality assurance gi en aina gi nyinge mar quality no. Quality ofulo ni nyaka ing'e ni to gini chalo nade, ober maromo nade, oromo maromo nade mondo mi gima onego bed ni itime otime. Tiyudo ka jogi, iyudo ka kata county achiel, county nitie gi quality assurance achiel. Ng'at achiel kata e sub county nitie gi quality assurance be achiel. Koro iyudo ka skunde gi duto te onego bed ni owuothe. To sirikal osekoso wuotho. Kata giwuotho ging'eyo ang'eya maber nikech tinde wantie gi gima iluongo ni NEMIS kendo wantie gi assessment numbers. Koro assessment number mar nyathi biro ng'i kata, nyisi kata ni nyathini ni kanye. Koro sirikal ong'e maber skunde gi kaka chalo. Kasto giling' aling'a, ka giseling' to apani kane skul cha, skul mane owang' cha, nowang'. Koka gifwenyo ni nitie skunde ma kar boarding e mbele kaka ma nyithindo some to ber abera. To kochopo kar boarding nitie gi mabati, nitie gi bau, nitie gi ute moko odhi maber, chope mosekethore. Koro chutho adieri mar Nyasaye, wanyalo seyo gwang' to waseyo gweno bende. Koro ne giwacho, adieri ne giwacho ni keturu standard obed maromo kama. To wira mar sirikal gi jotich mage madhi to gilegeza matin pesa, omuom miwinjo ni. Gidhi to gikawo matin, gichudho matin to gibiro go. Giling' ang'isi ni tengeneza, tengeneza, tengeneza mkubwa. Koro tengeneza ni nochopo kama koro tengeneza ok otengenezare, kasto koro chunogi ni giloro. Makosa en margi. Okosa, nonego bed ni gidiyogi kabisa, kendo gidhirogi kabisa, ma ging'iso ni kopo ni ok utimo ma, to ma biro timore. To gima biro timore no nok owacho, ng'isi ni losuru alosa. Losuru alosa. To kasto ok olosi. To bende iparo ni decision makama kata okang' makama e sirikal obiro kaluwore kod achiedh nade ma nitiere sekta mar somo gi sani, nikech adier adiera wang'e ni sekta mar somo en achiel kuom sectors ma pacho kae ma wantiere kod ng'ikruok mang'eny ahinya. Nyalo bedo ni ma gitimo mar mondo mi gium challenge manitiere e sekta mar somo kose nang'o, kapod antiere kuom Rolex? Maduong' kabisa gimiwachono. Kendo Joyce, Nyasaye motiyo kodi, gimiwachono en adieri, nikech nitie gik mang'eny matimore. To kata kamano, nitie kaka sirikal temo balance, otwa ni mondo oket kare bedo CBC madonjo. Ing'e ni CBC thothne dwaro ni janyuol gi nyathi obed ni nitie gi tudruok mang'eny. Nitiere ywak mane nitie mokwongo ni jonyuol ni mabor to nyithindo ni mabor, kendo okaw nyithindo otere boarding. Koro gitemo ni ere kaka ginyalo golo nyithindo mondo oduog ir jonyuol. Koro nitie gik mang'eny mosetimore, to nikech makosa osebedo korgi, koro ng'ama nigi loch thothne dwa ni mondo kare oum, kasto jomoko gi mondo mi odi. Koro makosa manosetimore ema ja sirikal temo ni mondo obi godo gi gigi mondo olos kar CBC, olos system madonjo, olos makosa mondo by the end of the day gik moko te odhi ni koro ber, gi line up everything. To koro mae gima nyaka ne tim, nikech makosa osebedo. Skunde moko nitie, adieri king'iyo skunde kaka ma dong ineno kaka koro Kitui gin gi 22, to king'iyo moko ka, ok ni Kitui kende, but Kitui 22, Tharaka Nithi mage mane nitie gi madongo 19, Nairobi ne gisedonjo 50, iwacho ni 40 gi gimoro. Gisemedore. Gin 50. Kana kwano gi literal to gin 50. To makosa mosebedo en ni space tin, gidhi gineno makosa osebedo, koro gimanyo kaka olosi, nikech CBC be donjo to dwa ni jonyuol obed machiegni gi nyithindo. Koro gin gik moko adek ma sirikal temo loso kuom loro skundegi. Maureen, loro boarding sections mag skunde ma kamagi, ere kaka seche moko nyalo rocho ahinya to chenro mag somo e skunde ma kamago? Nikech wayudo ni nitiere kata nyathi wati kod ranyisi moko kuom skunde mantiere e kaunti ma Migori kata kaunti ma Kisumu. Yes, en school nitiere day scholars to nitiere boarding sections bende. Loro boarding section margi seche moko nyalo rocho nade chenro mag somo e skunde ma kamago? Joyce, rocho kendo dhi rocho mang'eny kapo nono ni, nikech ineno ka koro sani sirikal nowacho ni giloro, ok nowacho ni omiu time mar mondo urekebisha. Tineno ka sirikal bedo unjust ne skunde gi eki, nikech sani nyithindo loro. If there was any repair ma kata ni nyalo tim, kata adjustment ma nyalo tim e udi gi eki, ne nitiere nafas maber malich mar mondo mi ne gitimgi. Tiyudo ka sama sirikal otimo gima gitimo ni, economy ma Kenya kae iyudo ka pod rach kabisa, Joyce, ma jonyuol chandore mondo oyud kata mana kaka gidwa raise fees mar nyithindo. Ng'e maber ni January kae, we just have a few days to wadonjo in January. Janyuol ni sama koro inyise ni boarding section cha olor, tiende ni kapo ni en janyuol ma nyathine nochuno ni nyaka bed mana e boarding school, odhi manyo boarding school machielo. Sama odhi manyo boarding school machielo ni, Joyce, nitiere cost, nitiere pesa ma nyaka ochul, nikech e skund cha odhi chulo nyathi cha admission fee. Admission fee ni dhi biro gi many other things kuome ma ok wang'eyo ni gidhi bedo machalo nade, depend gi school ka school. Koro i expect ni janyuol mane oseng'e ni nyathine somo in such a such a school, koro ochako duogo kendo odwa dok e ofuke, imiye stress komanyo ni to nyathine ni odwa timo nade. Nitie ga bende gimoro ma iyudo ka nyathi noseng'iyo gi an environment. Ne en kata wach ni nyathi ma koro sani ne dhi timo penj, national exams, wantiere gi JSA, KPSEA. KPSEA, Kilea girigo eko. Koro nyathi kadhi timo penj kacha cha to noseng'iyo gi a certain environment. Ing'e ni disruption no dhi interfere gi ngima mar nyathi. Magi gin gik moko duto te miyudo ka sirikal ok dwa ng'eyo to janyuol idwa chomo kanye gi nyathini ni, to nyathini ni psychologically en prepared for a new environment in which way? Nikech kitambo nyathini dhi kacha cha mayud kaka chako timo adaption mar o adopt to school ni eri moduog mo o streamline ma odhi mbele, Joyce, it will take time ma samoro bende may not even take place. Koro ka nyathi dhi timo penj to nyathi, psychologically this child is not comfortable going to start making new friends. Joyce, otek kata mana ni ng'ama ng'ongo. Koro iyudo ka mago gin gik moko ma sirikal ok odewo. Gin gi gisekoso makosa ni tete ne ni kuomgi. To gima chako dhiera kendo ni nyaka skunde mag sirikal Nitiere iye kanyo public schools ma bende giwacho ni mondo olor. Koro ipenjo to what kind of a government is this? Nikech these systems, you are even blaming yourselves. Ne gintie kanyo e kinde mane igero kata skunde mag piny owacho. Actually, niwinjo kowachnwa ka ni quality assurance. Ma ne tijgi kapok any other thing otimore, gin ema ne gidhi to giwacho ni wa approve ni kama kama inyalo ger e school, standards gin kama, nikech onge ga ot moro amora monego bed ga ni igero Joyce ka approvals go eko ok otim. Tiyudo ka sometimes those approvals are done in the office. In in Joyce, in e office kanyo, in ema in in charge of kata mana wach ni building issues. Akelo ni pesa matin e ofis kacha cha ti approve gimikia. Gimikia kata ni nikure. Ikiae kuma entiere bende ikia. Plan mani kacha cha bende ikia. There is totally nothing. Asto un kendo muchako duogo nyiso ni kata mana skunde wa wan wawegi sirikal wawacho ni ok wanyal endelea kodgi as boarding sections. So I'm telling you Joyce, Kenya ka e wadak e piny moro ma is very funny. To this thing can only end ka watiyo ka wa work on our mindset. Nikech mindset wa en ga niya kojolo. Jokenya ong'i ang'eya gi kojolo bora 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 bora. Koro bora no ema duogo ketwa kama chalo kama. But I still insist anyway ni safety comes first. Every parent would want safety mar nyathine kamoro amora ma entie. Koro safety does not mean ni iloro school boarding sections. Safety means ni insist. Donge iyudo ga ka ne government nyalo insist mawach ni ubro chulo tax, ubro timo to gi force gi gima gigi timre. Why can they do the same thing? Gi insist ni skunde gi eki by the time ma January chopo, waloso gi ma kata gin giwegi make gima public ma giloro ka. Gi make sure ni by the time ma January chopo to girekebisha gi. And I think that is now why our MPs are doing a good job. They should insist ni skunde gi eki within this period modong, they can only be made. To ka medo mana matin, sirikal nogo no mawacho ni skunde gi richo, an koro awe mag proprietors ka. Private. E, koro awuoyo mag sirikal gi. Gin giwegi ma kata mana pesa ma gitero ni head teachers for development mondo mi kata ka ne dom rach to losi, pesa no bende ok gichiw. Head teacher odhi oyud ni pesa kanye? En owuon salary ne ok miye, kimiye timiye matin, imiye timiye kolewo. Koro, mane modwa tiyo godo to improve even the status mag boarding facilities. You get? Emiyudo ka sewage system mar skunde wa richo, everything is just wrong in this country. Yes. Ikelo paro moro kanyo mano ma gima jood bura dwaro kaluwore ni jood bura ne dwaro mar mondo mi omiye skunde ma kamago thuolo. Ka bende ne giwacho ni skunde ma ji ninde, ahinya ahinya to en hope. Mano ne nyithindo modak kuonde ma oro nitiere kaluwore ni seche moko ka dala kae weche ok ni maber ahinya ahinya to nyithindo modak e gwenge mag arid areas kata kuonde motuo. To addition e kinde miulosi wacho ni boarding schools nitiere kod advantages kaachiel kod disadvantages. Kata obedo ni ma en mbaka mosebed ka igoyo, ahinya ahinya to boarding schools mago mag skunde mag primary. En lweny ma jomoko osebedo kawacho ni a nyathi matin seche moko kata ja higni 9 itere boarding nang'o, ja higni 10 itere boarding nang'o. Nyathini dong' onego bed ni bedo machiegni kod janyuolne. Boarding schools generally mana kumikele godo kacha cha en gi ber mage to en gi rach mane to ka waketo gi e ratil ber oingo rach kose rach oingo ber. Erokamano, erokamano ahinya Lydia. Mokwongo kapok aduoko penjo no. Sirikal nogolo wach ni olor skunde. Ibiro lor mana skunde matin, ibiro luwo, kiluwo ibiro yudo. Nitie joma ng'eny mabiro dhi adhiya to keto pesa to ochako duoke aduoka. Onge skul miloro. Mano gima nitie Kenya ka, kik wariambi. Mar ariyo, kaduoke e penjo mipenja no. Adieri government, gimomiyo government dwa loro schools go, moso mekgi. Government ok dwa oro pesa. Capitation ok gidwa oro ne skul. Mano adier, mano gima osenenore. Pes capitation. Ok gidwa ga oro negi. Ok gidwa oro ne skundegi. Mano adier kabisa. Koro government manyo yo moduogo pesa no chien kabisa. Nikech ne giseduoke, pod idwa ni ochak oduoke kendo kabisa. Mano adier. Koro gimanyo te, wanya duoke nade? Nyithindo gi bed dala mondo koro boarding manager wanya dong' kode malo ka. Kaka ndalo Moi mane pesa te ne ni Nairobi cha. Koro wadong' kode kae. Koro kwadok e advantages mag boarding, boarding nigi advantages mang'eny sana. Ok wanyal riambo nikech mokwongo nyathi dongore ka en independent. Ochako dong' ka en ong'e ni I can survive on my own maonge janyuolna. To olosore maber. Nikech kacha be nitie jopuonj. Boarding obvious sama en boarding, japuonj kacha full time e boarding kacha nyaka nene maber. Koro obedo kanyo kodongore maber. Mar ariyo, jonyuol moko odich. Koro wuondre kata ni Joyce. Janyuol ni US. Wadwa kawo mana example mano. Mano e kuma otiye. To ok notiyo kuno nomor nikech tich ema otere odwa pesa mar nyathini mondo nyathini obed maber. Janyuol ni kikawo nyathini itero e dala, nyathini dhi bedo gi aunty. Oneno gin gi aunty dala kacha. To aunty be koro aunty moro ma be ok nitie moko mok ochuno. Nowachne nyathi nyathi oriwo kech mago wachne nyathi dang nyathi dak marach. Koro ineno ka mano en kosa mokwongo. Boarding school kacha en gi matron en go machalo ka mama gi ng'iye ji kode kama en puonje gik monego bed ni otimo ang'o ang'o go odhi maber. Mar adek, e boarding school nitie gimoro ni peer, peer learning. Ginyalo puonjore kigin like extra hours moko gin maybe like dons or the preps ginyalo puonjore kigin to primary in kaonge boarding kidonjo 8 ng'ama donjo pre school gokinyi 8 japuonj puonji nyaka ang' iwuog 4 onge sama unyalo wacho ni ang'ane bibi puonja gino ok awinjo kuma kama ne japuonj wacho tok mano wuok udhi dala e gweng' kocha iyudo ni sani kok iwuok e dala nyathi kowuok koko oda moto wang'ayo ka oting'e yien ang' odhi go dala kochopo to odhi omany dhok ang' odhi odhi oom pi aora okel kae nyathini modok dala lunch nikech sama kogole kata lunch ng'e ni onge kodok cha kaka ndalo machon midok iyudo ka guk tugo e kendo nyisi ni chiemo onge ka kata lunch idhi goma goma ting'iyo niang' moro imuodo tichako igomo idog godo koro dhi bedo matek sana ne kanyindo mokwongo kasto nitie moro be maduong' sana sama nyathi nie boarding school ma ji maybe ji ok ong'eyo ga nyathi ka nie boarding school then growth ne bedo monitored easily ma ka nyathino deviate gimoro amora tinyalo wacho ni inyalo nene ni nyathini olokore matin tinyalo rectify so nyathi mani dala surely nyathini biro ga to japuonj onge ko contact ile contact mang'eny sama en go kode mang'eny ma ginyalo gogo mbaka mondo ong'e shida ne mang'eny oonge go koro shida ng'eny sana an aneno kwa ni government gi chunya gi wuon mabe ang'e ni mago to mana wach government ok wawelo ok wan welo e Kenya ka wang'e gima gibo timo en mana wach sani migo mbaka to ki January koye koyepi skunde go dok adoka e wang'e pesa cha mok omiu koro ibiro nyisi ni oh itamori koro ok omiyi pesa ng'ato wacho ni ok anyalo anyalo survive gi matin ma an go to ing'ise ni sawa wadhi go ma mbele nikech oh, ji ma ji dwaro pesa an kinyisa ni, ni an ajatelo to inyisa ni bi kaw pesa mo matin kae That's, mano Kenya mano e Kenya ma wantie sani en ikawo pesa tiling' iwere gi ng'ano kanyo odhi gi skunde tek nonyalo kwawu pesa eh oling' aling'a kanyo erokamano Yacho kanyo makare kendo aneno ka Rolex bende nyiero. Kata kamano Rolex in perspective mari e boarding schools generally osebedo e yo machalo nade? Joyce. Ahinya ahinya to mag primary. Joyce gini en 50-50. Kata obedo ni eh, owadwa sindilia wach mar boarding section ber. Joyce gini en 50-50. True. Mokwongo nyoro nyoro ne wantie gi Professor Charles Ong'ondo, the director of KICD. Wachni be dhi mbele KICD sama ineno wawuoyoni gi group miluongo ni Elimu Yetu Coalition. Ne wan kanyo gi Professor Ong'ondo, ne wan kanyo gi Director General of Ministry of Education, Dr. Abdi. To okwongo jonyuol ne ogo koko kabisa nikech ne nitie paro moro mokwongo ni skunde emolor. To ne okele ng'eyo ma adwa ni mondo anyis jowinjo maber ni ok olor skul te, olor mana part mar boarding cha. Koro part mar boarding cha kende emiloso. Matiende ni e, e skul ka skul ok ne nyithindo te board. Nyathi kine ochopo mo board en mani nitie gimomiyo nyathi otere boarding. Kaeto kane wasomo gazet nyocha to PS of Education Dr. Belio Kipsang nowacho niya ni ok olore kabisa ni koro ok inyal chako chiere. Nowacho ni kiseloso nikech nenre ni ne gidhi e sikunde ka sikunde I believe ok apar ni nitie skul mane ok gidhiye jo quality assurance gi sama koro ne gifwenyo ni koka sa ochopo mar tiyo to gidhi e skunde gi to ginyisogi ni ma kod ma kod ma ema ok itimo nitiere safety standards manual Monego bed ni nitie school sa, the moment misechako boarding to nitie safety standard manual ma is of 208 2008, kasto nitie registration guideline of Basic Education Act of institution, every institution, mano of 2021 osebedo revised up to 2021. To ne gidhi e skunde to gimiyo skul ni kamae kaka onego itim. Koro Dr. Belio Kipsang nowacho niya ni kisetimo ma to in uhuru mar biro mondo omiyi re-registration, ochiernigo kendo. Koro adwa ni mondo ami kik wami joma ne olor skunde gi ywagi e cho. Adwa ni mondo amigi hope kendo geno. Joyce, nitiere geno niya kitimo gimoro amora manomiyi itimo to idhi yawe kendo kochopo January, nikech onego bed ni gisenyisogi. Koro kadok kuom gima ber kata rach, Joyce, gini en 50-50, nikech gimoro donjo ka a miluongo ni CBC. Nitiere watch with a parent, ask your guardian, talk to your mother, ask your father, ask your guardian. Gini ng'eny e curriculum design mar CBC ma chuno. Emomiyo sirikal nowacho ni chal ka gima gidhi duoko thoth skunde obed day school. Mano ne Mag giwacho. primary. Ok ni mag Skunde te, primary obed mag kende. primary kata mag secondary. Yes. Ne giwacho ni gidhi duoko thothgi kendo ne ginyiso skunde ni temuru mondo nyathi obed e ma boarding kopo ni ok nyalre, onge yo moro amora. Nyathi ka nitie gi janyuolne, Joyce, e higni mosekadho nitiere janyuol nitie Ulaya, watiyo mana gi Ulaya, ok ni Ulaya mantie, but janyuol nitie mabor to nyathi ni mabor. Janyuol okia nyathine. Ang'e ni ang' ni ang' ni gine ang' ni wach ni apingi to wawa apingi ni janyuol okia nyathine. Nyathi somo e boarding school, chopo kamoro ma koro okia ni to ma ema nanyuolo koso mama skul onyuolona koso mama nyithi ji emonyuolona. Somo to somo, aonge wach, kendo otimo gik mane dwaro, oyudo grade ne obiro. But koro kite ema Kochopo janyuol kia. Joyce, to ng'ama ineno opogore gi mari kendo opogore nyaka gi kiti, suche olokore, timne olokore, language olokore, ikiaye. Sirikal ne fwenyo gini e CBC ka. Koro CBC donjo, odwaro ni nitie three players e CBC: nitie nyathi, nitie janyuol, nitie japuonj. Mae gima sirikal dhi timo. Kata obedo ni capitation boluoro, to gimochako luor kendo ni janyuol nitie mabor, nyathi nitie mabor, nyithindo kethore, janyuol okia. Ma ka iluongo nyathi e boarding school, iluongo janyuol ni mama Nancy, bi wantie kodi gi wach. Kidhi to gima nyathini notimo, Joyce, ikiaye miwach ni ma to ok mara jowadwa, nikech boarding school osemiyo nitie kaka otimore ma koro ibi kiaye. Mak mani gima ceiling nitie gi kuonde te, koma ber nitie gi koma rach. Mak mani kiket nyaparo, Joyce, nyaparo debate mane wantie go chon. In ing'e ni ok in mar higawa, in mar Gen Z. Debate mane wantie go, a teacher is Better than a teacher is better than a farmer, simply because koro because no ne iyudo ka jogo dhi draw gini chalre kendo romre, nitie kaka ober. Koro in kaka janyuol, ber mar boarding school ing'iyo gi nyathini, ang'o mochuno ni nyaka kata obedo ni wajo weg school kaka an wuon school anya dwaro mondo abed gi boarding school kendo nitie yuto mayudo. Ok awacho ni wrong, mak mana in kaka janyuol ma nyathini an kisemiya pesa ma nyathini osekadho, ibe ng'i ni to product mane mibiedo godo dala cha. Kochuno kaka owadwa nowacho ni moro janyuol ni Ulaya, ochuno ni nyathini nyaka bedi bed in close contact gi nyathini. Koro ka jo skunde gi oseloso to ibe kiduoko nyathini e boarding, ng'iye ni to mbegu mitero cha e mbegu madhi wuok cha. Ter nyathi e boarding school kochuno, ochuno ni nyaka, ok ni nikech koro iringo responsibility. Jonyuol moko kuomwa ni an rito nyathi oroma, koro tere boarding nikech to en aena dala kendo ochulo makuoro, iluongo ni ochulo kuoro. Otholo. Otholo, oh, otholo kuoro dala to nyathi to nitie boarding bok odhi kata malimo kaina go. Wawa we kod kaina ibo duogo ira bogisi mondo Nitie gima medo edition. Owacho wach moro kae, adwa mana duoko matin, adwa mana counter e wach ni sirikal ofwenyo ni nyithindo bedo gi timbe moko maricho. Mbegu mitere Mbegu mitere skul. Ok sirikal, jonyuol ema ofwenyo. Ah, iwacho ni sirikal, mano iwacho sirikal, ni sirikal ofwenyo. Okay. Sirikal onge kata ga direct touch gi skul. Mano gik wawuondre uru. Wadwa wacho jo adier ka. Ke sirikal mondo kwanza mondo obi e skul tigi tin. To ka ng'ato biro, abiro mana choko pesa moro matin mondo adhiyo. Mano adier mantie. Imiya moro matin kanyo adhi adhigo. Koro owacho en nini day school sana. Owacho ni nyithindo dhigo dhi to gokinyi to duogo ni ber sana. Mano ema owacho. Ok awach ni orach adier. Gite gi ber. Neno, wacho ni nitie iluongo nang'o? Weed iluongo nang'o gi dholuo? Buya. Weed, buya. Buya, natimo ga agriculture. Ting'iso ni buya, kane wa define buya, tiwacho niya, mae en plant moro ma its economic disadvantages outweighs the economic advantages. Mano mondo iwin wang'iyo. Ineno ka poni ni winyo ling' adier, not winyo but grasshopper, dede. Ma arum tidi chame. Mano dede no en muofu kendo ito dino. Sirikal noling' adier. Ma gini muochre ka, ma chop ka, en adier en muofu. Gigi te gi jogi noneno ka timore, sama ne chako skul ni, ma nyaka gichopo ka. Sama ng'ato ochako skul, ada wuo mana private, maybe awuo e private, gima wacho e skul te. Gima wang'iyo ga en niya, nitie gik moko ariyo ma kichako skul, kaka mari ng'ato binafsi. En ga service gi pesa. What comes first is service. Mano gima onego bed ni bedo ga mokwongo. Mondo waket ka ni service biro mokwongo, kasto pesa ma wayudo cha biro mar ariyo. Nikech achuli nade? An janyuol amiyi pesa nade? Bi offer service ne nyithinda. Iwinjo? To kok i offer to kara achuli nade? Ichalo ng'ama kona. Koro people should, okay, mano gima chando ga ji. Ji onego bed ni ng'iyo ga service no. Be a offer service cha mondo chula, mondo chula. Iwinjo? To kotamo ng'ato ma ng'ato koro ok offer service, emiyudo ka ng'ato koro dhi to timore, ong'eyo county director, to ong'eyo jakwaso. Kwa neno skunde no ok lim ga. Skunda ber. Skul, ineno skul cha nade? Nyabondo cha dhi nade? Ah, en e ber. Ji nie payroll, ji chamo pesa. Iyudo ng'ato biro to choko, end month obiro choko mana pesa ne, imiye ma cash to odhi, salary cha be omiye ga gi sirikal ndiko ga. Koro bedo ga shida no buok ga kanyo. To e boarding school, makosa mabedo ga en mana ka japuonj, kaka skul olosore. Ka in gi ng'at moro mang'iyo ni nyathini maber, kendo wanyisi ga ni janyuol onego bed ni ng'iyo go ga simu. Ka en e boarding school, kaka Nyabondo, wan gi nini Merisho, wan gi boarding. Okay, gima watimo ga mokwongo, we normally invite parents. Okay, gibiro ga skul mang'eny sana. To ka nyathi otimo kosa, nyaka wang'ise. Madhe, nyathini ni notimo, nogo, notokiyo. Watime nade? Timno ochako wuogo. Koro watemo loso gino chon. To kini ling' nikech idwaro pesa, ni ka riembo nyathini to koro adhi dong' ni adhi wito milion 2. Ineno mano ke. To mano e gima timore, mano koro timbego wuok e ga. Koro nitie gik onego bed ni waloso gi chon. Japuonj onego bed puonj ni en gima nigi kuong' to kendo en gima nigi gweth. Aya, kapok wadhi e yueyo mokwongo, Maureen, in korka kori. Boarding schools isebedo kikawo gi e yo machalo nade? Ahinya ahinya to mago mag primary ma nyithindo dakie. To seche moko mana kaka iwinjo ka Rolex osewacho ni nitiere kata jonyuol moko ma en owinjo ka bedo gi nyathine ni dala en garama mathoth. Koro wacho niya, we atere e boarding kocha at least ayude fuong'ruok moro. Joyce, kisomo Muma to nitiere kuonde mang'eny ma Yesu ne wuoyo kodwa to wachona ni woe to you, woe to you. Tiende ni yes, koro anyalo wacho ni to jonyuol ma ayie kod jowetena ni advantages kata disadvantages gini en 50-50. To onyalo bedo malit ahinya ka janyuol tero nyathi e boarding school nikech ok odwa bet gi nyathine. Adiera wantiere gi jonyuol ainago, wasenenogi. Ma en rito nyathino tek ne malich. To mana kaka nyawadwa owacho, otholo kuoro. Gimotimo ma whole day manyalo miyo koro wacho ni mae to is e gimochuna kabisa nyathini ni koro agole lweta. Onge, odwaro mana ni nyathi obed mabor kode. Mano rach kabisa, kendo janyuol ainano. Kata koro bang'e to skul omiyi nyathi mok ni mari, to you have no room to complain, Joyce, nikech in ema nidire kucho. Ing'e ni nyithindo gintie ga comfort ma giyudo sama gibedo gi jonyuolgi. To comfort no ok en comfort monego bed ni tugo godo. Nikech iyudo ka primary school nyathi tin sana. To sechego ema odwaro embrace mar min-gi. Odwaro ni mondo obond bende gi min-gi kacha cha. Nitie gik moko mang'eny molearn from janyuol. Comfort mar bedo e dala nikech ere tiende mondo nyathi inyuole to ochopo e class 1 tisegole. Isetere iwite kuchocho kionge gi sababu Joyce. Koro kar sababu ka e mami itero nyathi e skul ema ang' nomi ibed e safer side mar Nyasaye gi nyathini kata ang' nibed e zone moro ma koro you are actually just doing harm ni ngima mar nyathi. Nitiere seche moko, Joyce, ma kaka janyuol kata mana kaka guardian inyalo bedo e akirikiki adiera machuni ni igol nyathi kuomi miter e boarding school. Ing'eyo maber wasebedo kata mana tiyo tijni kodi, wantiere gi initiative moro under Okal Care miluongo ni Smile na Toto. Joyce, iye kae uyudo ka seche moko wan gi nyithindo moko makiye to nyath ok inyal kelo gi te, Joyce, mibed kodgi e ot mi attend to them, you understand? Koro in such a case emiyudo ga ka wanyalo manyo skunde ma wang'eyo ni nyithindo gi eki gin one assured of their safety, ma in such a case chuni ni wuoyo nyaka gi the management mar school, ikonogi ni nyithindo gi akelonu ka to nikech ok anyal leya gi te, but an sure ni nyathini biro bedo safe ka, nyathini biro chiemo, nikech you are also sure ni nyathini ok obedo kech, you get? Koro nyathini ochiemo, nyathini oyudo security both mar aluora to gi mar bedo ni nitiere japuonj manyalo kata mana chogo moro kuom ma, nikech magi gin nyithindo, Joyce, ma gin very vulnerable. The only home ma ging'eyo en school ka, the only parent ma ging'eyo en japuonj e school kacha cha. But that safe environment kanyalo compare gi maybe street life, iyudo ka nitiere difference. Koro those are the main reasons monego bed ni pushwa to kawo nyithindo gi twaketo e lwet arita mar school. But apart from that, any parent mantiere gi uwezo mar ng'iyo nyathine, en kwayo marwa ni dag gi nyathini ma kata koro chopo kama itere boarding school, titere boarding school ka koro iwacho ni ka e to transition ni is not bad, especially ach kata ni koro nyathi dwa dhi e secondary school, class 8 7 kanyo, ing'e ni nyathi osebond kodi, osetegno e lweti ka gik mang'eny gi isepuonje, ma koro kochopo kuchocho toyudo kaka onyalo timore, ichako introduce to boarding life and independent life. To jonyuol moko koro nyathi ma ja class 1 itero, samoro itere kacha cha pod osusu e kitanda. Ng'ama dwa ng'iye, jopuonje ka bende odich kacha, ng'ama dwa miye that assurance, ng'ama dwa miye that comfort, itere kacha cha jowetene ng'e ni dhi nyiere, dhi yanye, self esteem mar nyathi emiduoko ga piny, iwe ni konyo nyathi ni nyathi tegno kara kore ka iinja nyathi even more. To samoro en kodi e ot kae pod odhi osusu kata mana e kitanda, for example. In as a parent, you are able to give this child the warmth that the child needs to a point ma koro onyalo separate gi such things, okoma e lweti, you understand? Koro kanyo ero to pod ayie gi jowetena, Joyce. Nyathi matin, kata bed mani wan gi what kind of boarding school, however good they are, we should try our best ni kik wa create sababu mar carelessness ni ema miyo watero nyithindo e school. Water nyithindo e boarding schools gieki ka waonge gi option ma samoro ineno ni bedo kata kode ni dhi stress more than kitere e school kacha cha. I understand gima wacho? Ka in kode tiyudo ka en stressed maloyo ka ionge kode. Like example, ma kata janyuol tiyo mabor gi school kata en oko kaka koro ne wawachono, mano is a justified reason. But again, nyaka ing'i ni titere school mane, to agreement mane kata information mane imiyo school so that they are able to give nyathini mane madin miye as a parent, kata be mano ok odhi chopo 100%, but at least ochope kamoro ma nyathini will feel ni adak e environment ma people care for me. Yes. Adwa ni wadhi e yueyo mokwongo e twak moro e chenro mar Mbaka Oromo. Ka waduogo, nyakwar Ramogi Ajwang', abo bedo kasomo moko kuom ote ma bende ioronwa. Kik idhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoralism, pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message, next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester, na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga, kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Sina mamilioni. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Wanasema you don't have churches. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial star 811 star 496 hash to get Thank You for Calling Me as your skiza tune. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine saa mimi ni bazuu mazee. Najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Lesna buoyo mawiye, lesna buoyo mawiye. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono asingo ni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel wawinj ane pach joneno magwa kuonde mopogore opogore ma ginenowa. Omuga Samuel wacho ni to koro penjo na achiel kanyo, nyithindo idhi ter kanye? Mar ariyo, ji mane yudo chiemo e skundegi idhi ter kure? Mar adek, owacho ni jonyuol mane osechulo fees mar higa be idhi duoknegi pesagi. Mar ang'wen, openjo ni ma en job creation kose job destruction. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Kenya ka ng'ato nyalo bukore mana kod gimoro mondo at least nene ni initiate changes. Koro gima konyo ni sani digital era yore thoth mag kawo divergent opinions kuom wananchi. Boarding school kolor to nyathi masomo Ogande High School korwa kacha odhi mbele kowacho ni to janyuol tiyo Nairobi biro bedo nade? Kwani nyithindo biro mondo dhi Agoro Sare from Mombasa gi electric train kose ndege? Aya. Gikawo pach oganda mondi ng'ama neno ich lit kod kawo pach oganda en ng'ama en opportunist makia gima otimo. Wilfred Odhiambo bende wacho ni not good to close down boarding schools. Government should check this in details. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak marwa, Maureen, Dishon kaachiel kod Rolex. Nyaka sani koro oseng'i skunde ma kamagi mar mondo mi kata kamano jood bura bende nokwayo mar mondo mi omi skundego thuolo mar mondo mi o enhance kata omed nyayo safety measures kata arita ma nyithindo nyalo bedo godo e skul. Gin ang'o ma hie hie onego bed ni skunde gi keto mondo kapo ni sirikal okawo okang' mar ng'uono negi mondo kik lorgi to koro giket rang'iny madwarore mondo nyithindo ka yepo dwe mar achiel higa manyien to yud kuonde ma ginyalo some e yo makare nikech ang'e ni weche ma kamagi nobiro mana kaluwore kod masira manotimore mano e skund primary mar Hillside Endarasha. Erokamano Joyce. Sani mokwongo adwa ni mondo aduok jawinjowa mowacho ni skunde olor. Skunde ok olor. Skul nitiere atieya kar boarding no emoket on hold. Ong'is jatend skul mondo olos gik moko. Koro koloso to nyithindo dhi dok adoka kaka ne en. En mani samoro amora ma gimoro otimore machalo kama, nitie ng'ama nyaka hinyre, nitie ng'ama nyaka losre. Koro kopo ni hinyruok obiro kori, to wadhi lamo Nyasaye mondo ikawe mayot, to ing'e ni chutho gima wadwaro en safety mar nyathi. Joyce, osetimore. Koda ne wadware, koda ok ne wadware, to osetimore sani skunde go oselor kendo kaka ineno wabunge be owuok kode matek nyaka dhi chuno ni skul ka skul nyaka los gik machalo kama. Kata kamano, kopo ni nitie gimoro motimore marach ma koro ikia kuma ichik gi nyathini, chuni ni mondo koro iloki. Gima wanyalo kwayo en niya, kopo ni nyathi oa e skul moro mane entie boarding to koro olokne nikech in skul ma intie no boarding facility ne ber, kaw nyathini to kik iridne kuom entrance kaka uniform ang'o gini. Ma ema wanyalo kwayo nikech oselor. Koda wadhi ng'iyo ni koro ong'i malong'o koda kik ong'i malong'o oselore. Koro koselore kama, kikawo nyathini itero kama chielo ni ochuni ni nyaka obed e boarding, to kwa skul mondo omiyi time mondo iikri. Koro kanyo ema nikech samoro amora ma gimoro otimore, nitie ng'ama nyaka hinyre kendo nitie ng'ama nyaka gain. To kadok e penjo mipenja, ipenjo ni tang'o monego bed ni iloso ma sirikal ywak ne ni. Mokwongo, nitie gima sirikal dwaro sani ni site plan. Site plan mar skul onego bed ni skul ka skul ose deliver ne sirikal site plan mar skundi no kod kaka ot odni en kanye to olose gang'o. To ei site plan ka site plan kopo ni itero, idhi yudo ka en facility kata en ot mok permanent, tiyudo ka ogo dot dot e site plan ka. Koro site plan en gima skul ka skul nyaka deliver. Kok i deliver, to it means ni kaka iketo skul kendo iketo ute e skundi ka ok ber. Mar ariyo, nitie gimiluongo ni sanitation. Sanitation en kama choni nitie, kama kiang'o nitie, ler mar ka gi kaka iloso utegi. Kopo ni nitie ot migero ma wang' ne yot kata dhot iloso to dhot yawore kadonjo iye. Dhot yawore, dhot onego bed ni yawore kawuok oko. Koro kopo ni nigedo chon, to dhot iloso ka yawore donjo iye. Matiende ni kopo ni nitie gimoro, to dhodni dino ne nyithindo. Koro onego bed ni iloko dhodi, obed ni yawore kawuok oko. To sanitation chope gin adi onego bed ni cho achiel ka nyithindo manyiri, cho achiel serve nyithindo 25 ka nyithindo matindo. Cho achiel serve nyithindo 25, dhot achiel ok ni cho achiel, dhot achiel onego bed ni serve nyithindo 25. Koro kopo ni intie gi nyithindo mang'eny to chope ma in go tin, kasto nyithindo ma yawuoyi onego bed gi urinal. Koro in gi cho to gi urinal. Koro kopo ni magi nikech gedo kaka chon, moro ne urinal ne onge kanitimo. Moro in gi mabati, mabati wang' ne yom, mabati tuch ne yom, mabati wuok godo yom. Koro onego bed ni such buildings gi kaka Endarasha manowang' ne nitie gi bao ni boarding section kendo mbele ka to ne ber kaning'iye to nojaber kabisa to toke kama nyithindo ninde to bao kendo bao motime wiring ma ka dhiang' wiring owuothe ot owuothe bao sasawa to king'iyo to mbele ka ne ber kabisa nyaka gate kendo gate ber. Koro onego bed ni sanitation ber, electric system onego bed ni kar user security kama Kama onego bed ni Joyce inya paro kamoro ma ka stima ng'eny tidhi ko stima odhi tidhi idiyo to lwar cha. Nitie kaka kopuonjo nyithindo kopo ni ineno ka stima tetni tidhi idiyo ka to lwar. Kopo ni en kama rach ma nyithindo ok nyal chope, wiring system onego bed ni skul ka skul loso. Kasto fencing. Koro nitie fencing, sanitation, wiring system, kata dho udi kod drishni. To gi kaka drishni gi gin adi. Koro safety thothne gi nyithindo adi pa, ki, pa, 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 nini, pa, pa section. Nyithindo adi ma intie godo ka to distance ma kuom nyathi to gi machielo romo nade. Koro ma onego bed ni ondiknegi piny. En gima ondiki, document ni nitie Joyce. Ma ok en gimoro ma wendo. En mani koro, wira ma koro na achake. Kasto Joyce nitiere skunde moko ma kano register. Registration certificate ne, onge boarding. Onge. Boarding giloso bang'e. Boarding giloso bang'e. Koro ochopo sama koro in gi boarding, to registration certificate ni ok wach mano. Koro nyaka lori mondo mi idogi. Ichak from health. Jo health obi e school, moro in mana maber, to certificate ni ok wach boarding. Koro chune ni nyaka lore, kasto idhi duogo jo health, jo health obi, o inspect skundi, ong'e ni to kata pi, pi adi, water, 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 water source. In gi running water, koso in gi tank, iyudo pi from the roof. Koro onego bed ni iloro mondo jogi obi, kasto jo quality assurance bo obi. Koro nenre ni jo quality assurance wang'e to dhi tiyo maber. Mine lor skul kama, en mani onego bed ni iketo kamoro ma kopo gikwayi pesa tidiyo, to sound biro. Nikech pesa ma gikwayo ok tin, Joyce. Asoya moro amora Ai, ai, kopo ai, to ai. onego bed ni Mondo mi bedo ondikni detected. report. Joyce, gima kwayo sirikal giketnwa gimoro mwanyabonyeza. Ma ka kobiro to keto ni onyisi ni wajua mkubwa lazima. Hii kazi ni mingi, hii kazi ni mingi kabisa. Ili nukandike report. Hii report kwanza si gi create ni loophole moro ma koro chun ni nyaka idish out pesa, unaona. Nikech ma gima ne dhi mbele, jonyuol nyithindo biro. Nyithindo January chopo. Koro sirikal oketnwa kamoro mwanya bonyeza. Dho wato skunda no kolor Joyce kik ing'e ni nitie. An aonge body. Koro onego ket kamoro ne skundegi in a way ma ja quality assurance kik odhi ng'at achiel. To be kata ok gidhi ng'at achiel koda gidhi ji adek, koro dhi chuli ni i manage ji adek gi. Opek. Koro jo quality assurance ong'i ni to every school there is a way ma they are held accountable. Gindik exactly gima timore kamacha kacha. Kopo ni sirikal dwa ng'eyo exactly gima timore e skundegi, then jo quality assurance kik legeza. Pod nitie joma beyo. Koro gindik gima kare ni to aeration, sanitation, fencing, site plan chalo nade. Kasto to joma take care of nyithindogi. Sana sana caretakers. Iyudo ka the whole dome, nyithindo ng'eny kata 300 and something, to caretaker en ng'at achiel. Koro seche moko caretaker ni ebe en dhano nindo, gima timore otieno ok ong'eyo. Kasto onego bed ni caretakers gin adi, to onego bed ni gidhi e health check. Nyaka gibed gi certificate. Nitie ng'ama nitie underlying condition, ebe moro nyalo bedo ni onur otieno, nyathi kucho bo onur. Koro onego bed ni health inspection onego bed ni itimo, odhi ka health, ong'e ni to chalo nade. Koro Kaina gi Joyce e gima sirikal ng'ang'ni ne. Gate, nyathi nyalo kadho gi koni, koso nyathi nyalo bedo e dom motieki. Kopo ni gimoro otimore e dom, onya yawo, dhoodni yawore nang'o? Ilore malo gi juu gi chini nyadidek, koso en miloro achiel nyathi nyalo ywayo to dhiro wuok gi oko to. Ing'e ni seche moko kopo ni nitie mach, donge chuno ni nyithindo rire. Ringo. Dirisha en mabor maromo nade? Dirisni moko ing'awo malo, Joyce. Malo ma kitambo nyathi ng'awo tiende machop malo, gik mang'eny osetimore. Koro dirisha onego bed ni bedo lowered piny, to onge ginene grill moro ma diere ka modinore cha. Onego bed ni en complete. Ka en complete, to ok onego bed ni nigi grills ka. En nono, ma diere ka ema maybe for aeration, mana mar ler. To nitie onego bed ni kendo oyawre oko. Kik bed ni oyawre iye. Ka inagi, Joyce, e gik ma sirikal manyo, to wagone Nyasaye erokamano ni weg skundegi ong'e gigi te. Jo To quality moko kuomgi ok ket e tim. Ok ket e tim, kasto sa registration, no register ma ok ne onge boarding. To koro iyudo ka koro favor ma gin go gi ji, favor ma en go gi jonyuol. Jonyuol moko be kwayo ni yawa, nyathina ochopo e grade 6 to onge kama dhi dhiye. Nyath an a mabor kamano kamano. Koro janyuol okwayo, janyuol cha okwayo, mama kasto gineno ni a jogi ng'eny. Gichako boarding section, registration pok otim. Kasto ka jo quality assurance ka biro, en mani kik wadige. Nitie jo quality assurance mabeyo. Nikech nenre ni ywak duto te dhi kuom jo quality assurance. Mak mana, kopo ni iber, nikech nyinge gi to richo, kopo ni iber to inyiswa. To penjo moro nyalo bedo ni inyiedhore e lela mori nikech wang'eyo ni kang'iyo kalenda kae wanyalo wacho ni wadong' mana gi thuolo mar jumbe 4 kende tiyawo skunde tam mokwongo mano mar higa mar 2025. Jumbe 4 gi ma wanyalo wacho ni en dwe 1 nikech wang'eyo ni skunde ibiro bed kiyawo tarik 6 dwe mar 1 higa mar 2025. Jumbe 4 modong' gi bende oromo skunde mar mondo mi mago molor to gis ni gidog ane chien ging'i rang'eny mana kaka Maureen Rolex owacho gik monego bed ni giketo kare. Bende jumbe 4 go oromo skunde mar mondo mi giket kare gigo duto. Par ni moko kuom gi gin skunde mag private. Wang'e ni skunde mag private onge pesa ma giyudo kowuok kuom sirikal. Matiende ni fee ma nyathi chulo ema gitiyo godo seche moko e neno kata kaka ginyalo gero skul. Bende nitiere kaka ginyalo timo mondo jumbe 4 gi gilos chenro no e yo makare mondo koyaw skunde to nyithindo masomo e boarding sections ma kamago kik bed affected. Joyce, abro duoki kende Muma. Muma nyisowa ni all is possible to them that believe. Koro iyudo ka jogi eki nosenyisgi, japuonj oleronwa ka ni nowachnigi ni skundegi boarding sections gi olor until nikech ing'e ni ng'enyne and that word until was not appearing anywhere. Until you rectify, it was not appearing anywhere. But if that is the case, to ng'at manigi dwaro mar mondo mi olos gigi nikech iseneno ka sa ka sa wa insist ni safety first, safety for our children first. Magi ok gin jok madongo ma gin ema gidhi go lweny to giwacho ni no wadwaro kaminya paro kaka chieng' moro ka en e jo multimedia odhi e strike university ka giwacho ni sanitation margi is so poor and they were able to come out. Magi gin nyithindo ma ka ok wan parents, guardian ema wagonegi koko mondo mi gigi gi olosre, tibo yudo ka we are letting them down. Koro we still insist ni safety first. To ka nitiere that option, that window mar ni until you rectify gik ma waneno ka richogi, to skunde gi eki ok nyal yaw, then we appreciate and we say ni koro responsibility dok back to kata ting' mar mondo mi gigi olosore goes back to the institutions, including sirikal itself, nikech gin ema gisebedo a very big letdown. Josephine, let me tell you ni ka wanyalo timo adiera kende mar Nyasaye ma wang'i standards mag safety mag boarding schools kata mana e skunde mag sirikal, you will be shocked. Tiyudo ka most of those schools kata ng'eny, I mean 90% of skunde mag sirikal ema janyuol chulo pesa mar dormitory pile ka pile, en ga dormitory migero to kata manitiere ka maintenance margi is so poor, sanitation is so poor, everything is poor in these schools. To iyudo kata kwawe capitation pesa mar sirikal kende, donge jonyuol nitiere ga pesa ma wan bende wachulo kacha ma ka sirikal omiyi this amount ibende ichulo the other amount. Tiyudo ka these things are always just rotten. Koro onego bed ni wadok back to the truth and say ni responsibility ni as much as iluongo nadi, quality assurance is failing us, wan kaka jonyuol, what responsibility are we supposed to take? That is why I'm saying ni ka nitiere that window mar ni ka u rectify gigi to gigi eki to boarding schools gi can still just continue, then now the owners of the school should take responsibility, including sirikal. Skunde ma giloro gi tin na expect ni mag sirikal gi mano onego bed ni bede mang'eny moloyo, you get? But they are not telling us. Gin gidwa wuondowa ni mekgi beyo. Josephine, diere ma I mean, Joyce, diere mane okel kata mana wach mar 100% transition, my friend, it was worse even in national schools. Nyithindo ninde kuonde malich ma kineno, you can imagine capacity manong'iyo kata mana ni wating'o wantiere gi streams 4 in a class to wantiere gi this number of toilets. Ikelo nyithindo ma influx ma koro facilities ma intiere godo ka are overwhelmed. Ema niyudo ka skunde moko ma let me not mention, cho osebedo overused, nyithindo lutore e cho tho kuchocho, you get? To magi ne gin skunde sirikal. Therefore every school onego bed ni take responsibility to see to it ni anything ma is interfering with the safety mar nyathi obed abeda kare according to the safety standards ma sirikal owuon owuon ema nodhi manoketo kacha cha. So I still insist ni safety first, and it is possible if we all got serious as sirikal, as jonyuol. And as the school management, it is very possible. Yes. Addition in bende kinyalo mede gimoro kotudore kod safety monego bed ni ijiwo e skundegi. Ka seche moko wuon skul oamua ni an to skunda ni ok dagomb mar mondo mi olori, we mor mondo mi ang'i ane kaka anyalo loso kata loso skul. Ok ni koro nodhi chiwo gimoro matin mondo en to ng'uon ne. Olos gigo mar adiera mar mondo mi kata ka jo quality oduogo to wacho ni adier ne wamiye thuolo to loso koro nyalo dhi mbele koda bedo gi boarding section. Agoro kamano ahinya Joyce. An aneno haraka no. Time momiwa time mogol tin ne jomoko. Nikech kapo ni in gi population mang'eny to in gi kuma tin, nafas ma in go tin. Nyiso ni nyaka idhi ger kata gorofa moro mondo okonyi. Tidhi larruok gi gorofa no. Sama olare ok odhi follow the guidelines mag gedo. To ma pod odhi kelo masira moloyo. Nikech chieng' mobiro po nomukore. Chako hinyo nyithindo gi. Koro with the guideline magi time magigolo, time no tin, ok odhi ok nyal romo. Ma kapo ni gin serious ni gilore, to gilore alora, gimi joka time because the only time you can construct a class kata bon mini dom. Go en gorofa te ni achiel mondo koluwo standards gi time maber ma gima motimore. To nikech Kenya pesa oloyo. Ineno kapo ni nigedo kata kawuono gorofa gerore agera. Kawuono gi kiny gorofa ochung'. Ikelo funde mang'eny to kunye kawuono to osegere malo to roge gotieno to kiny ji dhi mambele gi gedo. Ok odhi follow guideline. Nikech kata paro kata Waititu kane wacho ni sama ni wacho ni ogol ode ni mondo odar but aora to wacho ni wawuog aora mondo aora modar bu mabor odhi mabor. Onyalo nikech pesa nyalo kunyo nini no odhi magodhi kuma chielo. Nyalore Kenya kae. Nitie ka duki matin nitie ng'at moro ne wacho ga sama wach ma sama koro idwoko itero nyithindo iyudo golo nyathini e skul moro itere boarding. Wang'e jo Kenya wang'ere. Sani ma preschool dwa chieme. Teacher dwa chieme maber. Sani January au chieme maber. Ning'iso ni obed nyathini obed gi uniform ne ni pod ipangori. Ong'iso ni mano wawa dhi adhiya. Kel pesa bichulo maduong' sirkal. Idhi chulo pesa mondo idwe bra kanyo idhi chulo pesa maduong' sana. Mondo nyathini okel kanyo. Nitie moro ok kata fik men nitie moro ma nyaka en mi ng'iso ni interview ni interview to pesa nosedhiga dhiga. Nitie moro be minyaka ji madh chai. Iyudo giromo gi meeting mang'eny wajo business wago business Nairobi ka. Iyudo kida bedo gi permit ng'iso ni wadhi romo easily. To kata mano ok en kata county office. Udhi romo easily ng'ato po ni 100,000 moro 10 moro. Pok omiyi barua pod idhi makodi mang'eny mang'eny. Haya. Kasto nitie gik moko mondo safety mag nyithindo. Chakore gang'o? Ng'ama ng'ulo nyathi, ng'ama handle nyathi en ng'a? Should be a teacher. Ng'ano onego bed ni obedo japuonj man nigi TSC number. Ma kapo ni koso timore to TSC kawo ne action, government kawo ne action. Sama ng'ani onge TSC number to oringo, miyo kata ni gima otimore ma safety, nikech safety mar nyathi en gima ng'eny, oduong' sana. Ok en mana ni ot kende ang'ogo. Nitie nyaka relationship kae. Komule ang' ogoye to oringo to. Onge TSC number odhi manye gang'o? Do onge. Haya. Okay, wanyalo nitie matrons, but matrons be trained. Ng'ama dak gi nyithindo gi dom bed trained. Gi nyithindo, obed ni onge kaka omulo nyithindo gi. Nikech nitie moko nitie tim moko maricho ma nyithindo gi aga e dom. Mang'eny sana. Kaka a relate nyathi. Giaga tim moko maricho sana ma pono janjore obedo gi tim moro ma kata in ok iparo. Haya, nitie moro kendo mar da ni schools mang'eny ma to tamo ga government. Iyudo ka ni japuonj boarding teacher en achiel e school. Ot ma jopuonj gi dak e school onge. Japuonj dak kata wuore koro dak kaka yaya center kucho to biro ka. Japuonj ang'o ni dom nade? Dongo odhi nindo ode to kiny gokinyi koko biro maybe samoro be ool gi wan dhano waol ga. Samoro kata pesa bo mondikne be onge en ong'ise mana ni salary ne mar puonjo cha. To an ambition be an be an nindo ka oda tabiro ka saa 2 to wachulo wachama kode pesa marom. Tedo dhi extra. Iwinjo. Koro nitie gimoro ni appreciation. Boarding teachers I think they should be appreciated. Gang'o one onego bed ni gigero negi ute e school. Nitie boarding master gi the boarding teachers. Koro kaka dom achiel kawuono ka okay an standard mang'eyo dom onego bed ni ting'o nyithindo ariyo room nini cube onego bed ni ting'o at least at most ariyo. For aeration gi maybe kata escape ma gimoro amora ariyo ka ng'eny. Iyudo ka kuonde moko to giting'o mang'eny moloyo. Iwinjo. Koro ka gin ariyo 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 to iyudo ni ka maybe jopuonj kaka floor achiel jopuonj kata jopuonj ariyo dak. It's very easy to manage the boys. If the dom is equipped, be bedo equipped gi gimoro amora. Iyudo ni nitie nyaka CCTVs ang'ogo gigo ng'iyo ang'e nyithindo go te. It's very easy to manage to monitor the boys. To ka mano tek, ka mano ema onge kaka mag government, adier kidhi dala kucho, iyudo skul mag adipenjo ni ma to ma en skul koso en pap. Iwinjo government kata japuonj onge. Haya, nitie gimoro ka, creation of awareness ne nyithindo gi. That's the most important thing. Nyathi onego bed ni ipuonjo ga sama en e skul kama otimore titimo nang'o. Anyalo wuok, anyalo ringo kama kapo ni mach owuok. Okay. E dom Penjo en ni liel bende to an an e itimega dom. e skunde mag Kenya ka adier? Nitie skul matime. Nitie But skunde mostly matime to skunde moko ok time. kaka public expect ni ng'a time. Ng'a time public. Tin kata poni time titime sa to tin sana. Aya, adwa ni umak parono gi kanyo. Aneno ka Rolex bende opogore e paro kodi. Kata kamano adwa ni umak parono gi kanyo. E thuoloni, adwa ni wadhi achiel kachiel e kaunti ma Migori. Watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Migori. Oyawore George Juma, ka intiere e kaunti ma Migori. Chiew nade Migori kono? To riwruoge ma kedo ne, kata ma kedo ne ratiro mar oganda. Giwacho nang'o kotudore koda kedo kod wach tero nyiri nyange e kaunti kata e gwenge mag Kuria e kaunti ma Migori. Juma. Erokamano Joyce, kaunti ma Migori wachiewo makare ka bende nyaka sama wuoyi ni wantie warito romo kata mana twak ma idhi gol kod mag oganda to ahinya mosebedo e okang' manyime mar kedo kod nyange ma nyiri e gwenge ma Kuria. E kinde machuok gidhi chako wuoyo kodwa ka otende kod nyange ma nyiri bende nyaka sani kodhi nyime e okang' mar gwenge ma Kuria. Ka bende wantie kod moko kuomgi kama wadwa twak godo mar ng'iyo ni to nyaka sama wuoyi ni chenro chalo nade, ang'o madhi nyime e gwenge ma Kuria. Waseneno ka thothne sani riwruoge makedo ne oganda chal ka gima bende ok negi e kor gwenge kocha cha. Ka bende wadwa ni to ang'o momiyo ok negi e kor gwenge kocha cha, to bende obila osetimo manyalore nikech kiwuotho e gwenge ma Kuria sani nyiri motimnegi nyango wuotho adharani apaya kendo itimonegi nyasi. Ma bende koro mae iwacho ni en dok chien ahinya e kedo kod kedo e ng'wech mar kedo kod nyango e gwenge ma Kuria. Adwa ni mondo koro achak kodi kibiro kuja hapa karibu, tutaongea kwa Kiswahili ama Kiingereza. Ukiangalia pale nataka utaanza na jina. Kuna tohara za wasichana inaendelea mbele katika eneo la Kuria. Hali imekuwa vipi? Kuna ripoti zinasemekana kwamba kuna wasichana wengi wamekeketwa kufikia sasa, ila ripoti yetu inaonyesha kwamba kuna idadi gani ya wasichana ambao wametahiriwa na hali iko vipi kufikia sasa? Asanti. Kwa majina naitwa Manga Simon. Manga Simon ni mwanashirika ama anafanya kazi na shirika linalotetea haki za binadamu, Goseso Women Network. Lengo letu kama shirika ni kuhakikisha kuwa watoto wamepata haki zao. Swali langu jinsi nilivyoulizwa ni kuwa kumekuwa na tohara ya watoto wa kike Kuria, tukisema Kuria West na Mabera na Kegonga ama Kuria East Sub County. Kwa dhamini zetu kama watu wa kuhakikisha kuwa watoto wanapata haki zao, percentages zetu zinaonyesha kuwa kwa siku wasichana 200 wanaweza kuwa wametairiwa. Kwa hawa wasichana 200, sisi kama washikadau wa kutetea haki za mtoto wa kike tumemobilize na kuhakikisha kuwa at least kwa rescue 4 zenye tumeweka temporary rescue centers tumeweka watoto zaidi ya 400. Lakini kwa swali lako, watoto 200 kwa siku wako kwa chances za kukeketwa kila siku. Asante. Hapo nyuma tulikuwa tunaona kwamba wakati wa tohara za wasichana mashirika walikuwa pale ground, walikuwa wanatembea huku na pale. Kufikia sasa inasemekana kwamba hamko kwa ground. Sijui kama kuna hostility ama kwa nini hamko kwa ground. Asante kwa swali hilo. Kwanza kabisa ningeanza kusema kuwa sisi kama mashirika tumefanya kazi ya maana sana kwa jamii. Tumekuwa na lot of sensitization and the community was very aware. Watu wanajua kuwa kuna sheria, the Anti-FGM Act 2021, ambayo inatetea haki za mtoto wa kike kwa masuala ya tohara. Na pia community imefunzwa the yenye tumekuwa nayo kama mashirika saizi, tuone kikubwa tohara zinatokea sana. Community, the Kuria community inasema kuwa rais alisema kuwa kila watu wafanye tohara zao. Wana quote the Utamaduni Day 2023 ambayo the President of Kenya, His Excellency Honorable William Samoei Ruto alisema kuwa kila jamii ifanye mila na desturi zao. So Wakuria walibeba hiyo wakasema kuwa tohara ni mila zao. So wanatumia hiyo kukeketa wasichana bila kuangazia sheria jinsi ilivyo. Asante. So kufika sasa nikikwacha, kufika sasa kuna wasichana wangapi ambao mmeweza kuokoa katika eneo hilo la Kuria? Asante sana. Vile nilianza kusema tuko na rescues 4. Kwa hizi rescues 4, hawa watoto tuko na watoto ambao wako as low as 7 years wenye wako risk ya kukeketwa. Hawa watoto, one, the first rescue tunaletewa na polisi. Polisi ikiambiwa na community kuwa mtoto ako subject kukeketwa, anakusanywa, wanamwendea kama rescue, wanatuletea huyu mtoto. Mtoto wa pili, vile nimesema, kumekuwa na a lot of sensitization programs in the community. Huyu mtoto tumemfunza kutoka shuleni. Kuna a lot of organizations in the community, World Vision, Tunaweza, tumekuwa na sensitizations programs kwa mashule. So mtoto akiona kuwa ako at risk ama akisikia anapangiwa, anajua penye anaenda. Either atatorokea police station wamplace kwa rescues ama atatorokea rescue yenye iko karibu. Then ya mwisho, vile tunapata hawa watoto, mzazi mwenyewe. Umeona hawa watoto saizi ukiangalia kwa community, the candidates for FGM ni watoto wa 10, 7 to 11 years. These children cannot reason. You cannot argue na hawa watoto. So ni watoto wenye wanakuwa influenced na peer pressure. So ili ku avoid hii, mzazi ili asiletewe mtu mwenye ametairiwa already, anaona mtoto wangu ili asikuwe subject to it, anamrefer kwetu ama anamleta. So far tumeletewa ama tumejaribu kurescue more than 400 students in 4 rescue camps in Kuria. Thank you. Asante, wacha niongee naye karibu. Tulikuwa tunaona hapo awali miaka 2-3 zilizopita. Hatukuwa tunaona wasichana wakitembea barabarani baada ya kukeketwa. Sasa tunaona hiyo hadharani. Inaonyesha kwamba jamii wamekuwa wakatili, ama tunaenda mbele ama tunarudi nyuma. Nini mnafanya kama shirika? Kama mashirika tuna report kwa serikali, lakini tunaona some responses hazikui acted on immediately wakati umeripoti hizi vesi za ukeketaji. Kwa sababu unapata hata mapolisi wanapopita kwa barabara wanaona hawa wakeketaji wakipita ama wasichana ambao wamekeketwa wakipita kwa barabara, lakini no action inafanyika. So mashirika ina report, but the government side ambao wanastahili, I mean the law enforcers, ndio ambao hawafanyi kazi yao sana wakati hizi vitu zinaendelea. Inasemekana kwamba kuna hostility sana. Wale vijana ni wakali sana. Ukiona wakiwa barabarani wako na mapanga, all those crude weapons. Sijui hata nyinyi mashirika mnaweza kuwa pale chini ama hata nyinyi mmetoweka, mtoroka, ndio maana mnafanya briefing hapa Migori town. Unajua, kama shirika mimi kazi yangu ni kuelimisha jamii, sina ile ya kujilinda mimi. Unajua polisi yeye ni law enforcer. Yeye ndiye anastahili kushika yani ile ni kama uhalifu. Wakati unatembea na zile crude weapons kwa barabara, inaonekana we you are like a criminal. Unaweza fanya kitu chochote kuumiza mwenzako. So shirika unaweza ripoti, lakini huwezi shika huyu mtu kupeleka seli ama kuchukulia kwa vyombo vya vile vya dola. Lakini law enforcers ndio wanastahili kushika hawa watu. Yes, kuna wengine wanatembea na hizi vitu kwa barabara, ni wakali, hakuna kitu unaweza fanya, hata unaweza pigwa kwa barabara, ni ukweli. Lakini mimi kama mimi Kuria Network sina kitu naweza fanya. Yeah. Thank you, asante sana. Joyce, kinyalo winjo mano ne Kiswahili tupu mano wawacho kanyo, kata mano ok winjo gima gitemo wacho en ni nyange nyithindo manyiri itimo negi nyange odiochieng' gineno ne nyalo romo 200. Ka bende kaka riwruoge mopogore opogore gibiro ka mar poro wach mar ng'iyo ni to okang' mane ma ginyalo kawo mar duoko kwan ni piny, mondo nyithindo manyiri ma bende ok oikre mar dhi e nyango omi thuolo mondo koro kik dhi e nyango. Koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to ang'o maduong' ma gidhi wacho, to ang'o ma gidhi keto okenge mar neno ni nyithindo manyiri ok otimnegi nyango e gwenge ma Kuria. Mana ahinya. Erokamano ahinya George Juma ka intiere e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo e yo makare kaka giloso kotudore kod kedo gi tero nyithindo manyiri nyange. Nageno ni mano en lweny ma piny Kenya osebedo ka kedo godo ahinya mar mondo mi e higni mabiro mbele to wach tero nyithindo manyiri nyange orum chuth e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo kaduogo to wabobedo ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, Sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Malaysia Truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from 1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni e telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar mbaka oromo. Wadong' gi dakika 8 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dakika 8 no adwa ni wapog e dakika 2 mar mondo mi watiek twak kapok ogolwa kae. Achak kodi Rolex, wang'e ni nyaka sani chik ma koro ogol mar loro boarding schools, mano bad boarding schools, mano mar moko kuom skule ma pacho kae. Nyaka sani adwa mar mondo mi ilos kod jogo manitiere kod skunde ma kamago. Ang'o monego bed ni gitimo ahinya ahinya to gi sani? Erokamano Joyce. Mokwongo an... Mabe ing'isa ni akia nomedwa thuolo, ing'isa ni wadong' gi dakika 12 moko kama. Koro at least wanyalo poro wach matin. Erokamano. Koro mokwongo an kaka Madam Rolex ma wuon school. Skunda iluongo ni Desha for Integrated School en Homa Bay. Joyce, ka nitie investor moro madwaro school modwa investe, to bi Homa Bay mondo wager dom ma kuma nyithindo biro bede boarding maber. Moluwo safety measures. Maluwo safety measures gi. Koro mano Desha for Integrated School in Homa Bay, we are calling for investors. All right, now, to the school owners. Wan gadier ni school oselor, kendo ok idhi reverse, bedo ni nyingi osebedo listed kanyo, onge kaka inya reverse, osetimore. Koro gima onego bed ni ing'eyo kaka wuon school, ni what goes round comes round. Kata idino yo madhi e got sani to kigolo godno, godno pod ochung' kanyo kendo pod riti. Gimoro amora mane onego bed ni itimo, make sure ni itime, ma kata kopo ni ng'at machielo biro to dwa ni mondo ong'i ane to gik mane ondikni ka, nikech list ni nitie kendo in gi e ofisi kendo en documented. Ok en gima opondo Joyce. En gima nitie, ondiknigo kendo en both in soft copy and hard copy. This document nitiere both with you and with the ministry. Kaw document kopo ni nitie gimoro mane itimo, ming'e ma kata in ing'eyo ni ok ber. Go to the ministry, dhi adhiya kanyo, kasto ing'e ni to en ang'o mane onego bed ni itimo. To time, ma kata kopo ni chuno ni idhi lose nyithindo moko, kik ijali. Kama kani by the time makoro nyithindo duogo, jomoheri oheri, koda nitie gimotimore marach, pod gibo duogo. Koro ka nitie gima nong'isi ni itim, ang'e ni sama ji loro Joyce, onge ga pesa. School loro gi pesa ne te, kendo onge pesa madong' e account. Kopo ni ok iyudo investor moro amora manyalo konyi, to kendo ok idhi e bank, onge kaka inyalo dhi yudo loan, kendo ionge pesa moro amora e ofukuni, relax. Relax, nikech ing'eyo gima onego bed ni itimo. Kik idhi ka ministry mondo igol pesa, pesa midwa dhi miyo jogi ni, mondo mi okadhni. Ti godo e loso gima nonego bed ni iloso, nikech kitambo ibed gi boarding school, onego bed ni sanitation iseng'iyo. Koro matin mane ing'iyo no, losi. To kik idhi, gima temo nuoyo, ni kik idhi ni idhi bribe ng'ato mondo mi okadhni school. Nikech itieko ni ok ing'e ni sirikal dhi chier gi mane kendo. Moro gikawo mana line achiel, to ka giduogo to gibo duogo gi machielo. To kopo ni iloso maber, ibiro bedo gi kwe kendo ibo nindo maber, nikech sirikal achiel biro kawuono, imiye matin. Kiny machielo donjo. Sana sana ka in e tie yo Joyce ilewo. Ka in e tie yo to ilewo. Koro kopo ni i bribe ma, kiny seche moko ng'ama i bribe ne ema dhi nyiso ng'ama chielo ni gima kama gi kama gi kama en makosa. Kasto duogo gi angle machielo. Koro tafadhali kik igol pesa nikech safety mar nyathi. Asai, ang'e ni pesa ber miyudo nikech boarding school en ber. To giming'e ne ngima mar nyathi ng'ato otudore kod gima itimone. Kik ilegeza nikech idwaro ni mondo pesa boarding odonji kasto skundi obed marach. Ang'e ni ni register kane in day school to koro iyudo ka pesa ber kendo jonyuol oheri iketo boarding. Kopo ni ne giheri, jomoheri achiel gi dhi konyi mondo mi iting'e malo. Call for investors kaka koro inena call ni. Join I calling investors mondo obi okonyi. Kiyudo wagone Nyasaye erokamano. Kok iyudo, make sure ni the safety of the children. Kata jonyuol koneno ni idwaro ni mondo nyithindgi obed safe, gibiro joini, gibiro konyi. Hera gi cha biro miyo gikonyi. Koro make sure ni skundi safe, make sure ni itimo gik monego bed ni itimo, to kik ilegeza kendo anuoyo. Got mok igolo biro chung' kanyo kendo boriti. Wachni mogik. Wachna mogik. Bedo ni olor skunde mag kar boarding section ok en gima rach chutho, nikech gima nyithindo, gima sirikal ng'iyo en safety, ok in, en nyithi ji. Kaka ihero mondo mi okelni pesa, diye wuon school. Kaka ihero mondo mi okelni pesa, er mondo mi nyithi ji mondo mi obed maber. Koro kik igo sirikal ahinya kendo kik iywa godo ayo. Los sikul to kendo obed maber. Kaka oberno, Joyce biro kelo nyathine nikech ang'e ni ka skul ber to janyuol mor. Erokamano ahinya Rolex Erokamano. Ongute. Dishon adwa ni los koda joma wuok e migawo mochung' ne wechego mag somo ahinya ahinya te kindegi ma koro gitemo mar mondo mi gine ane ni boarding sections e skunde obedo makare mar mondo mi arita mag nyithindo obed kare e skunde duto ma ininde. Erokamano Joyce. Okay, e ministry onego bed ni timo gik mang'eny. Mokwongo, mano nyaka gitim, gibed gi constant checking, gibed e ground. Ong'iyo ga ni school dhi nade, nikech adier nature takes care of itself. To you cannot go against nature. Neno kata ka ndalo mane koth ochwe, jok mane ogero utegi e tie aora, aora nodok ma e yweno, momuko utego. So nitie gima wanyalo bedo ni watimo sani, ni ka minister oling sani, to bele biro muoch. Ema wach mane koro mach ne wuok gi, nowuok nikech ng'ato nonindo. Kono paro ni wawa akaw yone aring go, adhi chopo kucho. To koro kane chopo, to ka nature nodok mane wang'e cha. Wacho ni mano kotimore maber, okonya dhi maber. Koro government obed gibed constant on the ground. Haya, mar ariyo, gior pesa ne jopuonj. Kapo ni maga public go, gior negi pesa. Kok gik ma gidwaro gi onego oche. Japuonj ok nyal golo pesa ne ofuko ne ni gero pesa, ni gero school. En pesa mar government or pesa. Gi support jopuonj. Ni ed teachers mondo oger school kaka gidwaro no mondo oger. To ka ok gimiyo gi pesa ma ok gidwa miyo gi, ma gino gidwa miyo gi, obedo ma matek. Gigi wabiro mabedo go. Haya, mar adek en guidelines. Gigol guidelines. School ka school ang'o matimore, wadwaro ma. To bo tim be entie odhi ga mbele kanyo. Bedo gi principles gi. Gochna gochi, temo be poe. Temo biro ng'isi ni wan maber, wan wagero cho. Kidhi tiyudo ka nyithindo ni konyore mana e okang' maler. Koro onego ichop gi samoro bi ichopi kanyo mi ne gi wang'i ni kama. Kasto nitie gimoro wan go matek ema hinyowa sani iluongo ni CBC. CBC ni government o support fully. Onego gi support fully. CBC tech moso in a public school or tech sana. To onego bedo supported fully. Kinya yudo adier ok wariambi. Inya yudo kata gweng' kucho, ineno public school, japuonj achiel puonjo jo CBC puonjo subjects go te. Japuonj achiel kama. Koro en ong'e Kiswahili to ong'e maths to ong'e English to ong'e geography. To wan university puonjo mas ariyo kende mimiyi ni dhi puonji. Ariyo kama. Iwinjo? Si onge gimoro amora. Ko japuonj amora ne yanyowa ga chon ga kapok wan ga high school. Ema to ni nyisowa ni wan confused. Adier ubedo ga confused ka adier ka japuonj dwa puonjo gimoro amora nyaka mano go puonjo bedo matek. Koro government obed ni ng'iyo. Wachni mogik. Wachna mogik kapo ni gini chando ji. An gi school maber iluongo ni Merisho school. Gibi gine Merisho gikel nyithindo CBC wa support kanyo fully. Nyithindo be taken care of maber, nyithindo imulo gi jok ma very, very professionals ema mulo gi ga. Mano kende man go amoso jo oganda te ma Rongo kapar ka gogi marach. Erokamano ahinya. Morina, adwa ni los koda jonyuola kaachiel kod nyithindo mosebedo ka somo e skunde mag boarding to kuom hawi marach skul ma nyathino ne some en achiel kuom skunde ma koro ndik piny ni bobed ka iloro boarding section. Ja nyathi ma kama ere kaka janyuol onego bed ni konye e seche ma koro chuno mar mondo mi janyuol otere e skul machielo obed boarding kata skul ma ng'ato dhi skul to duogo pacho? An injili na pod en mana achiel. Safety, safety, safety. Ma is not safety for an adult, ma is safety for a child. Janyuol ema ka sirikal ok okawo measures machalo kamagi. That is why ninjo kana nyisi ni sirikal kata bed mana ni oloro skundegi, otiyo kodgi kaka ranyisi mar ni gik moko onego bed ni bedo kare. To on the other hand kaka jonyuol, kata ochwanyowa, but nyaka bende wawach ni wago erokamano. Nikech iyudoga ka seche mang'eny, ka masira oseyudre e skul ni nyithindo, to jonyuol ywak, wacho ni gik moko ne ok otimre kare, to ne ok otimre ni sirikal. Ok otimre nikech sirikal nonindo e tich. Koro sani e sirikal ohero nyisowa ni ne gisetieko nindo, gichiew. You get? Koro jonyuol mae sama wan bende koro nyaka wa support godo tich ma sirikal otiyoni. Wa make sure ni wang'eyo maber ni to safety mar nyithindwa chalo nade. Joyce yudo ka jonyuol wan bende wabedo ga sometimes very reckless. Itero nyathi e school, ikia ni nyathi nindo kanye, ikia ni nyathi chamo ang'o. Ema iwinjo ka niyudo ka wantiere nyaka gi some instances ma nyithindo nochamo nyaka poisoned food in school. Nyithindo nindo e kitendi motimo chwarni. You understand? Koro janyuol mae sama in bende koro ikonyo godo sirikal goyo lweny ni kendo insist ni safety standards mag nyithindwa ong'i kendo chopo kare. Seche ma giseyie gi chiewni, nikech seche duto ma wagoga koko to gitamore, ok giyie take responsibility, ok giyie ni gigi timore. But gisetimo maber, koro giyie. Koro mae sama wan bende nyaka koro waungu gi lwedo mondo safety standards gieki obed taken care of. To janyuol ma nyathini maybe nobed affected ni skunde giki pod iloso, los alosa gi nyathi mondo obed gi that preparation ni skul iloro tilore nikech gima kama. To kata an kaka mamani daher mondo wachiw nafas mondo skul no olosi. Koro meanwhile sama gilose cha tabo transfer i somewhere. To kapo nono ni in e stage moro ma nyathino pod inyalo bet kode e ot, nikech ing'e nitie skunde moko mabor adier. Engineer Lazaro nowachonwa ni samoro idak Nairobi to nyathi somo kata mana Asumbi Primary, St. Teresa's, skunde wawach ni ma wang'ego. Kata samoro idak Kisumu to nyathini somo Nairobi Primary boarding. Neno that distance. Inyalo kawo nyathi kapo nono ni nyaka odhi mana e boarding school, tere kama chielo. To kapo nono ni in janyuol modak kata wach ni Nairobi kae to skul ni buti, kele akela obed e day buti kanyo ero until things are right. You can always find a way. Wachni mogik, Maureen. Aparo ni asewacho mang'eny e wach mar safety ka. Wachna mogik en safety, safety, safety for our children in school. Erokamano, erokamano ahinya Maureen Okala, Dishon Otieno kaachiel kod Ina Rolex Ong'ute kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono. Bi wabed kod twak makare kotudore kod loro skunde mag boarding. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Wageno ni jonyuol ma seche moko nitiere kod nyithindo ma somo e skunde molor, boarding sections mag gi, gibo bedo ka giiko nyithindogo e yo makare ne dhi e skunde mamoko higa manyien, mar mondo mi nyathi kik bed affected ahinya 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 to e yor somo, kaluwore ni nyathi nyaka dhi mbele kod sombe e yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang', ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Umehakikisha amount ni hiyo? Yeah. Jina iko correct? Iko correct. Shika cheki yako, Joseph. Hii pesa umeipangia? Niko na biashara nataka niongezee ikuwe mzuri. Watakuwa wanakuonea visasa wale. Ni sawa. Si ndio? Asante. Asante sana, Joseph.